Kendo bang' dongo, kite ne ok olokore. Hera, tich matek kod ng'uono mane odongogo ne ochwale nyaka e lemo mamalo mar lweny. General was a special child in our family. In fact, our mother really loved him more than us. Who loved prayers and read the Bible severally. General has left a very big gap in our family because he was taking care of our dad, making sure that he gets medication and checkups regularly. Bende nyamin Francis koni ma ogik kuom dwaro adek mane Ogola okwano ka ongima en ni mondo tend lweny ma pachoka oter jaode Aileen e yweyo bang' ik mare, gino ma gikwayo mondo mi ochop kare. The third thing he told me, when I die after burial, Jeshi to give Mama Chieng money to go for holiday. So Jeshi, you have work to do. Mama Chieng must go on holiday. 3 things. E higni 61, anyuola ne koni pod ne en gi lek mane osingo timo ne oganda Luo, kama oriwo gero skunde, ute lamo kod chwalo pi, gino ma wuode Joel Rabuku osingo chopo kare. I had an elaborate plan that in the next 2-3 years, all these primary schools you're seeing here to be fully rehabilitated. We had plans to build many more churches. We had plans for everyone to clean water, to have clean water. You don't have to be a politician to make a difference to your country. Gilit e chunygi, gikone tarik 21 dwe mar ang'wen obedo negi rapar. Ringre jamadar Francis Ogola odok e lowo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jolweny ma pacho kae ne oywago jatendgi mosenindo jamadar Francis Ogola mane oiki ayanga odiochieng' manyoro. E neno ma otime kinde nyasi mar ik mar jotendgi, Lieutenant General mano Charles Kahariri ne otimo mos ne anyuola mar Ogola kod oganda ma kaluo kanyakla kuom wito kata kuom yudo masira ma kamano. Korka kore, Major General John bende ne omedo kar kanyo puoyo mosenindo Francis Ogola kuom ne bedo jatelo mane nigi chuny kod chia mar telo. Opuoye kaka jal mane owuok oko mar kelo dongruok e sekta mar lweny. We wish to today, Your Excellency, just convey condolences of the KDF to the wider family of the late general. Now that we are in his home area, please accept our heartfelt condolences, as well as the people of Siaya and the general region of Nyanza, because this was your gallant son that you will be dearly missed. So kindly accept our condolences. General Ogola was a fine airman. Above all, he was a leader, he was a commander, and he was a mentor to all of us in the Kenya Defence Forces. On behalf of all airmen, women, and the entire Kenya Defence Forces, I want to condole with the family and the entire nation. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Kamachielo bende nyaka romo gi jwang' jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne jotelo mag sirkal e kuyo kanyakla gi familia mar jatend jolweny Jamadar Francis Ogola e kinde mane ike Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Ruto opuoyo mosenindo Ogola kaka jago mane nikod lek maber migawo mar jolweny kendo mane osenyiso nyalo mare mar tero migawono e rang'iny mamalo. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, Spika Moses Wetangula kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale gin moko kuom jotelo mane oteno Ruto e ikono. Singo mar sirkal ne neno ni lek mar Ogola ochopo kare kendo neno ni arita mar Kenya ok obedo gi ng'ikruok. Speaker of the National He demonstrated in strategy, in word, and in deed that he loved this country, that he wanted the best for Kenya, and he stopped at nothing to make sure Kenya was safe and every soldier, wherever they were, inside the country and out the country, was serving to their best of ability. And therefore, as we celebrate his life, many people don't understand the loss that we have incurred as a country. When I got the news that there was a plane crash, it was a very heavy moment for us. And all of us are privileged to have served with him under you. We have come here to condole with the family and the people of this great county of Siaya, and to say thank you to the family and the people of Siaya for giving us a great son to serve with us. The accolades that we have received as they convey condolences from all over the world is testimony to the integrity and professionalism of our defense forces. And we must acknowledge our defense forces have made us proud as a nation and as a region. God bless you all. May Ogolla's soul rest in eternal peace. Kamachielo nyakoro Ramogi Jwang' wayudo kanyo ni ng'at achiel otho ka mamoko bende 5 olal kendo nyaka sani pok oyudi mano e yie mane giidho kendo mane gidhugore e yie mane olokore kodgi e nam ma Baringo e kaunti ma Baringo. Komanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kirugu okoni jogo mane rik ochomo chula ma Kokwa mano ka giwuok e gwenge ma Salabani. Kirugu Kiragu bende olero kanyo ni yieno ne olok gi yamo mapek mane futo e namno kendo ne okelo masira makamano. Menyo mag ji makamago manolal pod dhi nyime e masirano. Jalup gavana ma Baringo Felix Maiyo ne ochopo e kar masirano. Mnaona bahari kwa saizi imechafuka, inahinda our effort kuwaokoa. But as you can see already we have a boat from the Coast Guard here. Wanajaribu what they can kuona kwamba tumeokoa wale ambao wako kwa bahari. The biggest challenge we've had today at the Lake Baringo is the tides were high and the waters were not clear. So we have the Coast Guards who are working with the rescue missions and here at Lake Baringo so that to ensure that the bodies are retrieved. Ka owuok kanyo Ramogi Jwang', gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka mano ywago owadgi Noah Lusaka ma masira mar ndara ne onego bang' nyamburko mare tuomore gi tingni moko 2 e apaya ma Kamukuywa mano Chesimasi. Yangore ni tingnigo mane oting'o niang' ne onge kod teyni e sach masirano mane otimore e kar saa 5 mar otieno ma piny norugodo nyoro. Ka oyango masira ma kamano, gavana Lusaka okoni owadgi ne rik dhi pacho e kinde mane otuomore kod tingnigo. Ewi mano okoni sirikal mare dhi keto okenge makare. Taa hazina reflector na imekuwa hatari sana kwa watu wengine ambao wanatumia barabara. Kwa hivyo kama county nafikiria tutakaa tuweze kuona ni hatua gani tutachukua, hata kama ni kuweka masaa ile natakana wasafirishe miwa, kama ni mchana ikifika masaa fulani waweze kusimamishwa hadi asubuhi wakati wanaanza kuona. Jomamoko mapod ikelo kod midhiero mag oula, familia ma kwan gi ok tin 23,000 oseyudo midhiero mar oula pacho kae. E kaunti ma Nairobi, familia ma kwan gi ok tin 6,000 midhiero mar oula osejuko. Koth manyochwe buore Nairobi otieno ma piny norugodo nyoro mano ne oweyo ka apeyni opong' kod pi ka moko kuom kuonde dak bende pi ne odare ji. Midhiero no mar oula ne okwako koda ka gwenge mago ma Syokimau kendo kelo midhiero ne jodak ma alworano. Luoro bende pod nitiere mar oula ka riwruok mar Kenya Red Cross koro osenyiso jo Kenya ni omed bedo akicha e gwenge e geng'o masirago. Tukaamshwa, tukajaribu kutoa magari but it was too late, magari yote yameingia maji. The biggest problem we have is drainage. The road construction that was being done at the back there has blocked the water, ndio maana tuko na hii maji. Ila harakati mimi nimelala, tulikuwa na mtoto kwa nyumba, mama bibi yangu alikuwa hapa nje, alikuwa anafanya usafi. In that process nikasikia akaniita, toka toka, nyumba inaanguka. Mimi nikatoka kwa kitanda, nikabeba mtoto wangu, nikamweka kando, tukatoka nje tukatoroka. Mimi nilikuja tu asubuhi, nikakuta nyumba imeangukiwa. Bahati mzuri sikukuwepo. Kama ningelikuwepo sasa saa hii ningelikuwa maiti. Wale ambao wanaishi pembezoni mwa mto wanafaa kujitahadharisha ya kwamba kipindi cha mvua kinapofika, ikiwa uko kabisa pembezoni mwa mto, inafaa uanze kujiondoa mapema. So some of these things zinafanyika ni sisi wenyewe tuna we are the ones who are causing some of these things to happen. So for me as the governor of Machakos, and I'm here, I would really like to tell my people, not even in Machakos alone, to move away from the rivers. Komachielo wechegi mag oula, koth madhi nyime kod chwe e kor gwenge ma pacho kae medo daro familia mathoth e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Ka okinyi manyoro familia ma ohingo 100 e location mano ma Central Karachuonyo ne oula odaro kendo riwore gi jowetegi ma sani ojot e kambi mar kane pi oula, mano bang' kane pi oula odarogi e miechgi. Jogo ma odak e kuonde ma oula thoro dare ji bende imedo kwa mondo yie omany kuonde ma ginyalo resore ma kik girit oula manyalo kelonegi masira kaluwore gi koth ma pod medo chwe e pacho ka. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, miyowa ler mathoth e wi wachno. Koth mane ochwe otieno ma piny owuok kawuono ne omedo kelo pek ne jodak mawuok Central Karachuonyo mane pi oula omuomore madonjo e mieregi. Familia go ne ochuno mondo ores kod yiedhi e utegi ma sani koro pi oluoro ma oketo diere kaluwore kod koth mapek mane ochwe e alworano. Ka jogo mane oresi e miechgi okinyi ma kawuono ne oter Simbi Dispensary kama koro gijote, ka kwand jogo ma sani koro ojot e kambino ohingo 300 bang' oula darogi e miechgi. To pi osetemo ka chandowa kabisa gweng' mar Kugembo. Wan mana Simbi, kata sani pi opong', mon igolo mana gi yiedhi, mon igolo mana gi ngai, onge kaka gibi, onge kaka gitim. A wasayou kendo wakwayo gi Roho mar Nyasaye ni konywa uru, konywa uru, wan kodu nwagonu kura. Lepwa dhi, chambwa mane wan go matin bende odhi, kaka watimre onge, an chi liel, oda bomukore, konywa uru. Waonge rieko mwanyalo gedogo. Oganda go makoro medo dhungore e kambino bende sani odong' nono ka mwandugi mag udi kod jambgi bende pi oula mane omonjogi e mieregi ne oyweyo ma odhigo, ka thoth utegi mag dak bende pi oula oseruombo piny. Wan gi chandruok mar pi. To e wakwa sirikal gibarnwa pi. Ka gibaronwa pigni to wanyalo konyore. Nikech kata bed mana ni ne gimiwa chiemo, to chiemo mwabiro chamo sano to rumo. Ka sirikal oyie gibarnwa pig cha kadonjo nam, nikech sani gwendwa odhi, dhok rombe odhi, rombe diek odhi, onge kaka wakonyore. Mattress gini mag ji odhi te, onge kaka gini mine nindo, supiechegi odhi te, onge gimoro amora, puothewa odhi te. E kambi kama koro gijote ni luoro nitie ni tuoche mikelo kod alwora ma ochido gi mago ma ikelo kod ng'ich nyalo monjogi, ahinya to nyithindo matindo ma sani koro gijotgi e kambino, ka dwaro nitie mondo sirikal komakore kod migepe mamoko ochwal ne familia go eko kony. Puothego ema wakonyorego, puothego e gimoro amora mwalowa Kogembo ka. E sama wan godo ni kata nyithindo dhi yawo skul, waonge gimoro amora ma nyithindo nyalo dok godo skul. Nikech genowa te nokethore piny mwalo ka. Wan gi nyithindo matindo e kamp ka, tuoche nitiere. Wachandre kodgi sani ni kata kaka giyud yedhe, jomadongo be tuo goyo to ging'ich. Kaka Homa Bay sani sub county mar Rachuonyo North, jowa osehinyore gwenge mag Bala, Simbi Kogembo, ka wadhi nyaka Osodo gi Kobuya. E kinde ni nitiere jowa mosewuok modhi nyaka e kambi, gidakie kembe kaka Simbi Dispensary, Osodo Primary, Kobuya Primary, kendo gidwaro gik mopogore opogore machalo kaka chiemo, Gik mamoko mopogore gi chiemo machalo kaka ongede, matrese, gige tedo maginyalo konyore godo e kambi. Kumachielo bende kaunti ma Meru, familia maromo 50 mane pi oula odar e miechgi e gweng' ma Kianjai e kar chud bura ma Tigania West ne oyudo kony ma opogore koa kuom riwruok mar Kenya Red Cross. Today we are here in Tigania West supporting households that have been displaced by the ongoing Mum rainfall. We received a call from the community with support of the ACC that the area has been greatly affected, and indeed when we came to do our assessment we realized that that was the fact. We identified a total of 50 households that were totally displaced. Wakiona dalili ya mvua, wakiona kuna mahaba yanaendelea kuwakabili, tunawaomba waweze kuondoka na kuhama waendelee mahali ambao ni salama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E weche mag ng'anyo mag lakteche, riwruog lakteche mag KMPDU oywak ne sirkal pok oikore makare mar twak kodgi kata dwoko ni gin giwegi ne gisechiwore mar lalruok mar tieko ng'anyo. Gimedo ni gin kod geno ni romo ma gidhi timo sani gi sirkal dhi kelo winjruok madhi miyo gidog e tich machiegni. Romo ma osebedo kanyo katimore e kinde ma riwruogno kod sirkal ok osebedo kanyo ka nyuolo olemo ka giywak ni chalo ni apisas mag piny owacho ok ochiwore mar keto winjruok gi lakteche kata bang' doho golo chik ma kamano. Initially we wanted that by the time we were close ending strike, we have these doctors already employed. We didn't want this process, so those are some of the things. Yes. And also even the basic salary areas, we wanted the instant. But now they will offer some, they'll offer paying in installments. So because we are looking at aspect of compromising, that's the thing. That's what I was saying. We have not saying everything now. We can compromise and have a timelines of implementation of some of these things, but with clear-cut plan. We hope these conciliations will bring something. I know that there's somebody here watching this evening, hoping that this strike can end soon, so they can go and get that surgery that they've been waiting for. So that's what I hope, that even as we go this evening to meet the governors and the other government officials, they'll be coming with that kind of similar tone, a tone of bringing and bridging the gap. Gimana makelo giko mag weche manyien nyaka mag jwang' watudre weche mag timore e gazet okinyi masani kik idhi mabor oriti masani. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo opogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' machiegni ma en tielo mar ariyo chenro mar piny ka wachako ka kod nonro mag gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard gi omigi pek gimiyo pek weche mopogore opogore okinyi ma kawuono to ahinya mago motenore kod iko mar jamadar Francis Ogola manokete kar yweyo mare mogik odiochieng' manyoro e gweng' ma Ng'iya. Pod ata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyakwar Mokeu nyaka sango antiere kae kod Eric Okeo Kizito ja Kano Kabonyo. Oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Cleophas. Ichako juma ni nade? Juma wachako maber. Kendo aneno ka piny ng'ich kaluwore kod koth machwe. Cleophas nowuok odira ma weche ne nitie mopogore opogore, weche mag kuyo kod lit. Weche mag kuyo kod lit nwakowo jamadar. Jamadar niketo kare mar yweyo mogik. Ka piny ne gone oriti, jamadar manowito ngimane ka ne nitie tich, ne nitie apis. Cleophas bende kanyo bende wechego mag opiyo oula ma bende kelo kethruok mathoth ne jopiny, ma jopiny wite ngimagi bende nyo wantie godo kanyo. Kod wechego mag mor, wechego mag mor ma nyo wan godo Cleophas nyo gin mago mag tuke. Weche mag ng'we kinda e boma ma London kucho, nyo jo Kenya orieny ahinya. Kod bende wiwa ok wil kodo nang'o ni Masimeji derby bende nyotimre kama Gor Mahia wawacho nang'o gwang' othiro iwe to goto nyone to wadhi adhiya. Donge koro nyo bedo maber kanyo e. Manchester United bende nyo chopo e final kata nyo bedo nade to gima lich ni Manchester United ne ochopo e final. Aya, ang' warito kanyo sa achiel nyaka sa ariyo. Ang' wapenjre ni wadonjo adonja e final kata koso en gimoro mane onego bed ni wadonjo. Koro ng'we gazet mar Daily Nation wachako godo ma kawuono. Wabed ane kod ng'eyo ni kanyo to chal nade. Gazet mar Daily Nation kantiere kae ma thuon wach mochiw kar kae. Eric ka ineno kanyo en wechego motenore kod kopo mogik mano mar Jamadar Francis Ogola mano nyuol higa mar 1962 nyaka 2024 mano owito ngimane e masirano mano mar kalapapla juma mokalo. Mae omi pek e ite mar 3, 4, 2, 3, 4 kod mano mar 5. Nitie pichni matang'a tang'a kaka manyiso kaka ne chenro no ne nitiere kata kaka notagi achiel kachiel. To kata kamano bende nitie anyuola mapod iko joggi. Juma mwachako wadhi neno kanyo ka e kaunti ma Kirinyaga mano owito jolweny 2 mano Mureithi kaachiel koda ka Nyawira Rose ma bende ne owito ngimagi kaachiel koda ka e kaunti ineno ka e alwora mar Eldama Ravine bende jalgi moro mano Colonel Keitany ma bende owito ngimane. Kata kamano kopo mar Ogola nomi pek odiochieng' manyien ka jatend piny Kenya kaachiel koda ka min ode ma Mama Rachel Ruto ka giketo maua margi mano e liel mano kama ne oike Francis Ogola. Cleophas odiochieng' manyoro ni Jamadar. Ni Jamadar mana iwacho ni thuolo machuok kende bang' wito ngimane e masira mar kalapapla manotimre e West Pokot kucho. Cleophas koro nyiike kaluwore kod dwaro mare kaka ne owacho kanyo ma familia mare nowacho kanyo Jamadar nowacho ni oike kuom seche 72. Koro Jamadar kaka nowito ngimane odiochieng' mar tich ang'wen juma mokalo kanyo ochopo odiochieng' manyoro nyokowe kanyo. Nyokowe kod nyasi kaachiel kod nyadhi ahinya. Cleophas Oluoch nyaparo ni okinyi ka saa 2 ndege moting'o ringre mar Jamadar nyopiyo alap mar ndeke maduong' ma Kisumu kanyo. Waso kawe okete e gari moyiedhi mano ma jolweny mating'o ringre kanyo. Mabe jopiny bende nyoyudo thuolo makare mago monyopangre bath apaya ka fwadhone kanyo gimiye luor ka ikowe e dalane mayudre Ng'iya e gwenge mag kaunti ma Siaya kucho. Cleophas nyen nyasi manyo oyware kod jotelo madito kotelne kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende neno ka pichane oket kanyo maber ahinya ka en kod min ode ka giketo maua e kar rik mar Jamadar kanyo. Cleophas picha mar joge bende oket piny kanyo e mago nyithinde kaachiel kod min ode. Piny kanyo be nitiere othiwno mar nyange man kod tielo 4 kanyo ma jabeyo miywayo godo ringre mar Jamadar ka jolweny mantie kanyo ma dhiro ringre mare ma gin mago morwako lewni moyiedhi mag nyasi kanyo Cleophas Oluoch. Koro Jamadar nyoko kod nyasi ahinya kama josiasa bende nyoyudo thuolo mar timo neno ka giwacho wechego mopogore opogore kanyo Cleophas ma wadhi neno mbele kanyo to nyo giwacho weche mage e Cleophas e yik ma kamano. Aya nyakoro mogi jwa mano kama gintie kanyo ngibere ni kod ng'eyo ite mokwongo ni en gimane mantiere kar ka ka isomo ite mar 9 gazet mar Daily Nation ka giyudo thuolo mar neno magiwacho ni sigana kata gigo mane Francis Ole Kaparo ne oneno e kinde mane nitiere Air Peace mano kane nitiere kacha kaka e kuku mar telo ma pacho ka kata wacho mano mar cabinet ondiko kanyo gik mopogore opogore kaachiel koda ka iwacho ni oporo mane imedo mana go ne telo manitiere iwacho ni en chorus of open sycophancy en mana jogo manyiso ni sa wan wahero jatelo nikech jatelo ni en jatendwa. Gik machalo kamago mantiere kar kanyo miye pek ite mar 9 kaachiel koda ka jo Kenya mano rieny ahinya e ng'wego mago mag London Marathon neno gi piny kar kanyo mana kama gintiere. Ineno kanyo jal mokwongo Alexander Munyao oyudo loch mare mokwongo e ng'we mag London Marathon ma be wacho ni mae senior kata major win mare ma entie kanyo bang' ringo kilomita 42 mano loch manoyudo mano wuod Akamba manoringo ng'wech maber ahinya. Kaachiel koda ka Peres Jepchirchir ma bende oyudo loch kendo seto record manyien mano mag ng'wech mag jok mamine kende e ng'wegi mag kinda kata ng'we kinda mong'ere kaka marathon. En puoch gi pak kuomgi mana kama gintiere kar kanyo. Mago gima thoth nyakoro mogi jwang'a wayudgi e ite mano mogik mano mar gazet ma kamae. Kata kamano Nairobi ka dibed ni olokore dam ang' warangane ka onya bedo ni ochal nade e ite mar 6 kanyo mantie sigana ma koro iwacho ni ondike ni Wrath of Mother Nature Death Ruins Play Zone. Iwacho ni en mana sigana machal mana kaka entiere no, kendo gik mathoth pod nitiere kar kanyo ka otenore kod masira ma koth kelo. Mae chenro madhi bedo godo mbaka romo warangane ni en chano boma e yo machalane koso en tim dhano emomiyo kata jochan boma bedo kod midhiero. Cleophas, weche mag pi oula ma koro sani omako nyaka boma ywayo ma boma chalo namni en wach ma bende koro kelo penjo ni to koth nochako gowa gi kanye, koth nochako gowa gi kanye. Koro wacho ni ma en tije mag oganda nikech iyudo ka oulni matero pi sani koro dinore opong' kod taka taka. To Cleophas, wach ma bende nokomako dhowa kanyo ahinya en ni nyaka ndara mong'ado malo mano Nairobi Expressway bende nolokre aora ne chalo River Nyando, nopong' kod pi kanyo ahinya malich. Koro e sigana ma oket ka ni Cleophas wacho kaka nyadendi moro bende nyo ogol ringrene e aora ma Ngong kucho ka koro nowito ringre. Koth sani chwe kendo chwe malich ahinya kendo piny mar Kenya kuonde duto sani pi rocho tije mag oganda, jomoko wito ngimagi, mwandu kethore kanyo. Kwadhi e gwenge mag Kaluo, jogo modak alwora mar Nam Lolwe bende pi oula ni omako kendo chandogi malich ahinya. Kendo wach ma bende omedre moloyo te jogo modak alwora mar Nam Lolwe ni pi nger sani koro owuok oko mang'eny moriwore gi mano mar koth kendo osedaro oganda mathoth. Iwacho ni nam koro chalo gima omedore. Cleophas, kaka wasebedo ka wawacho sani koro nitie jok modar ni nam okawo nyaka kuonde mane oganda odake. Koro oganda winjo matek kanyo kibor boma ma Nairobi ka bende koro wachi kineno kanyo bende wach ni kaunti no ma Kirinyaga jogo miwacho ni kanyo ni pi osedaro gin giromo oganda maromo kanyo 500. Koro pigni oula ni omako Kenya kuonde duto. Kendo boma kanyo kaka oket picha ma kanyo en mano ma koro pi opong' ahinya. Koro pong' mar pi ni Cleophas kata kodhi e pinje ma oko kucho neno Dubai gima notimre kacha. Ne en pi malich ahinya. En pi makelo kethruok kendo kelo luoro ne ng'ano mapok ochopo bute machiegni koneno pichni mawuok kuonde ma oula gi oywere ji. Mano kama gintie kanyo romo jwang' nyaka sani anyuola mohewo 500 osebedo kod achiedh nade mago ma osebedo kata ka yudo lal. Mano e kaunti ma Kirinyaga kende. Iwacho ni githoth ahinya e konde mopogore opogore. So mane ite mar 6, ite mar 7 kanyo bed ane kod ng'eyo. Ponono gweng' ma intiere bende kale achiedh nade machalo kod ma bed ane kod ng'eyo. To nyaka sani warang'ane ite mar 8 kama koro yangore kar ka nitiere wuon club kaachiel koda ka ji mamoko 5 ma bende koro oyud ni nitiere kod ketho mar nego jaod bura machon ma Juja mano George Thuo ma bende iwacho kanyo ni ne otho kaluwore kod madho gino manigi kwiri marach ma bende nokelo lal mar ngimane. Jogi bende kama gintiere kar kae oyangore gin kaluwore kod jayal buche mano Roslyn Korir. Oyudo kanyo nitie luongo kanyo ni Boyo, nitiere Christopher Lumbasio kaachiel koda ka Andrew Karanja Wainaina, nitiere Samuel Kuria Ngugi kod Esther Ndinda Mulingi kod Ruth Vanessa Irungu. Giduto noyudgi kanyo kuom tho kata nek nego Thuo mano George Thuo jaod bura machon ma Juja mano tarik 19 dwe mar 11 higa mar 2013 moyo higni 10 mokalo. Mano gino manotimore kanyo higa mar 2013. Doho mamalo koro chieng' tich abich bende koro noyudo jogi gi ketho machalo kama. Cleophas, koro jayal bura Korir oyudo ji 5 kod ketho mar nego jaod bura machon ma Juja mane wacho ni notimre e tarik dwe mar 11 tarik 19 higa mar 2013. Mago higni 11 mokadho. Koro iwacho nang'o? Jatelo ni ne ogoyo ne wuon kar mathno simu. Nabiro yweyo kanyo kaneno tukego mag piem mag nyamburko. Koro kano osegonegi simu kanyo, koro jayal bura wacho nang'o? Ni mae chiwo ranyisi makende nang'o? Ni jo wuon bani kaachiel kod jotijegi ne ni kod kinde makare mar timo tim mane gitimo cha. Iwacho ni jagoni neno omadho math mar Tusker, koro kanyo mechich ni noketne e kwiri mager manokawo ngimane. Koro iwacho nang'o? Ni sama nobiro ni jotich 2 nobet kode e mesa kama nometheno, mane bet kode mar neno nang'o? Ni weche ok okethore ma gima iwacho ni ne gichano cha otimre maber kaka ne gichane. Tiwacho ni waiter manobiro manokelo ne mathni obiro moage mokise kanyo. Koro iwacho nang'o? Ma en kis mar ndhok. ni nondhoge. Koro iwacho ni okise kanyo, koro iwacho ni ma en ng'at mar auchiel mitudo kod nek ne ni kisni ne en mar ndhok kanyo. Koro Cleophas jogi oyud kod ketho mar kawo ngima jatelo machon mar Juja ni. Koro do koseneno kama, koro ibiro ng'adnegi bura mar mondo ng'i ni to idhi kawnegi okang' mane, en twech kinde marom nade. Ko Cleophas mano morito neno. Koro ma wach makoch ahinya ma iwacho ni ja od bura machon ni kanye ma bende nosiko komethe, ma en ng'ama ne ong'ere kanyo ahinya. Mano wach ma koro ni kanyo Cleophas. Kapod wan e iteni mar aboro nyaka romo gi jong bathe ka nitiere yiero mag UDA ma bende nyalo bedo ka ni ero kelo achiedh nade ma opogore opogore e kind jogo masiro Sakaja kod jogo ma bende nitiere tok Gachagua ma en jalup jatend piny Kenya. Yiero mag UDA onego bed ni chako timore chieng' tich abich juma ma wantiere ni, kendo mane kuonde mamoko ma Nairobi kae liet osechako bedo ni odhi chalo yo machal nade. Nitie jal miluongo ni Gakuya. Gakuya bende oselero kar ka ni en bende en gi siso mano mar bedo Jakom mar jakom mar UDA. UDA county ma Nairobi. Mano jaod bura ma Embakasi North, James Gakuya, ma bende koro kweth ariyo koro nyiedhore e lela kar ka. Gibedo ni idhi sir ng'a tiwe ng'a e kinde mimanyo jakom e county mano ma Nairobi. Johnson Sakaja dhi bedo kar kanyo koso dhi chalo nade county ma Nairobi? Mago ruedhi ariyo, ruedhi ariyo mag duond od bura mar UDA e county ma Nairobi. Koro idhi e yiero chieng' tich abich, ma yiero mar UDA mag kor gwenge. Koro idwaro jakom mar UDA Nairobi, kama Johnson Sakaja kaachiel kod Gakuya gin jogo mochwalo nyingi mar dwaro lemo ma kamano. Koro iwacho nang'o? E pogruok nitie kae. En ng'ano madhi kawo lemo ma kamano? Kiwacho ni Gakuya otenre kod jalup jatend piny Kenya, ma iwacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sire. Koro Sakaja bende nitie kanyo. To koro Sakaja ne bende wacho nang'o? O Millicent Omanga, jasiasa ma Nairobi, bende siro Gakuya cha. Kiwacho ni pogruok nitie kindgi kod Sakaja. Chien kanyo niwinjo kane osewa Sakaja ni nitiere kaka monjo ohelni meke. Koro ywaruok ma kamago omiyo koro pogruok nitie kanyo. Ng'ama siro ng'a e yiero mabiro no? E yiero no Cleophas Oluoch, jagoro mar duond od bura mar UDA, Cleophas Malala nowacho na oganda maromo kata jokanyo mar duond od bura mar UDA maromo 13,700 osechwalo nyingi mar laro remo mopogore opogore e duond od bura no. Koro en yiero Cleophas madhi chakore. Odhi bedo nade? Yiero no bende wageno ni ibiro tim e duond od bura mar ODM kaka noselande mar mondo oganda kata jokanyo omak lemo mopogore opogore e duond od bura no. Koro e Nairobi kae, mae kuku mar siasa, ni mae chunye. Koro ng'ano ma bende omako lemo ma kamano obedo ko ong'ala mamalo e gigo matimre e duond od bura. Kata kochopo ndalo ma ji dhi yiero, iwacho ni kimako lemo moro, ichalo ng'ama omako tong' midhi kuo, tong' gi kuot midhi kode kedo. Koro kete yo makare kata mar yudo tiket. Wadhi neno ni yiero ma kamagi dhi bedo nade. To wakwayo mana ni gitimre yiero man kod kwe, ok yiero man koko ka kacha marocho oganda kaachiel kod tijegi. Nyakoro mogi jwang' mano kama gintie kanyo ang'eyo ni ite mar aboro kanyo ka ite mar ochiko nokoni kanyo ni en gima chal nade. Mano ka ikoni kanyo nitiere buk ma bende ondik kar kanyo kod Francis Ole Kaparo, the memoirs of Francis Ole Kaparo. Gin gik mage mondiko kata gik mosebedo kanyo katimore e ngimane ka entiere telo ma pacho kae gi sigana mathoth ahinya mano kotenore kode. Awacho kanyo ni some kacha ite mar aboro. Adeno arang ite mar 11 kanyo nitie sigana machielo mantiere kar ka motenore kod Sakaja kaachiel koda ka koth machwe Nairobi. Nitie gino mantiere wiye kanyo ma bende adane mondo mi ang' wanene mano machinglo mantiere ka. Gima inyalo neno kar ka iwacho ni en high rise building plans. To te jogo mantiere kod udi mantiere piny machal ni pi bende ero koro imogi. Cleophas kanyo koro keto picha mar oganda mobet e utego machieko chiko kanyo. Pi omonjogi koro kama ginya resre ni koro idho wi utego. To koro ng'ama miyogi singo to nitie gari mang'ich owuok mana wiye kanyo koting'o umbrella gotas mondik ni gero ute maboyo. To buonjo. Nya gero ute maboyo mar piko kik juku. Koro en mana plan. Mawach iwacho ni wadhi gero ute maboyo, wadhi gero ute maboyo. En wach mosiko to oganda to koro pi monjo ma kaka gikonyre onge. Ni koro kama ng'ato nyalo konyre iwacho ni gimi yude mimako tho japi. Tho japi omiyo oganda koro ka pi osebiro inyalo dhi tidho wi ot. To sama idho wi ot ni be ng'e nang'o? Pi nya biro mapek mag odno piny mobe odhi kodi kanyo. Koro magi weche mag pi oula momako piny mar Kenya. Oganda winjo matek. Singo to nitiere. Idhi da ger ute maboyo ma kata ka pi obiro tidho mana malo, pi ng'iyo mana gi piny. Haya, nyakoro mogi jwang' mano e ite ma iye ka mar 11 ang'iso mana ibed ane kod ng'eyo kapod wantiere e gazet ma kawuono. Nitie gik mathoth ahinya ma bende warango ni kar ka wadani mondo mi warangi wadani watieke gazedni ka warango ite mar 14. Nitie kanyo gazet ma iye mondika kanyo ni County News, eh? County News ma iye kae nitiere masira ma oyudo boat kata yie mane oting'o ji 23 e iye kanyo. Ng'at achiel owito ngimane. Nitie ji mamoko mantiere ka bende mane olal ma nyaka sani pod imanyo mano kama gintiere kar kae. Cleophas, ma masira mar yie manyotimre e namno ma Baringo kacha cha kama koro ringre nitie kanyo mar nyathi ma ogol kanyo e ka koro ji 6 to pod olal imanyo ma ka koro ji 16 wacho ni noresi kanyo. Ma masira Cleophas mano yudo yie ma bende koro nobare kanyo monimo kod ji kanyo. En wach malit ahinya, en wach majonyo chuny. Mano kama gintie kae wacho ni ji 16 to ne oresi ka iwacho ni ji 6 ma pod imanyo gi igeno ni idhi yudgi. En wach ma pod waluwo odiochieng' ma kawuono. Kaunti ma Kisumu kae madani bende warangi kae to bang'e waluor alwora ka waranga ne weche mag tuke mantie kata warangi. Kaunti ma Kisumu, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o oriembo e tich apisas mago iwacho ni gin jotend migepe 2 mage mosebedo kacha ka tiyo kode mano kaluwore kod ote mane oorne ote fwambo mane ondik kanyo tarik 19 dweni mar 4. Yangore kar kae ni jogo ma oriembi e tich, ochung e tich kod Profesa Anyang' Nyong'o mano oting'o jatend migawo mar ochung' ne wechego mago mag alwora mano Marilyn Agwa kaachiel koda ka jal mano ochung' ne weche mag lowo mano Daktari Kennedy Hongo ma jok mantiere kar kacha. E kindegi gidhi bedo kanyo ka gin gi jog-gi madhi bedo ka kawo kargi ayanga kaluwore gi tich ma gisebedo kacha ka gitimo. Iwacho ni ne gichiwo nochiwo lendo ma kamano mana juma mokalo ni kendo sani en thuolo mar ji mamoko donjo kendo dhi nyime kod chenro ma kamagi e kaunti ma Kisumu. Cleophas, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kanyo osechungo joge tich, jotend migepe moko ma kaunti ma Kisumu ema nyomi thuolo mar mako lemogo e yor kojolo. Koro waparo ni ma en yo ma itemo los godo telo obed makare. Seche moko nyalo bedo ni nitie gimomiyo ochung gi e tich mageno ni bro ler kata wabro fwenyo mbele kanyo ni tang'o miyo nochung gi e tich koso ne bed ne giyuole tich. Tich ne ok dhi makare e boma ma Kisumu nikech gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o iwacho ni en jagono man kod chenro makare mar neno ni Kisumu obedo city, ok city asita gi nying kamano to obedo city ma kata kidhiye tiwinjo ni nitiere city. Mano aparo ni lek ma en godo. Koro oti atiya nikech ng'ama yule tich to koro ikoni bed ane gi tenge matin mar mondo mi wakel ng'ama nya tiyo makare nikech japiny dwaro tich, japiny bende dwaro ng'ano matiyo makare. Aya, nyaka sani yangore kanyo ni John Awiti mosebedo kanyo komako wechegi mag somo ema dhi bedo kanyo kamako wechegi mag lowo e kaunti ma Kisumu, ka Judith Oluoch mosebedo kacha ka en ochung' ne weche mag jotich mag kaunti kata jotich ma public service kaachiel koda ka county administration and participatory development. Miss Judith Omond Oluoch ema dhi bedo kanyo ka koro telo e migawono mano mar pi kod ler mar alwora. Mago nyakoro mogi jwang' yudo gi kar kanyo achiel kachiel e wechegi mantiere ka nyakoro mogi jwang' e ite mar 14. Sigana thoth ahinya mantiere kar kae kaachiel koda ka gigo matimore e kaunti ma Nairobi. Bende iwinjo gigo ma nitiere e kaunti ma Nairobi to ahinya Uhuru Park. Bende isedonjo are lose manyien. E ite mar 17 nitiere chenro machalo kamano ka koro sani nitiere oganda ma koro bende golo paro kaka osebedo kae kochal kendo paro rapar ma ochiwo ni gik mopogore opogore ka jopiny bende puoyo tich manotim kanyo kod jolweny ma pacho kae mano nitie Cleophas, weche mag ohala. Uhuru Park olos maber ahinya kendo en gino mar nyadhi, ober ahinya. To wach ma bende nwawinjo ni siasa kata campaign koro kum e alapno. Koro akia ni ing'e ni siasa bende kata kaka ji dhiga mathoth cha koro akia ni gineno ni nyalo ketho gik molos kacha mabeyo. To olose maber, olose maber ma kata kikawo nyadendi idhi godo kanyo ubet e lum kanyo kuliso nyajius moro tiwinjo ka kudho mayom. Okudho mayom kendo koro mano tich maber ni japiny bende kiseba iluorori e boma ma Nairobi imanyo tich ka gi ka kacha gima ne idhi manyo ma koro ijoncha tidonjo iye kanyo to koro iyweyo tiyudo ikudo teko michako godo wuoth manyien kidok godo kama niaye. Ber ahinya. Aya, nyakoro mogo jwang' mano makelo giko mar Daily Nation kae. Adong' gi dakika 2 kendo watieko. Warang'ane ite mokwongo gazet mar The Standard kae, kaeto bang'e ang' wawuog warang'ane sigana machielo mantiere e iye kae. Mana kaka wamedo gi mana neno momi pek. Kar ka Standard omiyo pek pichni mopogore opogore mago manogo kanyo ma tang'o kaka ne oik jamadar Francis Ogola. Mano e ik manotimo odiochieng' manyoro, omiye pek nyaka e ite mar 4. E ite mar 5 kae iwacho ni Uhuru kod Raila bende koro ok ochopo e nyasi machalo kamano, mano mar iko Francis Ogola, mano mano bago odiochieng' manyoro. Cleophas odiochieng' manyoro nyiko jamadar kaka nwasewacho yo mogik. Koro it ma gazet mar Standard ni mokwongo kanyo waneno limbo kanyo mokuny makare ka koro jatend piny Kenya William Ruto okawo lo oolo e ringre jamadar mantie bur ma mano chiwo ranyisi ni lo dok kuom lo. Koro lo dok kuom lo kanyo, jatend piny Kenya olo lo kanyo ka bende nitiere jalweny kaachiel kod jalam kaachiel kod familia mare ma bende ochung' kanyo machiegni mang'iyo ma gin bende nyo gitimo kamano, nyo giolo lo ma iwacho ni lo dok kuom lo. Kanyo bende oket picha mar jamadar. Jamadar nyo tim nende kanyo kipuoye kaka jagono mane jambola, jagono mane ohero tije, jagono mane ohero oganda, jagono bende mane ni kod ji. Koro king'iyo bathe mar bedo jalweny bende yore mag familia kanyo kae bende no omako motegno. King'iyo kanyo bende Cleophas neno picha mar jolweny kago salut, gipangre, ginyono lo. Iwacho nang'o? Ranyisi makende ni ko ng'ama duong' ne e lweny kae ikowo jamadar. Gari bende tie kanyo ma jolweny go bende ochung' e bathe. Piny olich odiochieng' manyoro kanyo ikowo jamadar. Ma e pinywa mar Luo kocha wakono kaka ma ng'ama ne duong' e sirikal en ng'ano ma bende omako lemo mokwongo ma jaluo ne pok omakoga. To bende koro gima obiro no malit nang'o ni otho ka entie apis. Onge jamadar ma osetho ka entie apis, en ema okwongo. Koro wan kaka oganda ma Luo gini nokawo chunywa gi lit ahinya. Ma bende kidhi e iye kanyo Cleophas Oluoch nitie pichni makare moket kanyo manyiso kaka nyo nyasi chal kanyo. E picha kanyo aneno seneta ma Siaya Oburu Odinga ma bende nyo oloso. Oloso nang'o? Kowacho nang'o? Wang'eyo ni nye en tho mar ajali, to kata kamano onego tim nonro makare mondo onyiswa ni ang'o mane otimore Cleophas. Ma bende nyo onyiso wuod jamadar ni ne wuoyi matin we wamos waywag ng'atwa ka wadwaro adiera bende otim nonro makare mondo mi oyangnwa ni ang'o mane otimre. Ma bende nyo wacho nang'o? E piny mar Luo kae owasewito jogo madongo, nyo wacho Tomboya kanyo, Agweng' Kodhek kaachiel kod jogo ma wacho osewito ngimagi, ma bende wacho ni ma bende koro kelonwa chich moro kanyo ma mor mar mondo mi chijni obed maonge, mondo mi owe thuolo otim nonro. Manyo nyiso kijana ni bed ane mos mondo mi onyiswa wan kod ratiro mar penjo. Koro pichni Cleophas nitie kanyo, oganda obet korwako lewni mag nyadhi, ji nolwakre kanyo maler, wuochni maler, dhano obet kanyo ikowo jamadar. Ne en yiko malit ahinya bende kineno kanyo sama nyo gole alap ma Kisumu kanyo, oganda kaachiel kod jo pikipiki kata bed ni ngima mar nengo mar mafuta ni malo, nyo gigolo pikipiki kanyo ka gikowo wuodgi nyiko kar yweyo mogik kanyo. Pich nitie kanyo, weche mamit manyiwacho kuom jamadar. Koro josiasa bende mawuok Kaluo mago ma ntiere maketo piny owacho tesre, Kalonzo Musyoka kanyo kaachiel kod Martha Karua kod josiasa mawuok e Kaluo kucho nyowacho nang'o mar mondo mi otim nonro mar ong'e ane ni thoni nobedo nade. Koro Cleophas nye en odiochieng' manyodich ahinya ka nyiko jamadar, nyiko ng'ano maduong' ka lweny kae kata mana e pacho ka kata mana e piny mar Luo kaka wan oganda mar joluo. Aya, nyakoro mogo jwang' kisomo ite maiye kanyo ang' isom nyaka mago mane otudore kod wechego mane otimore Bomas of Kenya e yiero kama ne Duale olero gima ne otero Ogola, General Ogola Bomas of Kenya e yiero mokalo. Wacho noore gi jotende kaluwore ni jotende ni ok nyal chopo kanyo mondo mi ochopi. Kirango ite mar 8 nitiere jogo ma bende koro osebedo kanyo ka yudo nyak mok ni kare ahinya mag oduma ma kata mag bando e puothegi kaluwore kod gik mopogore opogore. Koro jopur ma kamago ywak ni dibed ni en mbolea mosebedo kanyo kichwalonegi kod sirkal. Gazet mar The Standard bende ondiko kar ka chenro mopogore opogore ni gin to gin gik mage. Iwacho ni ero oganda Kikuyu, Luo kaachiel koda ka Abandu ma joluya e jogo ma ntiere kod tije mathoth ahinya ka gintiere KEMSA. Adieri mar wach dibed kar kanye? Kaachiel koda ka chenro mag duoko piny omenda ma itiyo godo e chulo osara mag ji mopogore opogore pacho ka. Kenya Kwanza dibed ni nigi chenro makare mano mag duoko gi koso ooyo ite mar 10 omiye pek kar kanyo. Machinglo mantiere iye kaka ang' isome nyakwar Ramogi Jwang' nitiere kae nitie jasiasa mantiere e altar. Chieng' ma boyudo pichane ibo nene ane achiel kachiel kata kamano entiere ka ang' inene e yo makare. Iwacho ka ni ma en jasiasa mochung' e wi altar to wacho ni juma mokalo naloso gi jal monindo kar kae kendo ne okona kanyo ni mondo mi ang'wonne. Ng'ama nitiere e sanduku mantiere bathe kanyo to wacho ni ah weriambo ne ok waloso kata higa mokalo ne ok waloso chalo ng'ama iye owang' kabisa ka entiere kar kanyo kia ni giwacho ng'a. Mano ng'ato kosenindo kanyo koro ka ang' watieko miwa wach mogik kanyo ng'ato kosenindo anyalo kacha ni wawuo kode kata ne ok wawuo kode ni nanyise nwawuoyo nwawacho kama kata Ogola bende nyonindo koro ng'ato nyalo wacho gimoro amora ng'ato nyalo wacho kata ni nonyisa nyaka messages mar kaka noore to koro ok wanyal ng'eyo adieri ma kanyo. Koro ji tim mago gik matimre nwaloso kode koro ng'ano nikech ok onya wuoyo to wacho ni we riambo nokaloso kodi. Koro Cleophas wach manyalo wacho en ni wamedo mana jiwo ogandawa ni wawuog mana oko watim matek sechegi en kinde mag midhiero mag pi oula koro wabed mana motang' wach ni jogo mantie kuonde ma piny oidh kuonde mantie malo kuonde ma bet oting're gi malo to wamed mana tiyo matek. Ang'e ni chunya to pod lit nikech wawito jamadar jagono mane duong' ahinya e pacho ka kata piny mar Luo. Koro thuolo wachiwo mana ne jogo matimo nonro otim nonro makare mar onyiswa ni to ang'o motimore nikech wan kod kaka oganda mag Luo wan kod chich mathoth ahinya nikech luwre kod weche mane osekadho. Nitiere jogo mane wacho ni nonegi, nonro nosetim to duoko makare pok oyudi, duoko makare pok wang'eyo ni nobedo nade. Koro emomiyo kata kane josiasa ka bende owacho niya, wadwaro mondo mi onyiswa. Wan bende jopiny adwaro mondo onyisgi mondo chuny gi owuog e wach ma kamano. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi Jwang'. Mano ema kelowa e giko mag nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Nan ka kod gazet mar Daily Nation kod The Standard ka keloni ka kod Eric Okeyo Kizito. Sa en sa 1 osekalo dakika 5 seche mag Afrika ma Ugwe. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar Mokeyo nyaka Sango ma bende en jahera mar Manchester United mosechopo e final mar FA. Orit masani. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487 *3# to get this song. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembego eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, Janding' Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngwa twak mar rameny piny. Kik bayi. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono e chenro mar piny kama nono nie chenro mag weche mag tuke mopogore opogore mobedo katimore e weekend. Ne johera mag Kogalo usebedo kacha gi mor ahinya, johera mag Arsenal osebedo gi mor, johera mag Liverpool be gintie ga, gin ga ji matin kabisa. An awuon e namba simba nigi ng'ato achiel ka ok gin ji ariyo. Ka jomamoko jo Liverpool kata kamano gin gi mor bang' loch mane giyudo odiochieng' manyoro. Johera mag Manchester United gin ema githoth kabisa e simba kendo kata e mbui gin e jogo mago koko ahinya kendo wantiere ka gi mor mogundho Man U chopo e final nyaka Ramogi Jwang' final machielo kok oyudo kombe to Arsenal ok oyudo kombe ma season machielo ma Arsenal dhi bedo maonge kombe to Man U oyudo kombe kata kamano arwaki ni machiegni adhi bedo kae kodi achiel kachiel ka wanono weche mag tuke matimore e pacho ka motimore e pinje maoko to kaka pile gini ok atime kenda adhi bedo ka kataye chenro nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar Mokenya nyaka Sango kendo jahera mar Manchester United nyakwar Mokenya ngini mit yawa mit kuloyo to kogou ok igom ni wuok tich ochopi kata kamano wasechopo kar ka wakoni ane gik kaka ne otimore e weekend weche mathoth otimore ahinya jogo mane otieko game achiel to neno machielo to neno machielo jogo mane onindo sa auchiel ka neno El Clasico bende wantiere kodu kar ka nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kodi gimoro akoni ane ni sani ochal nade nyaka penjo madhi keto ni e mbui ang' wakoni kinde mabiro to sani akoni welo man gi studio kinyi ma kawuono antie ka kod Wilson Odembe TM kendo janon weche mag tuke arwaki machiegni ichiew nade Achiew maber. Weekend obedo nade? Weekend nye ler, even though nyewa ni kuyo matin e wigno, e wach ma Jamadari, but kwan ochopo weekend, weekend nye ber. Arsenal, kawaida, nyo wa wago ng'ato. Kawaida manade. Dong mana nyocha nyocha ka Bayern ogou. To odiemu e lig. Kata kamano dhi adhiya nyime. Okay. Kama kawaida. Kama kawaida. Kogalo be nyo otimonwa maber ogo ng'ato. Then koro game mogik El Clasico. What a goal from Jude Bellingham. 3-2. Mano game mogik. Mar bano ni chikri achika ka gima Man U otugo. Okay, okay. Gidhi adhiya maber. Inyalo mar Liverpool, mar Man U to ema kama kidhi nyime. Man U, okay. Seche gi wanyisi Cleo, seche gi moko iwinjo nitie timbe moko madongo. Nikech ineno kaka VR nyo otimore. Koro ema nok odwa wuoyo nikech confusion mar refa kata mar ja VR mano is the final. But ni neno ni kacha nonego bed ni en orumo gi 4-2. 4-3. Nikech be kata ing'e maber ni nyo donge ni wawuoyo ka en bape adek. To dakika matin donge nyaka sani ok wachak waduogo wuoyo kendo. Wakati iwuon nyaparo ni nindo kanyo iparo ni wanini ga. But gima nyo otimre Cleo ni sama nyo awuok e derby to wadhi neno Manchester ne nitie screen ariyo. To aneno the same gima nyo otimore gi ginene gi derby, the same spot, the same incident, to gi the same the different decision. Mamago to ang' nowuoye bang'e. Yeah, koro weekend obedo maber. Weekend nyo obedo maber kabisa. Machiegni. Nanindo gi wuoro. Ber. Iwacho ni gigo motimore ka kata bende iwacho ni VR ne otimo mana timbe madongo koso chal nade. Antiere gonde mopogore opogore, gonde mamit. Iwacho ni gol moro bende imayi kaluwore gi angle mar kamera. Ka jo Barcelona chopo kumoro ma gidhi yudo mana loch ni tikoni kamera ni ero. Kamera ni omako ng'ani ka. Ok onya wacho ni gol cha ok bol okalo line koso ok okadhe. Kata kamano chal nade. Koro ka koro nyakora Mojwang' e thuolo machielo bende antiere kae kod jahera mag weche mag adhula kendo kawuono wadwa kode ka kwanono weche gi. Adwa miye thuolo mondo mi oulre ne oganda, ojafwambo mar Ramogi TV kar ka kendo kawuono ang' amiye thuolo mondo mi ang' oulre ne oganda. Ansel, oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Kaka isewacho no nyinga Hansel Oyango, aja Kisumu, aja Karateng', modongo e city Kisumu. Yeah, Nairobi ka to atiyo tij midusa, midusa mar mako duol. Ajahera mar adhula, Manchester United, Gor Mahia, Moroni FC, ba ja support ga. Sama gin e league to aja jiwo gi ga. Support Moroni. Kaka sani koro ing'e ni gichalo joma dwa dhi e lum, ok omora ahinya. Yeah, weekend mara nyo bedo maber kata ka ne wan gi lit mar Jamadar manyo iki, but nyodhi maber e weche mag adhula, e weche mag ng'wech be Kenya nyotimo maber. Mano koro nyomiya jimo gi ngufu mar biro ka mondo alos gi jiwo. Yeah, Gor Mahia nyo okuodo wiwa, Masemeji derby nyodhi maber. Alafu bang'e no to nyadhi aneno opich Manchester. Manye Manchester odwa tero chunya ka baba matin. Mana ni mawa gite dhowa. VR kanye manye nye koro VR nyo biro mo oresowa. Macha to nye tek kata na ja Manchester ayie ni nyo koyot nikech nye wawe ni waseloyo. Alafu giduogo gikomboa ma koro ne wachopo kuma koro ne wadhi maka gima koro igolowa. But kaka osiepna moro nowacho ni big teams niga gi gimoro aina no. Nye waneno kata Man City gi Chelsea. Chelsea nye onego bed ni lo Man City. But Man City nyo yudo chance achiel. Yeah, bang'e no to abe nyaneno pitch Real Madrid ma ageno ni wabro lose. Kata kamano erokamano ahinya. Aya, erokamano ahinya. Wantiere kar kanyo koro Mojwang' penjo nitiere kanyo mwa bende watemo ketoni kanyo achiel kachiel e mbui mondo mi ang' wakoni ane kar kanyo ni nyaka sani to chal nade. Mano kama wadhi bedo kae ka warango ni wachako gi league ma pacho ka kama ka watieke waranga ne ng'we mag Kipkeino Classics mano bagi buore Nairobi kar kae mana weekend mane wantie ni gik mathoth ne timore kar piny Kenya. Kata kamano tukegi ne dhi nyime e konde ma opogore opogore. Mano dhi bedo kae ka warango achiel kachiel kaachiel koda ka weche mogik ma warangi mago mag finals mago mag FA. An aseoro pichni ne jowa ma jo graphics mondo mi olosnwa duoko ni gidhi chalo nade. Awacho kanyo ni final mar FA Man City Manchester United. Aneno goal mar 3 ma mandiko mail kendo awacho ya kik ulose mondi weuru mondo tugo rum. Ka tugo dhi ka rumo giloyo goal achiel momede kacho bedo 4. Nyakwar Mojwang' nena dhula ok yot. Nyaka ibed gi chuny motegno. Gino nyalo duoki kumoro mi indika andika mail mamoko ma koro ipenjri ni ero gichal nade. Mano kama gintiere kar kae. Penjo ma kawuono wapenji kanyo Gor Mahia sirkal timre nade gi lee bunge. Nyakwar Mojwang' gichal nade. Mano kama ne warango kanyo achiel kachiel. Lee bunge gi onya bedo ni en AFC koso chal nade. Aya, mano e penjo mantie kanyo. Ang' ikonwa kar kanyo ma en loch machielo ma Gor Mahia bende yudo. Bende wayudo ndhadhu mare kaka dwarore koso ooyo. Nitiere picha ma bende ka wanyalo yudo thuolo mar neno kaka ne goal ne odonjo. Nitiere kad bende mane owuok, kad marakwar. Mago picha mwayudo kanyo koro Mojwang' kwa yudogi kawuok e mbui kaachiel koda ka timbe mopogore opogore mane ogocho. To ahinya nitiere duoko bang' warang kinde mabiro. To sani ka wanya neno tipo mar Gor Mahia kod AFC Leopards kaka tugono ne obedo, kaeto bang'e ang' wadonjane mondo mi wanon ane koro e yo makare. Mano kama ang' warange ka achiel kachiel ka wanya mana yude ka koro kwachako twak kode achiel kachiel sani. Nyakwar Mojwang' ikona ka kanyo ni wanya yudogi ero gine yamo sani. Hapa sikuwapanga na mashabiki wa Kogalo wametapatapa wenyewe, akapewa sema 90 na zile za ziada zimetamatika. Ushindi mzito, ushindi mnene kwa Kogalo. Furaha ipo pale pale. Shemegi ameuawa. Shemegi ameshindwa kuponea kifo. Wanasema tutaishi kupambana tena siku zijazo, lakini msimu huu wametupiga nyumbani. Nyakwar Mojwang' kineno kanyo winjo kanyo ka ng'ama lendo nowacho kanyo ni shemeji akia notim nade. To tieko kanyo ka shemeji moro okuyo. Omako chunyi ahinya. Johera mag Gor Mahia gi johera mag AFC nochopo e pap karomgi. Mokwongo walos ane turnout machal nade e pap kata kanirango ends go duto kama ne gintiere. Goal mar wacho ni Rolls Royce. Austin Odhiambo. Ochal nade. Wacho ni ka en malo to tim te ni malo. Kendo kamano kaka gidhi. Dakika 60 ka Gor Mahia gocho gi ji 10 kende kama ne wantie sani mondo mi chak gidhi nyime kod duoko makare mano bang' goyo AFC. Achak kode ne TM. Okay, Cleo erokamano ahinya. Cleo turnout ne ni malo. In fact an achopo by saa 6 nyasechopo e ground. To gima hinyowaga en ni e derby marwa ni ka fans osedonjo to gidwa donjo e pap, gin pod giluoro aluora, gigo mana ohangla, gigo mana nini. To koro kochopo last minute, Cleo, kanyo ma koro problem nitiere. Pap dwaga pong' ka koro second half, first half dhi rumo. Ji opong' oko, koro ka ji dwaga rire. Aparo ni kanyo monego bed ni wakwongo watemo neno kaka watimo ka joma wadwa miel omiel e iye kucha nikech nwayudo ka en problem sa donjo. Ato okay, ato nachopo chon to kaluwore gi kama nyo nya donjo kodong' dakika moko 10, but kaluwore gi kama nya donjogo nya onge gi pressure nikech nye en kama idhi ing'e ni Russia ma tije tek. Lakini VIP VIP mano mago onge shida. But ka nyi neno the atmosphere in the field nyo en malo kabisa. And Cleo, ing'e ni derby en mokwongo en about preparation, psyche and passion. And mano e gima nyo timore sama nyo ineno ka Odhiambo loyo, Austin oloyo. Nyi neno celebration ma nyo timore kata kuom nini, kuom players, from the players. Mano manyisi ni passion. Tineno ka gi kiss the nini, their badge. Koro mane derby, mane mano koro ng'ama mano ng'ama koro tugo, mano ng'ama tugo pich gor. Ok otug ne gor. Ng'ama tugo ne gor to ok ne kaka ino passion no tin sana. But nyi neno kaka nyo mpira no nodonjo, kaka crowd ni chal. But even though, Cleo, tempo mar mpira nyo chakre maber sana, kendo aparo ni coach nyo opango squad maber. Nikech diere kanyo aneno kochako gi Alpha to kod Masika, kod nyo oketo gi Sarif to gi ng'ani gi Wangari bathe kocha. To nya neno ka from the word go, nya neno ka attacks. Ing'e ni Cleo, an gima timre ga, an ka mpira chakre ga, takwongo aneno kaka mpira ochakre, kata obed na opponent. Mpira ni kochake dier pap, sama ochake ma the first touch cha, orumo nang'o? Kobedo cut off haraka haraka ting'eyo ni team no ok en. But mano e gima arango ga mokwongo. Ni ochake nadi. Tineno kata goal no, joma tin sana manyo oneno goal no. Nikech goal no noyudo ka bang' Austin nyo control classic, to chiwo pass. Ineno. Yani nye en mpira nyo entertaining. Then owuok to sama koro dhano wacho ni gin koro girito mpira malo kucha. Ma joma tin sana manyo neno karibu joma ne wabedo go ng'ato penjo to odonjo nade, odhi nade. Ma joma nonene oduogo neno clip no bang'e. But kata ka wuoye kendo wach mar red card. Tempo nye ber sana kendo FC be nyo jipanga. Ka nyi neno kaka derby nyogore nikech nyo en sawa nikech kata kineno crowd nye wan gi Netambea, iluongo ni Natambea. Gavana ma Ozoya nye wan gi Baba, nye wan ga Ladwa. Oparanya ne. Oparanya ni kanyo. Kiwanja nyo okue. But gima red ni kaka nyo biro, even though iwacho ni refa wabiro ang' waranga ne wach red card ni e kinde mabiro. Ansel, kaka keli bende twak kar kae, waneno kit pressing mane nitiere nikech golo kuom achede ka oganda mathoth nokonene en pressing manotim mana bang' ka Opiyo noseketo goal, oseketo ball no e line de kochiwo pass to back pass mogone cha mondo mi ocontrol mondo mi one kaka distribute distribution obedo matek kendo kanya kama pressing cha nobire mar Omala, Omala ni koni, kod Austin, Austin. Kama ne gintiere kar ka mane kama onego bed ni wadhi nikech wang'e ni modern football migo sani e league ka to Bandari kende magoye iwacho ni thup thup cha timbe moko emodong' goye to ineno ka sani kama intiere pressing gidhi gol achiel no kende ema Gor Mahia yudo chance mane giyudo to giloyo kendo gi utilize kanyo giyudo points gi adek duto. Ing'e ni opira kaka derby en ga fine margin samoro. Chopo kamoro ma kiyudo ayuda chance achiel tiloyo no e kaka opira rumo. Koro gima nyo timore kacha cha, goalkeeper nyo gone mpira. I think nyo expect ni ng'acha dhi chiwo pass to another player. But unfortunately ng'acha cha nyo duoko ne pass. Koro gima nyo timore, of course waneno Austin go mala, but there was a third Gor Mahia player ka. Manyo mono defender manye nitiere mar FC to this other side mondo timang'o mondo close gap manye nitiere kani. Koro this defender, in as much as ni en wanya wacho ni nyoko o contribute ahinya towards the goal, but wanya wacho ni nyo contribute, his contribution nyalo dhi moko ok onenore, but ne en gima very important, ne en gima wanya wacho ni nyo medo chance no bedo more potent. Gima amino kae nang'o ni debe ni either one of these two, Omala kata Austin. Austin o miss ball ni, this third player ne pod dhi yudo mpira ni. High press. 3v3. Nye wan gi defenders ariyo gi goalkeeper. Koro jogi nyo time ma gineno nang'o ni jogi wasesomogi. Ka gimeka meka mistake ma gitemo atema ni gitemo build from behind. Tigogi. Tigogi. To ma gigolo gola pass mokwongo to ng'ach Austin odhi deno oging'o ne ng'acha cha to Omalo ging'o ne goalkeeper. To ng'at moro ni nye time this other defender. Te kaka nye walogi. Ma goalkeeper potemo go tap tap kacha to Austin oseloyo. Makata an ng'e ni I had to repeat that clip. Clip na dinwoya mondo ane goal kaka nye olor nikech nye en gima otimore wacho obiro piyo. Yeah. Penjo mipenjo ni high press e kuma onego wadhiye. Modern football, that's the way to go. Ok wanyago modern football without high press. But high press ing'e ni ok inyal goyo be kok inyago high line. Koro high press dhiga gi high line. Kok inyago high line, beri gi high press. Nikech gap manie diere kani e kaka igoga Man U samoro king'iyo piche Man U mosebedo kigowa iyudo ka ji adek ogo high press but diere ka nitie gap. Koro burni emitiyogo. Yeah. Koro sama igo high press nyaka i make sure ni in gi the right players be chien ka manyalo timo nang'o manyalo dino ni goni high line kama makoro idino ng'acha cha e box gi opponent idino e box gi. So that is what anyalo wacho ni nyo tiyo nyo work well for Gor Mahia. Yeah, but keeper cha gi defenders go onego giluongre e class ma gipenjre ni ang'anye watimo kacha cha. Haya, kane wacho ni en high press mantie kar kanyo jotugo mar adek machielo mantie kanyo no Sharif Musa kama ne nitiere jok mane omedo dine ahinya kama nitiere kar kae. Kapok awuok kata kuomi Ansel, nitiere wach mar red card. Yes. Ne en deserved red card koso ne en diving mane omune o dive. Nitie paro mathoth ahinya mantiere kar ka. Ka de bed ni wantiere gi VAR, de onene e yo machal nade? Nitiere contact moro amora e diere kacha koso ne en mana mar paro? Inyo kanyo Gor Mahia bang'e duogo wacho ni ero kade jagol ok otimo gimotimo cha, Gor Mahia de nitiere chien. Kata de gigo draw to duoko dobedo mopogore. Owacho ni ero take one for the team. Yeah. Nye en gima 50-50 werie kata mana gi wach jagol no. An ang'iyo ga red card mar keeper, ang'iyo ga positions mag defenders. Iwinjo? Nye nitie defender moro ma nye ni koni. En ema nyo omiyo gini was 50-50 in the sense ni kar mondo obed red card it should have been at least a yellow. Iwinjo? Nikech there was a defender kama nyo ose catch up gang'o gi player ni. Mamano was assumed. Mande wan gi VAR, VAR donyiso mano ero. But there was contact. Of course it was a foul. But ok apar ka it was a foul ma amount to red card. To kamano bende kama nitiere ka nikech ineno Omune no release ball ni ka jagol pok ochopo. Bende onyalo bedo moro miwacho ni TM mane en clear goal scoring opportunity mane jagol ne otuono Omune kaluwore gi contact mane obedo godo kata ka contact ne nitiere kata ka noonge nikech ball no release mokwongo ekoka contact ni obiro bang'e. Debed ni kata ogoye ero ok odonjo, ogoye to dhi oko. Ka dogoye to low, den goal. Okay, erokamano Nyakleo. Nanyisi ni ka wachako ka ni the same spot, the same incident nyo otimre Villarreal to refa cha nyo ochiwo yellow card. Manyiso ni nitiere nafas momiga refa. Ma emomiyo ka seche moko inyalo yudo ka nitiere lineman oting'o tineno ka refa nyiso timo ne sign ni E, DNA. Matiende ni oneno ni gino oneno ka en gimoro matin, owe tempo mar mpira odhi mbele. Koro mana kaka ineno ka osiepna ne owacho ni nitiere defender moro kanyo manyiso ni keeper to nye ok en kaka last man ahinya ka nyi range. But gimomiyo koro bende refa be nye golo card, ing'e ni bang'e ka Omune osego mpira cha, refa wacho ni maybe pod nonyalo luwo, onyalo luwo mpira no molo. Ineno. To ng'ane odino ne. Koro refa nyalo interpret gino kaka odwaro. Nikech macha refa ma FIFA referee. Mo onyalo interpret nitiere sheria moko momi refa center referee ma en onyalo interpret kaka odwaro. Emomiyo ineno kata moro ma nyo otimre mar El Clasico cha. Nyo chopo ma koro VR picha nyo gino dino ma ok ginyal neno kaka picha. Koro iwacho ne refa ni koro amua. Koro refa mo amua ni it's not a goal. Koro iyudo ka Mano e gima ne otimre ne refa, en gima ne otimre ne refa cha. Ne en incident to en gima nyien 50-50. Is either onyalo bedo red card ama onyalo bedo yellow card. Momiyo aparo ni kata jo fans mang'eny mag Gor Mahia manyong'e wach adhula nyineno ka gi, they just clap ne gipama pama to mpira odhi mbele. But gima nyo refa cho ne ni question mark moro matin nikech Sarif nyo, no, no obedo nini ogoye in bo, e box. Ok ni gima notimo kad ok ogolo owe aweya kamano. Koro aparo ni refa cha nitiere kaka nyo bang' ka Gor oseloyo to ochiwo red card aparo ni obedo gi pressure moro. Nye en gi tension. Refa nyo kidogo ok ahero ga gino officiating ahinya lakini kidogo nye en question mark nikech macha ne clear penalty and nini and even a card. Kata card nyo ok owuok owacho ma play on ma kanyo be nitiere question mark. But kineno red card no nyo duoko Gor tempo mar Gor chien. Ma kendo nyineno ka koro Gor koro nye tije en shot and to go pass. Wa receive to go pass. To kanyo bende nitiere kaka nyana lalaumu our defenders. Inene sama nyo mpira ochakre tempo nye ni malo. Ma nyo wa push, nyo wa push, nyo wa diyo kabisa. Then wa wil gi chien. Kanye ma nyo FC nyo tiyo godo emomiyo ayudo red card. Then gima nyo odogo mora nikech kijana Caleb abedo kode youth team. Mano is a youth team product. Ma nyo odonjo keeper no. An notiyo perfect. Kanyo odonjo atemo aneno kotimo recovery maber kabisa kendo nya neno ko omoro johera mag Gor Mahia. But aparo ni mago mistakes moko moko onego bed ni koro wa nini. Nikech keeper nyo winjo marach sana nikech ing'e ni keeper no osebedo ka goyo clean sheet clean sheet. Tineno ka kare ni kende nyalo miyo kata trophy moro ma nyo nyalo yudo kata award moro ma nyo yudo. Dhi nini last minute. He has been good, he has performed nikech mokwongo ne watiyo gi game mokwongo ne Caleb manomako to noko perform maber. Koro from there nani osecha Omondo osebedo ka ema ni e first 11 first 11 first 11 ta en gi clean sheet. Koro iyudo ka red card ni kende tayari nya neno ko obuoge kabisa nikech ka nitiere gimoro madhi tokea matiende ni koro tayari chal ka gima koro dhi wuok nikech discipline be irango gande e nini e nini e kanyo. But gima nyalo wacho bende kadhi e goal mar Manywa Locha mane momiyo iwinjo kiwacho gane ni coach wacho ni samu donjo mokwongo press. The tempo mar game no chal nade? Press. To no dhi as game plan mar coach. And it's the first time ma Austin oloyo against his former club. Nikech osebedo manyien no mor manyo en go. Osebedo kogo ogo derby sani ko manye mar ang'wen to pok oloyo. Pok oyudo chances maber moniniga. Last our last nini our last match nogoyo gine to ne dhi mana wide. Koro mayudo ka nyineno ka wayudo bao. To aparo ni kacha nye makosa bende sana sana nye en mar wuok defender. Defender nyono ka joko osenaro, our striker osenaro, to pod odogo chiwo pass. To keeper ja gima be nyonego tim, nyonego play safe. Kata gol kona kata gol ni. But nyodwa nodwa no control ma bende koro miye problem nikech kaluwore gi nyinge be lakini koro wan to kwan mano ok wadonje. Mano od jomoko. Nyakoro mogi jwang' ka intiere kama chalo kanyo to en nade? Nitie duoko mopogore opogore manotimore odiochieng' ma nyoro ma bende nobiro e weekend mana kama wantiere kar kae mana mondo mi wakoni moko ne chal nade. Are tuke manogo chieng' ngeso Kariobangi Sharks nogoyo Nzoia Sugar gonde 3-0, Bidco gol 1, Posta 0, Shabana owuok Amodhi kod Kakamega Homeboys 0-0. Bandari FC nogoyo nowuok draw mar 0-0 kod KCB. Ka FC Talanta ne ogo kanja kod Nairobi City Stars gonde 3. Kenya Police ne ogoyo Sofapaka FC gonde 2-1. Gonde 2 olo Tito Okello. Mane makelo twak mabiro sani ang' wanone kanyo. Gor Mahia gol 1 FC 0, Murang'a Seal 0-0 kod Muhoroni Youth ma bende Ansel pako kae kotenre akia ja Gor koso ja Muhoroni. Ang' okonwa sani Ulinzi Stars ogo kanyo kod Tusker FC gol 1-0. Nyakoro moko jwang' Tito Okello kod Benson Omala. Sani en mana wacho ni en gimakore ahinya. Iwacho ni en gonde 12, gonde 12 kuom Omala, gonde 12 kuom Tito Okello. Ochal nade? Ma en kidieny machielo madhi neno ka ng'wech mar laro Golden Boot dhi bedo ka omakore matek ahinya koso dhi chalo nade? Tito Okello logo gonde 2 odiochieng' manyoro Hansel kendo koro ka kete obedo e thuolo mar top scoring kata jogo joloyo masulu ahinya e league ma pacho ka en kaachiel koda ka Benson Omala. Benson Omala lo mana gonde mokalo mano tugo mokalo cha. Nyoro onge gol. Tito kolo 2 ochopone. Tito sani oselo gonde 5 e tuke 3. Okete kama chal nade? Aparo ni mano koro miyo league bende bedo mamit. Yeah, nikech kwa ng'iyo leagues moko kaka ma Ulaya, kinde ma Haaland nyicha logo aoyaye, nyicha ok omit. Sani koro Parma gini okama up. Koro keto gino bedo mamit. E the meaning mar competition. Omiyo leagues moko nitie ma ji watch molo moko nikech competition no piem mabiro ka ji larore no. But ka ng'ato achiel ni mbele ahinya kendo koro ing'e ni oonge mit ahinya. But aneno ka gima gini nyalo dhi nyaka last minute, last day, nikech opich odong' about 7 games mondo league orum. Koro aneno ka gini nyalo dhi nyaka e waya, nyaka last day. Nikech Omala an gadier ni ka ok red card nyoro dinyo loyo. Yeah. Dinyo loyo. Red card ng'eni koro nyomiyo coach be koro nyaka change tactic, nyaka koro gi sit back, gi din defense, gi defend one goal ni. But kade be ni onge red card ang'e no Omala do loyo. Also be ang'iyo the type of match manye Gor ni godo nyoro, it was a difficult game. And derby. Derby ok en game mayot. Kata mana Manchester gi City ka gocho, kata Arsenal gi Chelsea ka gocho. Kaka wadhi gocho final. Kata mana Real gi Barcelona ka gocho. Samoro iyudo ka ng'at miweni ok nyal, ng'at miweni dhi locho, iyudo ka bedo matek ne kaka opich Chelsea gi City. Haaland nogo nyaka sub. Haaland ok nochako, sorry. Opich Real Madrid gi City mane waneno ma Champions League cha. Ne waneno ka Haaland ogo sub. Ogoye sub, okos coach wacho ni Haaland nokwayo ni mondo ogoye sub. But opira nobedo matek ne joka nodino ne kasesa. Koro opiche madongo gi bedo ga matek samoro ne strikers. But koro wageno ni mabiro go an mora ka gi keep loyo. Miyo national team de bedo competitive. Mana kama gintiere kar ka kiwacho jok momisabu otieno manyoro dakika 60 Lewandowski ogolo oko. Opiche mane ogoyo kochopo e box moro yembe piny iwacho ni kama ogoyo kochomo ochal nade. Omala mawuodi kaachiel koda ka Tito Okello ka irango kama gintiere kar ka. Omala dipo ni otimore ka Arsenal kachopo kadhi mogik to oweyo gini chak dhi season mokalo gino timre ne gintie kacha machiegni ahinya. Elvis Rupia nitiere kaka Kapaito bende sani kino kama nitiere gichal nade nyaka sani kama omaki koro gi Tito Okello gonde 2 kuom 2 12 kuom 12. Okay, Cleo kirango tiyudo ni Tito ni nwagocho ne e Gor Mahia kowuok modhi Bank nochako duong' nogocho ne Sudan. Tirango ni kacha kane nitiere kane en e Gor Mahia to ne ok o perform, ne ok olo. Tino ka koro loyo. Mano manyiso team momala nitiere. Pressure mantiere nikech ka nyi neno kata Omala nyoro nitie nafas manyo oyudo. Manye anena gi keeper. To mpira chaka nyo biro nodwa goyo, nodwa connect to dhi wide. Mano manyiso pressure mantiere pira manyo gore nyoro to gi pressure mantie team Omala goche. To obiro bedo gima nyalo bedo gima lit sana ni Omalo ochako omagi ni nikech Tito ineno ka Tito ose niniga oti ose gisetai to kirango Kenya Police gin girango Tito sana. Kirango strikers magin ko gin jomoko ma wigi ma lethal. Tito ni ema gineno ka gima lethal. To kirango Gor Mahia wan pod wan gi Austin ka, pod wan gi Sarif ka, pod wan gi Masika ka, pod wan gi Alpha ka. Jo duto te ng'at ma jo te manyalo loyo. Koro iyudo ka seche moko nitiere ng'ato ma position ma entiere he want to shoot. Ineno nikech Austin kata kineno oko mar tielo 18 ka koro ok ochiw pass. Nyaka ong'adi koro eko o place. Koro mano manyiso team momala goche en team man gi pressure to en team moting'o talent. Koro en gi competition. But mana kaka ineno ka Arsenal osewacho no en adier. Competition ni bro miyo kata Omala bende o pull up his socks nikech mae manomiyo Rupia no oyombe gi gol achiel e last minute. To nonego be kata nodhi vunjo nyaka record mar ng'anene mar Sonyi. Ing'e ni record mar Sonyi no pok ovunjre maber nikech ne 26 pok ochopo. Onge ng'ama osechopo maber e gor kanyo. Koro iyudo ka nitie kaka en jomoko wacho ni en 26 jomoko wacho 25. Mani ka gima obedo ovunje to ok ovunje. But mano en competition maber kabisa. Koro miyo Omala koro omed account mare mondo mi wane, nikech mondo ingeno Omala en ng'ama nyaka e national team. To coach mar national team be dwa nene ni to ang'o motimo. To kirango ka sani wan gi gole wan ga 10 gi wiye, to kirango kukuchi iyudo ka gonde 20 gi wiye. Koro mage gik ma bende determine ga Rango kaka call iluongo up. gi team Yes. maduong' nyakora mogi jwang' kama gintiere kar ka. Mano kotenore kod chal mag top scorers kata joloyo ma sulwe e league ma pacho kae nyaka sani, gonde 12 kuom 12 kuom Tito Kelo mar Kenya Police FC, kaachiel koda ka 12 mag Benson Omala. Mano ka gintiere mano jatugo mar Gor Mahia Kogalo mano yudo loch odiochieng' manyoro. Wapenji kata ni dibed ni Gor Mahia sirkal timore nade gi le bunge mag gin jo AFC Leopards? Donje e Facebook page marwa, imiwa duoko mari achiel kachiel kacha. Penjo machielo mantiere kanyo en ni Manchester United tony pile. Penjo ni ondik gi ja Chelsea, ok an ondike gi ja Chelsea to oorne ja Arsenal ma Brian Okelo, to ja Arsenal okawe to okete kaka entie no. Koro donj kanyo e Facebook marwa, imiwa pachi kaachiel koda ka paro ma intie go kar kae. Kipkeino Classics ne nitiere, wadaloso kuom jal achiel. Jo-Kenya yudo loch mopogore opogore, to Omanyala Ferdinand Manyala in his African markings, all set to go. And a good start. Mark Otieno gets a good start. Kaka gintiere mago ng'we mantiere kar kanyo. Koro mondo jwang' ineno gi kanyo kaka ne gibedo thuolo mar namba 5, debed ni gini obedo mapek ne Omanyala. Achacha ka kodi kendo TM kata ng'awinje pachansel mana mapiyo wiye kanyo mondo oranga ni tuke mag FA gi kawatieko. Oh, okay, Cleo, ne en disappointment nikech our expectation mabe mane gima nyo otero ji mang'eny. Nyo an adhi kanyo matin to nye wan gi function moro ginene Nairobi Parklands, nye wan gi final moro mar Klondeng Original to gi Kawa. To nye ing'e ni en e gima nyo en e ng'wech manyo, koro en e ng'wech miketo mar mondo koro fans oriti, nikech ing'e nitiere ng'wech en kaka en kaka mpira inyalo yudo ka nitie team moro midwa noketi last minute. Koro our expectation kata jo fans manyo nitie kanyo ne expect ni Omanyala dhi timo maber, to Omanyala no disappoint gi ma kamane kaka nyo awinjo dhano owuok, joma nyo obiro join wacho ni kamane kaka ji nyo owuok e pap. Tineno Cleo, ineno Classic ni ma ing'e ni en mana luwo ochal kaka Europa, en oluwore mana Diamond League nikech en e Kenya kama mar 5 taba itime ga mana e Kenya ka gi Botswana. To information ma ba yudo chal ka gima Botswana chal ka gima idwa magi mok ang'e gimotimore, but en onego bed ni odhi kucha to odhi koni mama mar 5 to nye wan e dala. Koro aparo ni mokwongo pressure mar dala nyalo bet kuom Omala, alafu nini Omanyala, alafu gi gik moko osetimre, msukusuku moko osetimre matin. Ting'e ni wan dhano, gigi ing'e ni dwaro be mindset, dwaro gik moko mang'eny sana. Ing'e ni sports dwaro gik mang'eny, Cleo. Sports is not about biro kanyo chako ringo, en kaka ni plan gik mitimo, paro miparo, gik michamo, ng'at madwa timo ni counseling ni Omanyala kama nyocha be nodwaro counseling be ni mago gik mosetimre, koro focus. Koro aparo ni mago gik manotimre nikech inyalo paro there was a time ma ne nitiere ng'wech moro manoringo go kucha motimo marach. Then dakika mogik kendo mar ariyo notimo otimo recovery. Koro aparo ni it's high time to but Omanyala mondo obed abeda mos, mondo otim recovery in a good way, mondo omiwa moral. Maybe pressure ma Kenya ka, ma Kenya ka under e bwo nini fans ma kagi nyomiye pressure, then macha be gima duong'. But aparo ni nikech nya winjo ka jo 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 jowa mag jong'wech gitemo ni mondo gi omiye koro obed abeda ka gima Diamond League. Yeah, mano kama entiere kar kama mano Gold Tour e weche gi mag ng'wech ma bende ochopo pacho kae. Ibed no oyudo ka ng'wech bedo matek mana kaka kinde medo sudo. Mano kacha Mary Moragi ne orieny magi osomo magi yudo gi yudo kuonde mopogore opogore. Diwacho e wi Kipkeino Classics ma higani. An gima anya medo, generally short distance races kaka 100 meters pod wan kaka welo. Yeah, nikech ong'e Kenya kaka en marathon gi steeplechase, gin mage ng'weye mong'ewago. Mistake maparo ni watimo as a country en ni ji matin ni e ng'weno. Ineno kaka kaka London Marathon king'iyo manyiri manye wayombo out of 10 top 10 nye wan gi ji 6. Iwinjo? Nyiso ni they are working as a team. But ka Omanyala ni kende, en kende, en ema wang'iye ma kofail pressure cha be koro obiro to biore wiye. Iwinjo? Onego wa nurture talents so that o grow obi okony Omanyala. Gini ok inyal kendi cause ibro fail, ibro lwar, and then pressure mar lwar cha biro dangni mar paro be ni kaka kiwacho no. There's a lot kae ma gini ka nyalo bedo spread out. Emomiyo wasebedo kwaloyo marathons year in, year out, year in, year out. Nang'o? Nikech wan gi ji mang'eny. Wacho ni onego bed ni ikeye mondo oganda Eh. oyud ayuda kacha kata Mark Otieno ka nitiere kar kanyo bende en e ng'weye gi ineno kanyo gimbe kama otieko dibed ni mano pressure machielo momala dhi bedo kacha ka yudo e ng'weye mabiro gidhi bedo kacha ka gipoge yo machal nade mano ka dhi bedo kanyo ka warango koro mondo jwang' kama ochope sani duoko go ka idwaro yudo gi ang' idonje kacha e mbui mag Ramogi TV kata mag Citizen Digital ibiro yudo duoko mag Kipkeino Classics mano go kacha weekend mokalo wantiere gi duoko mago mag gin duoko mag FA to duoko mag FA gi nyakwar Ramogi Jwang' ya odiochieng' ma ngeso kod nyoro Jumapil Man City ne ogoyo Chelsea kata odoko ne giol kamano Man City Pep Guardiola wacho ni giol wacho okete gi tuko mang'eny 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 ang'o wacho ni nyaka gitug atuga ngeso aya osetimore a gitugo kendo e olo margi ne gigo Chelsea ng'ato ol to go Chelsea aya mano wawegi kanyo Man U pok otugo tuga pok otugo kata week mangima pok gitugo nikech ok gigo Europa gi to be gionge Champions League jogi ok otugo to ka gichopo gilo gonde 3 mokwongo ma gitelo mana 3-0 kaeto bang'e duoko biro Coventry City biro ma gogi chak ero kata ok en VAR dok oge 4 kendo tugo dhi rumo gi kacha gi dakika achiel momed cha kende ema giloyo celebration be gineno gitieko go 1 minute cha ma kata giduogo to en mana kamano titieko VAR okonyo mano e penjo mapenji kacha e mbui mani tony pile wadhi neno Manchester Derby e final mar FA predictions dhi chalo nade mano Coventry kacha koro Man U penalty be odhi maber ahinya nitie ng'ama ogo malo nitie ng'ama Onana na opanch mare nitie moro bende mane omak mar ok adwa wacho penalty mokwongo mar Man U mokwongo kata kamano nitie jok monego bed ni wuok Man U wabo loso e kinde mabiro to sani ka warango gi kama gintiere Manchester Derby prediction obed nade e kinde madhi neno tugo machalo kama mar FA ma en tugo ma Chelsea onge Arsenal onge en mar timbe mantiere Manchester koro either en blue kata red. Kata red. Okay, Cleo, aparo ni ma en nuoruok mar final. Aparo ni last season bende ne Bende ne en mana ma no Man U olo Man U 2-1. Okay, kirange on paper, Cleo, tineno ni Man City ni malo, but ing'e ni ma to koro final. Final gore mopogore, then ma ochalo kaka derby. Ok oyot kata moro chaka nineno ne en blunder moro matin mineno ka omiyo De Gea no niniga e goal. Koro ok en game mayot, Cleo, but kirange tiyudo ni Man City to ni mbele. Kirango graph mare kaka gisebedo ka gi perform to bende kirango kata Man City kaka nyo donjo ma ing'e ni final to ma nye gigo semi kata kirango kaka nyo gigocho gi Chelsea Chelsea no nani ote nafas ne giyudo one on one to otamore. Ineno kichak ineno kendo Coventry City gi Manchester United dong ineno ka kacha nye VAR ma kata ibi wuonu nye yie. But gima na fail to understand ni how comes ni team ma bende kata na onge kata na championship Coventry City paro ni en third tie kucha to nyalo tero Man U at that level. Aparo ni there is something wrong and I think it's high time. Something wrong gi Man U go something wrong gi Coventry. With Man U. Ma Coventry ni onge gimoro nikech Ah, ah. mondo gichop kata semi final ok en just a mere fit ni iwacho ni ero ng'ani ochopo achopa ka kibahati ogo timbe mondo mi ochop e FA e semi final ma odong' matindo gichopo e final gi Man City ana koni gik maseoro ka aseoro ma koro aduogo andiko ni Man City versus Coventry or Man U warito bol bol rituru matin mondo mi ang' ochopi en puoch gi pak kuomgi kata kuom keto gino makare bende iparo ni Man U deserve mar bedo kata e final ni kama gintie to ka gichopo gi yore mopogore opogore mar penalty opich achoma gi ma koro gipo ka gidonjo e final mag FA. Ing'eyo ni Cleo ma onyalo wacho ni ok wanyal wacho ni onge ng'a team ok deserve. E team moro amora deserve nikech ma is a tournament, a very well organized tournament, and kirango in terms of tournaments mag Europe is the second bang UEFA, so bang Champions League. Matiende ni en ok en gini mayot. En ineno ga kata ka timbe ka ndalo Wenger gi Ferguson ne giketo ga full squad. Carabao ema ne giketo gande academy. Ma giketo full squad ma iwinjo kaka magi gik miwinjo ka pod Ferguson pod omako godo ginene, omako godo gine nyaka sani. Koro no okawo okombe adek, okawo FA, to okawo ni, okawo Champions League, to okawo league. Ineno koro en prestigious, ok en kikombe mora miwacho kaka iwache ga noyot no. To ineno ka kama ne Manchester odonje no, Manchester United odonje no, mano ber kodgi kabisa mondo mi kanye manyalo loso team in case ni gikawe to dhi miyo kata mana management dhi bedo gi confidence kuom coach. Koro to kodhi kanyo moloye, taparo ni coach nigi problem. Erokamano ahinya, Ansel. Mana mapiyo, dakika achiel kende mondo mi watieki tugo mar Manchester City kod Manchester United e final mar FA. Prediction mari chalo nade? An gima anyalo wacho, aja Manchester United, but kok waloko pachwa, City nya dwanyowa. Odhi bedo matek. Nyaka walok pachwa, players nyaka luongre e mkutano ma gipenj ni what do we really want, ang'o ma, nikech players gi osebedo kwa disappoint wa. Onge kaka wanyalo lead 3-0 nyaka 70 something, 60 something minute, and then team ma kaka wacho ni e third tier Elum. E lum. Of course, in modern football gap no osebedo breached. There's no difference ahinya kind top teams gi, I mean, kaka team kaka Bayern gi ni struggle because that gap has been breached, but still wa expect ni team kaka Manchester, kaka nyose lo gonde adek no, nye en gima gibiro to giloro chien kacha cha to watieko. Ka wadhi tugo kamano against City, City biro dwanyowa. I thank God ni gino no happen, notimore e semi. Koro wanyalo luongore e mkutano wapenje ni ang'anyo dhi Kapok marach wachomo kapok final. Wachomo final. Aya. Erokamano Ansel. Erokamano TM. Ok amiyi thuolo mar wacho wach mogik. Sa oserumo, dakika 55 osekalo. Kata kamano nitie gima japicha owacho kacha ni okombe cha bende en mana okombe mar nyuka. Donge isekone okombe cha miyo jok moko brag ni giting'o Mano treble. Okombe no pek, Cleo. Okombe en japicha, in fact Koro kiawa. Japicha gini nonego be en koro wacho kia nonego be ni gibari nonego be ni their chances. Gin lo nyotamo gi. Nye gitieko nikech one on one pod ok ginyal nini. Koro ka sani koro kata giwacho ni okombe ni en manyuka. Kara gin e semis nang'o? Kata Liverpool la season nowacho ni Carabao Cup chakia ne en iluongo na Olaga Luoch Cup. Yawa. Higa ni to gin ema gikawe. Gin ema gikawe kendo gi celebrate. Awuoro jokoro moke jok mana kama ntiere kar ka. Mano ema kelo e giko, to kata kamano weche mathoth antie kar ka mano apenji kacha e mbui mag Manchester United kacha kod mano mar Gor Mahia wacho ni Man U to tony pile. Hii club ni mpya sasa. Mano nitiere ka mana Dhula Ochengo Mondi William Baba Blessing wacho ni the biggest team, team viewer mantiere kar kanyo ni gino koro ubiro marach ni admin stick to your line, we know you handwriting ma handwriting. Brian, erokamano ahinya. Ramogi TV to ok dwar ni Man U, ok dwar ni Man U loch. Yawa, awuoro handwriting ni mar Walter Nyambaga macha jo Arsenal koso jo Chelsea, jo Chelsea nyakwara mogi jang kik uchore kata machiegni kodgi. Nyakwara mogi Man U ema nie final mano mar FA Cup. Mano ema kelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango aweyi gi chenro mabiro mar kaka wanene ne watayi e chenro ma kawuono mag nonro mag weche mag tuke. Man U ema dhi kawo league, ok league, FA e league to wegi nitiere to ok en Arsenal orito masani dong kanyo ber. Aya. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? 50,000. Asante sana. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo gopawo. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetwo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Mit. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wang'i mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass to oko kae en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ing'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar Pok Opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen sa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bayi. Belo namba Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro sati. Wana jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bayi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyaka romo gi jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kiliegno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka oyo koseyier jotelo we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi kik bayi. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chando ahinya. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. okinyi maber chakore mana kod chenro mar Upiny Kogwen kaachiel kod kaka wanene. Ma biro ni wuok tich juma ka juma nyakwar Mgajwang' chenro makende ma bende miyi thuolo mar ng'eyo matut kendo fuononi weche mopogore opogore matimore e ngimani. Oyawore kamoro amora ma intie nyakwar Mgajwang' waikoni mathoth okinyi ma kawuono e chenro ma kaka wanene. An iluonga ni Victor Otieno Makajuma. Yiena mondo akaw thuolo mar rwako tim mar kaka wanene kaka pile. Achak gi kora koni iluongo ni gavana maonge portfolio. Oyawore gavana. Oyawore ahinya Victor. Nyasaye ber. Nyasaye ber. Amiyi thuolo mar mos nyikwa Ramogi Ajwang' mondo inyiswa ni maber gi marach misebedo kiluwo. Achiel achiel. Erokamano ahinya Victor. Aparo ni wagone Nyasaye erokamano ma omiyowa ngima mondo wabed mangima okinyi ma kawuono nikech kaka ineno pile kinde duto wawacho ni piny ru gi mage. Omiyo ka piny oru nokwa ngima kendo nyikwa Ramogi bende ngima kamoro amora ma gintiere to aparo ni en mana erokamano ema wagone Nyasaye. Mar ariyo Victor, weche thoth mana kaka iwacho ni gik mosebedo kwaluwo aparo ni gin weche machal, gin weche ma otenore gi lit manyocha wan godo maparo ni en achiel kuom weche ma wadhi goyo e mbaka kaluwo motenore gi lal mar General Ogola. To gi weche ma bende otenore gi ng'anyo ma pod dhi nyime mag lakteche. Gin weche man kodwa kae. Komachielo bende Victor en ni nyo awito japuonj mara mar Sunday school. Japuonj mar Sunday school mano mama Dorcas Akumu ma bende en min od matin mar japuonj Roy Dick Akumu. Ma en miyo ma nyo puonjowa e Sunday school kaka ing'eyo ni jok ma japuonj mar nursery to gi japuonj mar Sunday school Victor, mago gin jopuonj ma important ahinya nikech gin jok ma miyowa foundation mar ngima. Omiyo adwa goyo mos makende ne family, wede kod osiepe. Kachako gi japuonj Roy Dick Akumu to koda wuode mano Collins Akumu, Alfayo to gi Kefa Akumu kaachiel koda mamoko. Ka ok kamano to aparo ni pod wan gi thuolo malach mar goyo mbaka e weche ma wantiere godo e mesa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Mos makende bende ne nyawadwa mano jojaoko kanie kaunti Mombasa manyocha owito wuon mare. Watimo ni mos makende wariwore kod familia wede kod osiepe kod jafwambo gi keyo Michael Oyier gi familia margi. Nyakwar Peres oyawore. Oyawore ahinya. Mos ahinya tich nobedo mapek ahinya kata kamano Yesu e ruoth. Ndalo adek ok osebedo mayot ahinya. Erokamano. Kata kiwinjo kata mana duol de lal nikech nindo koro ne wawinjo awinja. Erokamano. Samoro ng'ama nene kacha to neno ni cho Ramogi cho opange kata Ramogi ero ong'awe iwinje. To e tok jikon kocha iro iro thung'o ji ma kionge mask to inyalo ringo oko. Ng'ato ne penja ni to ng'ama imiyo tip e kind ng'ama sabo welo gi jatedo. Tip onego mi jatedo nikech en ema ong'eyo kaka noduogo e chiemo. Apani ma wanya winjore wate ni wawuok e odira mane betie tek kaluwore kama nyicha ne walware tich ang'wen e kaka ne wagowo odiochieng' manyoro. Nobedo ndalo moko adek kama ma mantie kod pek ne oganda luo mangima to kod jo Kenya duto. To Nyasaye biro erokamano nikech omiwa thuolo mar chiewo ma wachak wago mbaka kendo mar ng'eyo ni to kuonde mage ma samoro ne richo mane nyalo kelo midhiero ma kamano minyalo geng'. To gimachielo bende mana kopogore kod mano, ang'e ni ang' walose wach masira mar ndege to kik wiwa wil ni pod masira mag apaya bende pod thoth kendo kata sani e apaya ma Mulot kochomo Bomet kucho neno masira machielo otimore kendo ji ma ok tin abich. Obila wacho ni osewito ngimagi koro nyisi ni pod masira mag apaya timore. An owuon nyicha ne awito omera miluongo ni Omolo Muga juma mokalo gwenge mag Siakucho mana masira mar apaya no. Koro en gima pod nitie kendo jopiny kik wigi wil. Wadhi ng'iyo kor lwasi to piny ka be pod wantiere kod midhiero. Masira machielo bende otimore mar yie e nam ma Baringo nikech yamo mapek. Koro mano be nyisowa ranyisi machielo ni kata mana nam Lolwe kucho pod nyaka jopiny bed akicha. Nikech masira gi koro sani dwa bedo mathoth ahinya to kaluwore kod chal mar kaka piny en gi sani koth machwe gi gik ma kamago. Erokamano nyakwar Mojwang', mano ema bende wabro chako godo chenrowa okinyi ma kawuono. Wabro chake achaka nikech weche thoth kaka jowetewa osewacho. Piny Kenya nyo nigi kuyo kaluwore koda tho mar General Francis Omondi Ogola manyoko kare mogik mar yweyo odiochieng' manyoro chieng' Jumapil nyakwar Mojwang'. En kod jolweny mamoko ne jowito ngimagi chieng' tich ang'wen e masira mar ndek kalapapla manotimore Elgeyo Marakwet County. Piny Kenya pod nigi kuyo, jamadar nyo nindo kendo nyo tere kare mogik mar yweyo odiochieng' manyoro. To kata kamano weche nitie ka mathoth mokalo, wadwa ng'iye mopogore. Luo kitgi gi timbegi, dwaro mar ng'ato kapod ongima kapo ni Nyasaye okawo chunye, kaachiel kod chenro moyiedhi mar kowo jalweny gi laye gi chenro mag jolweny nonenore apiaya. Nobedo tich ma tek dwari to kata kamano jolweny nyo otimo kaka ne ginyalo timo, familia be nyo otimo kaka ne ginyalo timo kaeto bende wach mar chopo dwaro mar ng'ama osewewa odiochieng' mano manyoro kaka nyo neno Nyakwar Mojwang'. Paro osebedo ka wuok mokikore koni kod kocha. Motelo ne mano chieng' Jumamos niwinjo kanyo ka achiel kuom jotelo be nowuoyo ni ne en jal mane nodago ngima mayot. Ok ng'ama nokawore ni kata obedo ni Nyasaye nogwedhe no omako le maduong' e piny ka, to ne ok onenore ng'ama koro ne lichore ahinya. Nochalo ni en dhan dhano. Ken Muga. Apani waduoki chien matin. Ang'e ni weche osebedo mathoth, ang'iyo kata mana mbui ka chiew kinyi ma kawuono, pod weche thoth. To gimomora ni gima notimore cha otim, ik mare notim kaluwore kod dwaro mare. Mak mana ni ne ok onyiswa ni dwaro nondike piny kata ne owache awacha. Ting'e ni kata bed mana ni ne owache to anyuola mare nokawo motegno kendo gin e twech achiel, mano be pod en mana chik yore nikech gima anyuola obiro bedo piny owacho ni jaduong' ne dwaro kama. To gionge kod pogruok. Ing'e ka samoro ng'ato nyalo wacho ni jaduong' ne dwaro kama, miyo wacho kama, to nyathi wacho ni baba ne ok dwa kamano. To nyako wacho ni mano miriambo. To koro ing'e ni kanyo to pogruok bedie. To ka gisewinjore kanyakla ni mae gima ne baba dwaro, to nyisi ni adier mano gima nodwaro. Koro mano chalo ka gima koro bedo chik moro kata bed ni ok ondike piny. Mana kaka chike mag Daudi Tonje be, owacho ni en chik to kama ondike moriere minyalo siem bende onge. Koro mano nitie. Penjo mar kido kod tim to en gima pod inyalo goye mbaka. Ang'e ni kata James Abala gini kama gintiere, gigwonyo wigi ahinya. To kopogore kod mar ik mane waneno cha, nitie gik mang'eny mosebedo ka lokore. Nikech piny kaka medo lony, to lokruok bedo manitie maka gi kacha. Kinde machon kata mana mogo manitedo go kuon gi nirego mana e nyapong' ka ji ogo chong gi. To masin nodonjo ma koro rego mogo. Ochako chopo kama koro be masin koro rege kama chielo kete ofuku, in idhi ng'iewe ang'iewa. Koro apani lokruok ma kamagi to ok dwa geng'. To gima duong' ahinya ni tho mar jamadar Francis Ogola en tho mane lit ne familia mare ma iye, to nolit ne oganda Luo kanyakla, to nolit ne jo Kenya kanyakla. Koro ochopo kama koro ok en liel mana mar familia kende, en liel mar jo Kenya kanyakla. Ineno ka samoro jomoko ne go nduru e kuonde tudruok mag mbui gi ni samoro kok litnwa ahinya to kara wan olitnwa ahinya. Jomoko samoro kawe kamano. Ting'e ni kaka familia ji nitiere kod yore mopogore opogore mar ywak ng'at monindo. Samoro ng'ato nyalo bedo kod mirima mar ywak mogol pi wang'e. To ng'ama machielo manyalo bedo jachir mokalo kaka en ga jachir e kinde mokalo. Mano be pod mana yot yo mar ywago ng'ama onindo. Koro jopiny bende nyaka ng'i ang'iya ni seche moko familia pod nyaka bed kod thuolo mar iko ng'atgi e yo ma gidwaro. To gima kapod wadok mana e weche mag kido kod timbe oganda, ing'e ni kata mana kinde mokalo, higni machon ka wawinjo sigana ma itemo nyiswa gi kwerewa kata minewa gi wuonewa, iwinjo ni kane ng'ato otho, nioroga ng'ama ne tero ote. To ng'ani ne nyalo chopo ma samoro obed kata piny mogo mbaka mochiem ma ji mor, momany yo modwa donjogo e tie e ng'ama otero ne ote ni. Jaluo ne ok muomre gi wach. Ne onge muomruok gi wach. To gima ne waneno e chieng' mancha tich ang'wen, chieng' tich ang'wen mancha ne masira otimore, to joluo gin giwegi ma be pod ywago mana ni no tuono ratiro mar iko wuodgi kaka gidwaro. To joluo giwegi ok awacho ni ji duto, but nitie mbui ji ne otiyogo e yo ma ok ni kare kuonde tudruok gi. Kendo dhano ne keto pichni ma ok ni kare, dhano ne ogoro ote ma ok ni kare sama ok owinjore. En ote ma samoro ni kare, tiyore sama ok owinjore kata iyore e yo ma ok owinjore. E gima niwinjo kane familia ywago kokalo kuom wuoyi matin mane oloso. Ni to ere yo ma wanyalo wacho ni koro kitwa kod timbe wang'iye e kidienje duto mochakore kod ka en yo mane ma koro kapo ni lit ochopo tichiwe nego ji oko kuchocho. Nikech inyalo paro an kata kagochoni in owuon kata wan mwatiyo kane agochoni tapenji mane dala gi Jamadar Francis Ogola cha en ga kanye hie. To ok ang'isi ni gimoro otimore. Sechego to ang'eyo maber ni osenindo. Mano dakika 10 bang' ndege cha lwar. Gimoro dakika 10. To in kagochoni to ok ang'isi to ing'e ni ma watiyo mana kodi ka. Koro nyisi ni nyaka to piny bed kod ritruok. Kiwacho ni In fact, oyudo ka an be wago mbaka gi jafwambo gi keyo moro to kod wat gi general moro. Ma ji mang'eny ne pod ok ong'eyo. Koro ing'e ni kibwogo abwoga ng'ato ni ing'e ni ng'ane otho. To samoro ok obed mayot. Tineno ka Thothne to ikawo ni dobed ni mari. Dochalo ni nade kapok irikni ndiko gimoro Kapok kata irikni ndiko. go poro ne wach moro. Nikech nitie ikruok monego bed ni ibedogo kapok iyudo wach. Kata mana osiptende ineno ka dakteche oketi nitie mana jomoko ma ikuongo nitie kaka ichako ni wach kapok omiyi wach hie. Ting'e ni ma ipo ma ka in irado gi gimoro e mbui ni ng'ane otho. Ng'e ni ka masira otimore inyalo wacho ni masira otimore kama kama. Samoro liekore ni ji ma kama kama ne nie igi, kata kamano nonro pod dhi nyime, ng'ane gane pod itero. Mineno ka wan kata kacha cha mondo mwandik kata ni masira otimore ne wakawo thuolo mar seche maromo 2. Mokwongo nikech nyaka wang'e ni to familia be gise ni masira ma kamano otimore. Kapod ok wakete kacha cha ka weche matuch. To be wan gadieri ni ng'at gino ne nie iye. Wan to waseng'e ni ne en e iye nikech wan to wasefwambo ma iye matut. To samoro ok nyal bedo mayot ne mama, ok nyal bedo mayot ne wuoyi, ok nyal bedo mayot ne osiepe, ok nyal bedo mayot kata mana jatend piny William Ruto owuon. Ing'e ni kata en mana wachno kodonjo ne yo mowinjore bed ni donjonego. En be nopo ma korado kode ka ji ne rado kode e rumbi cha mokwongo. Kiwinjo kaka ne giwuoyo nikech ji mang'eny nothoro orado kode e mbui, pichni mane ioro, gi weche mane iwacho. To gima duong' ni jopiny nosomo lesson kaluwore kod gima ne rawera matin owacho. Ni wang'iye uru kaka wapiacho weche oko kapo ni masira otimore. Koro mano en wach namba 2. Wach kata wach kata ng'e ni ji wuoye. Ka wuoye wach kata ta wuoye wach mar garama mar ik. Ne waneno koik Jamadar e yo moro ma kaluwore kod dwaro mare en nyadhi. Kendo mor mar familia en ni mane nyadhi manche nodwaro. Kendo kiwinjo kane ja wuode wuoyo, owacho ni nche ne gibedo piny kod jatend piny mong'ise jatend piny ni koro mae gi mae gi mae ka nche jaduong' dwaro. Kendo sirikal ne oyie mar mondo mi otud kor ka kore to gi dwaro mar jaduong' mochiwo gichopo kamoro achiel minyalo timie nyasino e yo mane otime godo cha. Ne en mokwongo mar Kenya timo gima kamano. Kata ng'e ni jolweny gin giwegi ne gintie kod paro ni to gino owinjore bed ni itime nang'o nikech pok ne gitimo machalo kamano. Koro korka budget tapani macha bende nitie lesson ma japiny nyalo wuok godo. Ni seche moko liel ok ochuno ni nyaka bed osigo mapek. En nikech dwaro mar ng'ama onindo cha ok ni koro jomodong' chien mondo osandre. To ahinya kaluwore kod bedo ni thoth liete kata thoth tho yudo ga ji kapod samoro ne ok giikore mondo giwuogi. Samoro ne pod en gi lek moro mar chopo kod anyuolane kama chielo kata chopo kod familia mare kama chielo. E yore mag yuto, yore mag omenda, dongruok ma ka gi kacha. Tapani ka ng'ato onindo, ka ok wang'eyo ni to bang' tho to ng'ato owinjo wach kata ok owinj wach, kata samoro dibed ni oneno kata ok onen, nikech magi to koro gin gik ma pod Nyasaye nopando ne dhano. To dibed ni samoro ka ne entiere kod nyalo moro, to onyalo biro paro ne ji ni aa, kik walung' duto sani, to ka ji oseke to koro joga ma we chien gi dong' kod midhiero. Koro apani kanyo be nitiere lesson, mak mana ni to en ei lweny e kinde kido kod timbe mag oganda, to kod dwaro mar kaka piny chalo sani, weche mag uchumi, to kod weche ma kamago. Apani pod thuolo nitie ang'o, pod amed gini, awe Fred ogo wiye kidogo. Ing'e ni kata mana chon Fred luokri gi timbegi, wach mar gago e liel ni ne en gima ng'ama noyudo lit ema ne ji ne yuoro gi chiemo. Ji ne gore kuome. Nikech chandruok manoyudo. To tinde bet ka gima olokore. Jatend ODM Raila Odinga kanyo oloso Ulinzi Sports Complex. Nyo owacho ni commercialization mar kaka wakowo jogewa en anti-African culture. Ok en kit ja Africa. Nikech chal mar sani ineno ka ji hinyo keto mwandu gi lichruok gi ng'isruok moro ma kelo penjo mathoth malo duoko. Covid-19 kane obiro ne bet opuonjowa lesni mamoko ni nyalore. To neno ka gima oganda Luo ni nyando dok e wang'e. Tho mar Ogola ni noneno ka gima ji medo go mbaka matut ewi kitwa gi timbewa. Victor, ka ok aidho yien gi e wiye, to yiena mondo achak agoyo mos makende ne family mar General Ogola to gi jogweng' gi joluo, oganda mar Luo te to gi oganda ma Kenya mantiere pacho ka to gi pinje mamoko. Nikech mae mokwongo en tho manyo obwogo piny. En tho mane okelo rumbi mar kuyo manyo omako piny ngima kendo ahinya ahinya piny Kenya to kaluo. Koro omiyo ineno ka kuom ndalo 3 4 go dhano nyo obuok, nobedo gi buok. An aparo ni aromo gi General Ogola dichiel kende. To en hawi marach ni aromo kode e juma mokalo no. Aromo kode 24 hours kata seche 24 to tho. Miya an bende gini nyo obuoga ahinya Victor, nikech anyalo paro tarik 17 ma en tich adek mokalo. Nyo antiere e bura manyocha ne oluongi gi piny owacho mar jodito mag piny owacho Bomas kacha ma bende nyocha ne oyuore gi jatend piny William Ruto. Ka ne watwakie e weche mag wage bill. Mano mana tich adek mokalo ni. To ka bura cha rumo Victor, nikech anyalo paro ka aneno General Ogola ka nitiere e hall kanyo gi jatend piny gi jodito mag piny owacho Rigathi Gachagua te ne nitiere kanyo. Nyaka Musalia Mudavadi aparo ni ne waneno gima ne dhi mbele kacha. Koro bang'e ka bura cha orumo to kwa wuok oko kama e dhoth nikech kama nabede ne chiegni kama jodito gi ne nitiere. Koro ka jatend piny osekalo e tiendwa kama to kowuok ni to kawuok mawuok ni taneno jowa ma joluo mantiere e sirikal. To kago wang'a kama taneno kamoting'o Mheshimiwa Owidi gini, aneno kamoting'o Mheshimiwa Wanyanga gini, Ogindo gini. To ka ago wang'a kuom Mheshimiwa Wanyanga to biro to kona ni Ratego to in ka. To mako bada kor kacham. To komako bada kor kacham to choma choma koda tir kama ne Mudavadi nitie, kama Moses Kuria nitiere, kama ne General Ogola nitie. Mano ka gisekowo jatend piny William Ruto. Kaeto amoso Mudavadi, amoso Kuria kanyo, kendo amoso General. Ka entiere, norwako suit marateng' kanyo, kendo wiye ler kawaida kaka chane wiye ler cha. To amose kanyo dakika matin. Ma bang'e ni ka koro seche 24 wach aparo ni ineno ka apenjo karwa mar kaka wanene kacha e grubwa kanyo ka gima kama osetimore to piyo piyo Nyarawila duoko ni General osewewa. Tema gino okawa gi buok mabe nyaka agocho ne Mheshimiwa Wanyanga penje to jatelo kare sama ni imako lweta cha ni itera mana dhigo ne General oriti. To nyisa ni Ratego kaka ing'iyo ero luongo ji ni Ratego. Ratego ambe gino okawa gi buok. Koro aparo Victor ni en gima nyo okawo oganda Luo gi buok nikech Victor kineno ng'ama nie ngima seche 24 ing'eyo ni nitiere gik moko ma samoro kata kane ng'ato tuo iwacho ni ng'ato oewore gima chalo kamano. Koro nitiere kaka dhano oikore psychologically kata mana e dala. Lakini tho mabiro kuom masirni gin tho mabuogo. Koro miyo kata ka nyo oganda kiero weche manyo gikierogo kata ka gik ma kamagi ne timore to en buok manyo omako jopiny. En kawaida mondo mi dhano obed gi buok, mondo mi dhano obed gi kuyo machalo kamano nikech General ne ok en aena General but en ng'at ma ngimane nyo omulo oganda mathoth. Koro ochalo yien maduong' ma ka sama ong'adi ogore piny tiyudo ka dhano mathoth joyudo hinyruok nikech nitiere jok mancha nie tipone, nitiere jok mancha chamo olemo mar yien no, nitiere jok ma kamoro it yien no nitiere kaka ncha gikonyore godo nikech yien bende en yath. Koro iyudo ka nitiere kaka dhano nyo ohinyore mang'eny ma mae en gima nyo omako dhano moriwo oganda Luo to oriwo piny Kenya ma nyo ok odewo msimamo margi kisiasa. Bende kata king'iyo kata mana oganda jotend Luo nye pogruok mineno ka osebedo e kinde mag siasa ma jok nitie joma onge sirikal, nitie joma onge sirikal, gini nyo oriwo oganda te. Gini nyo oriwo counties mag kaluo te. Nyo oriwo jo Kenya te ma ok odewo jogo mantiere lweny to gi jogo ma wawacho ni civilian. Koro aparo ni Victor en gima nyo okawa gi buok to e kaka Nyasaye ochano gik moko notimre. Koro kaduogo e penjo ni Victor, Matenore gi mano nikech kaluwore gi weche madhi gi kitwa gi timbewa mana kaka ipenjo ni kata mana chon dhano ne ok tedi e liel. Victor, aparo ni nitiere gik ma koro osebedo kitwa to koro nyaka gogi nyaka wago iye mbaka nikech nitiere lessons mang'eny kata puonj mang'eny manyo waneno kawuok kuom tho mar General Ogola ni en ng'at manyocha ne ochano ikne, en ng'at mane oikore kende, en ng'at mane oweyo ka gikege ochano e yo makare nikech nyowacho kia nyamin mare nyoloso to gimoro amora nyowacho ni mae tim kamae, ma tim kama, mosiemo nyaka kama iike to gi ndalo monego bed ni iike. Samoro ji duto te ok nyal bedo e okang' mar timo gima chalo kama e ting'iyo nochalo ng'at manyocha noseneno thone. Kech king'iyo kaka nyocha wuode ma Joel ne oloso to gowadgi to gi nyamin mare nyonyisogi ma iwinjo konyiso nyamin gi ni jalweny en ng'at manyalo tho sa asaya. Koro wuode bende ne owacho ni cha noseikogi. Mae momiyo ineno ka samoro nye bet matek nikech iyudo ka kiomo ni mondo iywagi to kigo wang'i kuom wuode tiyudo ka wuode buonjo. Koro kumachielo family nyo otamo ji e ywak. Nikech ineno ka samoro ibet e TV iwinjo ka mirima maki mapek kabisa. Juok luo maki. Juok luo maki kendo mirima biro mang'eny kabisa to kigo wang'i kuom anyuola tiyudo ka gibuonjo. Koro iyudo ka gini chak dhi tami ywak ichak iwacho ni kik aywag ahinya e liel moloyo joma oyudo lit. To kichak iyudo tichak iyudo ka gino litni. Koro ne en liel mane nigi lessons mathoth e iye. Nikech joka nodhi oikogi, lakini jopiny to nyocha ne ok oiko. Nonyalo tho sa asaya. Nikech mana kaka niwinji wacho ni enie general mokwongo, jatend jolweny mokwongo kaluo. Koro nitiere nyadhi ma nyocha joluo ni godo. Ma gichacha ne oingo family kata odoko ni family ni nigi lit maloyo jomamoko to mae momiyo iwinjo jogi ne ywakie kendo ne dengo ma sama ni ikowe ka nying'iyo ndara to dhano nyo opong' to thoth jok manyo opong' ka gin jok mokiaye, gin jok ma pod ok onene. Koro mar ariyo Victor, kibiro e kido mar pek mar liel kaluo, en adier ni en gima nyaka goye mbaka nikech kaachiel kuom gik maweyo ji gi pek ahinya ahinya kaluo to en weche mag liel. To chiemo kata mana gik miloso ka liel gi gima inyalo goyie mbaka ni to ere yo minyalo time godo moweyo ka ok ohinyo family. Nikech Victor, kata mana sani ema ng'ato onindo e dalani i, tiwinjo ka kosegol upe to dhano ywak ywak to ka ji omo ni ji yweyo matin ni i, to osepenj ni yawa welo dhi mabor donge wayudie nyoyo moro ichako manyo oganda ni kanye to ipenjo ni to mane ot kanyo donge nitiere oganda moro ei agola kacha tichako ipenjo ni bando moro nyo nitiere kacha to mana seche go to osechak moki to nyuol ber osemany to oketi nikech nitiere welo ma maya mabor ma samoro ka gibiro gia mabor kech ing'e ni liel kotimore to nitiere ng'ato ringo dhi go iye wang'e kaluwore kaka gino chiegni kodi ma samoro nitiere kane maro kane en miyo to wuok awuoka gi tiende kaka ne en e puodho cha mok olawo kaluwore kaka gino ogoyi en odhi. Koro ing'e ni kodhi kucho to osedengo oseluoro rangach oluoro tie dero moduogo ool ngufu odok chien ok onyal dok kaka en cha. Koro kanyo ema nyoyo gi rabuon manyo oketie cha konyo. Mak mana ni kinde machon kata king'iyo ogendini mamoko to jirende gi jok motenogi ema koro chako ng'iyo ni yawa an be akelie nyoyo ni. Mak mana ni koro wang' teko moti sani odwa biro ni iyudo ka koro ng'ato dhano oloko kacha kar chiemo ma ng'ato ok penjie to nyoyo masewaro wiye diriyo didek ni. Bende nadhiye kata gi kube moro ariyo adek michwako godo nyoyo ni. Koro liel liel ne en gima ni inywako. Mak mana ni sani liel odong' e dala Victor. Liel ne inywako ma kata chon kane ing'iyo to anyuola ne timo gik mang'eny e liel. Tinde sani lielo gik ma nyaka anyuola dwaro pi mar chupa. To dhano ok ong'eyo ni pi mar chupa ni to ne onyiew nade. Nyaka welo mantiere nyaka jogweng' bende tinde riedo. Ma bende ka ok odhach kodgi maber to gidhi ka igi owang' kech gipimo kanyo gi kaka nyo otimore ka ng'ane. Tiyudo ka gigi te gikelo pek ne dala. Mae momiyo liend Ogola nyo okelo yot. Ok wawach ni ji kik chiemie e liel, lakini kete mayot kaluwore gi uwezo mar ng'ato. Nikech gima pek Victor moloyo ni ineno ka sani kibiro ng'iyo simbi kanyo tibiro ka in e WhatsApp group kata mana 3 4 5 motenore gi weche mag liel. Tiyudo ka kama gitenore gi weche mag liel omenda misolo gi duto te dhi e weche mag chiemo, gidhi e weche mag moro i nyasi ni ma ok odewo ni to samoro nyathi mane odong' mantiere e sikul, nyathi moro mane e university ma samoro iyudo ka kata mana dhiang' achiel ni ema ikuongo siem. Modong'ie dala. Aparo ni gini chiwo thuolo maber mondo mi wago mbakani. Dhiang' achiel madodong' kata iyudo ni anyuola chak deso puodho kowegi kende mondo mi ere kaka inyalo ere kaka inyalo ik godo ikni yo maber. Koro aparo ni ka ndalo gi nyalo bedo matin. Nikech ing'eyo ni Victor samoro gima miyo ndalo thoth wakano ringre kuom thuolo malach. Achiel kuom gi nikech chon niwacho ni samoro ng'ato olal Mombasa, pod oor ng'ato dhi ome, pod irido nyako ma kama. Ong'ama duong'. Ong'ama duong'. Kik ikike nyathi ndalo Kik ariyo. ikike nyathi. To ne wang'iyo kogola ne en ng'ama ng'ongo, ma ka ning'iyo rang'iny mare gi rank mane entiere, ne en ng'ama duong' ma ng'at mipimo godo onge. To pod inyo odhi e yo mayot ma king'iyo kata mana sanduku mane oike godo nikech ibiro ng'iyo ka gik mi budget kende mogo mar sanduku iwinjo kanyo siling 100,000. Ineno? Siling 100,000 ichak ing'iyo kia budget mar ang'o gi gik mang'eny dhano dwa twang'o sude gi gik mang'eny gi ting'iyo ni gimodong'ie dala ka ema anyuola ni nyalo konyore godo iyudo korumo modong'ie dhier. Koro aparo ni en ranyisi ni ka ogola mane jamadar mangima temo kow kuom thuolo malach kamach. Nitiere moko manyo otimore ok te manyo otimore mabeyo, moko be nitiere manyo otimore marach ma ok wanyal kopo te. But nitiere bende manyo otimore maber mwanyalo kopo ni to wan kaka oganda ere kaka wanyalo neno ni gima nyo jakom wacho wach mar loko gi liel. Miyudo ka liel owuok ng'ato bende oyawo girube moro ng'ato oyawo girube moro kocha ma kata mana weg liel giwegi gikia gin bende gichoko godo. Iwinje kata weg dala bende okia. Imiya paro liel moro ne wadhiye nitiere gik moko molos picha mar ng'ama osenindo. To kidonjo kama timuono ni e kor Imuono ni e kor koti. To mondo muonni godo. Tigolo pesa. Igolo pesa. To ne wan gi senior openjo to pesa ni en mare mar ohala koso odhi e mafuta mar liel ka. Koso odhi e mafuta man. To bo konyo liel ka nikech iyudo ka sama koro ineno ka pesa gi wuok mang'eny ni to penjruok ma be samoro jowa nigo ni ka sama samoro ng'ato dhoge omoko. Ma samoro idwaro ng'iye kaka inyalo thiedhe. Kaka onyalo yudo konyruok. Tiyudo ka samoro nyalo go simbe 2 3 4 moko to kaka konye onge. Koro ma en mbaka malach ma ok wanyal wacho ni kitwa kata kaka watimo gik moko sani ni rach ahinya, lakini nyaka wago mbaka ni ponono ng'ato ninde oganda nikech Victor liel pek kaluo sani ma ok yot. Ka nitiere gima pek kaluo sani en wach liel. Ma ka liel otimore atima kaluo sani to iyudo ka en osigo mapek mok. Ere kaka wanyalo duogo osigo ni mondo obedie mayot ma jodala nyalo ting'e. Ka wach pek to kare jodala nyalo wacho ni a inyalo bo gini kata mana bao yande ne king'iyo sanduku machon mar atura cha. Kinyalo paro mane obiro kamano to ndika kituro wiye. Siling 2,000 kende to bang' ndalo 3 4 to bende oseyuo gini oko. Sani koro wich ochomo kama dhi wilie gogola mak mani family bende oyudo yot. To magi endi nyaka bed kaluwore gi ka familia bende jodwaro. Dwaro mar ng'ama osenindo. Kaka ne wacho ni samoro en gima ne kaka nyamigi ne wacho, wuode bende owacho, familia noyiere ni mane kaka Mosendo Ogola ne dwaro. Nyiso kit bolruok moro mane jali ne nigo. Kata obedo ni oganda Luo ne wacho ni mane en wuodwa, ne nyaka wakowe Luo gi timbegi. Ma buru nyaka terie bende. Ing'e ni osiepa ma Tony Anelka, mago tycoon madongo mag Gor Mahia, mabe jandiko makani, nyicho oluonga to tang'ona video mar ma ji osebedo ka ng'iyo to ji nok chikne gi itgi ahinya. Kane General Ogola pod tin ka en e piny Amerka. Kama nogoye mbaka gi wasungu wetene ma gin jolweny mane otimo tiegruok mar weche mag riembo ndege mag lweny. To ng'e ni dhano ne neno video cha to ng'iyo mana picha kata sura mar Mosendo Jamadar. To nitie weche mane wacho e toke kacha cha ma samoro ji nok ochiko ne gi itgi. Ng'e ni kisungu samoro imuonyo gi ma kamoro ineno koketho ni sa. Koro to ng'isa ni chika ne iti mondo iwinj gima jogo wacho. To nitiere king'iyo ka video no dhi ka gima rumo to nitie rawera moro ma wacho ka giloso gi Francis kanyo giwacho ni Francis ni biro bedo ng'ama duong' ahinya e migawo mar lweny e Kenya. Kendo ochako wacho gino kendo mano ka video no dhi ka gima rumo. Ni Francis biro bedo ng'ama jalweny maduong' ahinya e Kenya. To macha ng'e ne higni mane pod otin kabisa. Kane oyudo tiegruok mar weche mag riembo ndeke mag lweny. To gikone ineno ka mano notimore. Emomiyo ineno ka koro gicha notimore to video cha ochako wuok koro. En ka gima chal ni nokor to joka nochako neno kite chon. Kinde mane Francis gini Jamadar Francis mosenindo gini donjo e lweny, apani en kinde mane koro lweny ne en lweny nikech nok idhi e lweny nikech ionge tich idwaro tich idwaro pesa. To apani gima ne duong' ahinya kindeno en ni ichiwori mar mondo mi ikony pinyni, ichiw arita ne pinyni. Ne en chiwruok. Emomiyo joka ne dhi e kiwango mane gidhiye cha. Nikech macha ng'ama ne riek ma kata debed ni sirikal dwa ndike kotieko form 4 e kindeno, ne en form 6 e kindeno, to pod nindike andika. To kine ng'ato ne wuog ma yier dhi e lweny, kata mana e pinje jowasungu e kinde cha, ng'ama owuok mochiwore mar dhi e lweny ne en ng'at ma oyie mar tho ne pinyne. Ting'iyo ni Jamadar nodhi otimo tiegruok e weche mag lweny. Riembo ndege mar lweny, ok en ndege andega, riembo ndege mar lweny. Kendo F-15. Kendo riembe e rang'iny mamalo mag piny Amerika, ineno kata ka jolweny magi mag US Marine nobiro nyaka ka. Koro nyisi ni ne en ng'ama nochiwore mondo mi otim tijni. To mak mana ni piny be ok ong'e. Nikech nong'e ni gimokawono en gima kata en owuon nyalo lal gi ngimane samoro amora. Emomiyo nokawo thuolo mar iko joge. Ni gima timo ni, ang'eyo ni chieng' moro, samoro nyalo kata lal gi ngimana. Tineno ka gima nosomo, manosomo motimo higni go, temo chuo bedo ng'ama koro duong', ma koro dhi ka timo kawo higni ma oweyo, ma 40 e lweny, to ema gikone okawo ngimane. Koro no iko joga nikech ong'eyo ni gimotimo ni. Nyicha asewacho ka juma mokalo ni nitie kanda moro miwacho ni 1000 ways to die. Yore 1000 mag tho. Matiende ni inyalo tho kamoro amora sa asaya. Koro nyisi ni inyalo ng'eyo lony mari. To lony mari ni samoro ema nyalo bedo chakruok mar thoni. Koro nyaka ibed ng'ama oikore. Apani mano sigana ma koro ne wanyalo golo kuome, ma wanyalo kawo kaka oganda. Apani ikruok en gima kare. Kendo bolruok en gima kare. Ang'e ni tho to ji oluoro nikech ng'ama dwa ni mondo otho ka tin to onge. En mbaka matin e dho ji mang'eny ahinya. Otin e dho ji kendo wache tek. Emomiyo ka koro kata mana sigana masetimo ka iyudo ka ng'ato obukore oloso sanduku mare ne familia mare. Kendo mano wach mokwongo Gwenge maricho. mopogore opogore mopogore gi piny Luo. Inya kawi kendo ma many manyasi mondo osi godo. Dili go. Iwinjo. To apani en gima mbaka ma nyaka wago. Ing'e ni mbaka ni en ema ochako dwoko e mbaka machielo mar okumba matindo owuok ma inyalo kawo okumba kata ne janyuolni kata ne in owuon. Ni koro kitho to kambi X biro kawo ting' mar sandugi, nyamburko, hema, gik ma kamago. En mbaka ma ji oluor goyo ma kapo ni ing'ado ne kata mana kwaru moro. To iwinjo maka gima koro ichako wach ni nyathi cha koro dwa nego gine. Iwinjo. Gin gik moko mane jaluo wacho ni gik makiki. Gik makiki. Ok igo mbaka tho. Timbe muma. Ma bende kendo kama Ken te neno. Kigoyo mbaka tho no. To ikawo ne okumba no to po nono odhi. To koro iwinjo kiwacho ni nitie kaka iloso kode mwandu. Iloso kode mwandu. Koro apani tho mar General Ogola onyisowa ni ikruok ne tho ok en gima rach. To Muma be nose, Muma mwasomo ni be nosenyisowa ni tho to singi. Erokamano. Ni koth Adam. Koro apani en puonjruok. Kendo omiyowa yo kata daraja ma koro wanyalo luwo kwachako go mbaka gi. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano jomadongo biro chuno ni mondo wadhi mapiyo matin nikech sa. Nyakwar Mgajwang', tho mar General Francis Ogola ne oriwo josiasa mana kaka nyawadwa Fred ne temo wacho. Ne ok odewo ni ojalweny, ne ok odewo e kinde kod jopiny, ne ok odewo e kinde kweth ma opogore opogore mag siasa. Jatend ODM Raila Odinga ne otiyo kod thuolo mar Ulinzi Sports Complex mar bende chiwo nende gima ne ong'eyo kuom mosenindo jamadar Francis Ogola. Bende en owuon ne okawo thuolo ma kamano mar temo nuoyo wach ma bende osebedo ka wachore e wi wach mane owuok Bomas of Kenya tarik 15 mar dwe mar aboro higa mar 2022. Wach mane ochako bedo chuny wach e yik mare odiochieng' manyoro. Ka Bobi nyalo miwa kanda kaka jakom Raila Odinga nowuoyo, nobuko wach mar Bomas of Kenya no. Jomadongo, Bomas of Kenya ni nochako duogo kendo. To gima duong' ahinya kendo gima lich ahinya ni tho mar Ogola ni noriwo jotelo kaka wasewacho e chenro ni endi. Wach mar Bomas ni nochako nyiedhore kendo. Victor nyo oduogo to kendo mana kotenore gi lessons ma bende pod wa walanie gini nikech gima wayudo ni Jochiende mag Bomas ka jopod chieno nikech pok odhimgi otiekgi. Joma riek pod ok odhiemo jochiende, pod ok odhimo jochiende mag Bomas ka. Aparo ni gin gima ni kodwa nyaka yiero machielo bi donji ma 2027 eka gibiro rumo. Nikech ing'eyo ni yiero ma 2022 ne obaro piny Kenya malach. Nikech ineno ka ne en gima kizungu wacho ni hotly contested, manyo pogruok mane nitiere ne tin. Koro ne oweyo ka obaro piny gi e diere. Koro aparo ni nikech chango mar chango mabiro kalo mabiro biro monego bed ni biro gi yiero no pod ok ochango. Josiasa pod ok ochango fully, mak mana ni piny nyaka dhi mbele. Mana kaka iwacho ni ngima nyaka dhi mbele, mae kama koro ji nitie. Koro aparo ni kaluwore gi kaka ne itene, kata kaka weche moko ne owachore ni nyeore kocha ka gi weche mag Security Council manye odhi kendo romo gi Chebukati, weche ma ok wadwa donje ahinya matut, to nyo gin gik mantie. Mae emomiyo sama nyocha ne General Ogola wacho biro nonwang'o masira, to jomoko king'iyo kata mbaka ma nyo ogore e mbui, nyocha wacho ni a mburo chamo nyathine. Jomoko nye koni a dobed ni nyathi mburo lala lala koso mburo chamo nyathine. To ging'iyo ni a kinde kaka nyocha kech ging'eyo ni mbura bende king'iyo history mokalo to giwacho ni mbura jacham nyathine. Nyathi mbura mitelewo mbura. Mano king'iyo gi gima nyo youth leader Senator Oburu Oginga nyo owacho ni kwang'iyo kinde mokalo to waseneno ka mbura osechamo ga nyithinde moko. Koro miyo kata mae bende ok wanyal ng'eyo ni a dipo ni nyathini nyathi mbura molal ni nitiere possibility ni mbura ema nyo ochame koso nitie possibility ni ogwang'e ema ochame. Koro kanyo ne bedo ng'eyo matek nikech ing'eyo ni samoro mbura koseng'iyo gi remo mosebet mamit e lewe tinyalo chich kode e yore mang'eny. Mar ariyo, kiweyo mano tichak iduogo iyudo ni chich nyo pod nitiere. Chich nyo pod nitiere. Mae gimomiyo king'iyo jomoko mana kaka ineno bende kindwa kata ka gimoro otimore kata ka luo ti ywak moko nitiere ma samoro iyudo ka wayu moro ywak oh, unege chameuru gik machalo kamago. Mago gin gik mantie. Koro miyo ywak kit ywak ainago nyo otenore ahinya kaluwore gi ni chich moro nyocha ne pod nitiere nikech inyalo paro ka jatend piny William Ruto owuon nyo gini ochune mochako wacho kendo ni en owuon e listi manyomiye manomiye mar jok mane onego bed ni bedo jatend piny bedo jatend kata jolweny ne nying General Ogola onge. To gima nyomiyo nying General Ogola onge nonwang'o advice kuom jok machiegni kode kawacho ni nitiere docket Defense Council ma wacho ni nitiere docket moko ma ka in jatend piny to nyaka make sure ni iyiere jok ma in godo gi yie mathoth. Koro jogi ne temo nyise ni kineno wach manyicha ne teno General Ogola gi wach mar dhi Bomas cha to ne gineno ka ok giyie kode nonyalo teno bath jatend piny e yo makare. Mine ginyise ni kata ka tek gik mawacho gin gik mancha jatend piny ema owacho ok gin gik ma e dhoga. Mine ginyise ni kata ka tek to yier achiel kuom jok ma e dho oganda mar dhoutu. To en owuon owacho ni bang' koselalore moluongo General Ogola ma gibedo godo piny to General Ogola nonyise ni oonge defense, yani kaka onyalo jitetea onge. Koro mi mae manomiyo neno nyoro kanyo wang'iyo kaka nyo Duale wuoyo. Duale ne owuoyo maber kabisa. Kendo nowacho nonyiso jopiny gima en owuon ong'eyo gi gima General Ogola notimo nade. Nowacho ne manyo oteno gino gi gima nyocha ogai mar Azimio jakom nyo owacho chieng' cha. Nikech aparo ni jakom ema nyocha no obuko mbaka cha. Nikech en mbaka manyocha gore e mbui, en mbaka manitie. Neno kaka iwinjo kata e gweng' bende ka gimoro otimore to ji nyalo kuodho ni ah mama no kata timo nendo jaode kamano lakini nyocha ok gidak maber. Kata koro odimbo wach kamano to chiemo to nyocha ok omi jaduong' no. Jogweng' bo ong'eyo. Koro mae e gima noketo jaduong' gi kech. Noketo jaduong' gi kech. Nitie kaka jaduong' nyo ofwadhore to jaduong' ni donge an manye biro bilo gimoro oda ka. Koro magi gin gik mantiere ma jogweng' bo ong'eyo. Eka koro jakom nyo oyudo thuolo kaka ng'ama thuon. Kech jakom ing'e ni ok mong'o wach. En nochoma choma gicha tir kendo ka ker bo obeto kanyo. To tiara tiara gicha. Koro kaka omake cha to tiare. Koro kosetiare kamano, teme ineno ka koro Duale nyo oduogo yuo wiye. To Duale be ng'ama riek. Kech king'iyo kaka nyo owuoyo, nyo en e ng'at ma nyo owuoyo ka ng'iyo kama nye entie. Mano kanyo owuoyo e liel kocha. Koteno weche mag Bomas cha. Kech komachielo ineno kowuoyo koteno gicha gi gima nyo jakom owacho, to komachielo bende opuoyo William Ruto kuom yiero General Ogola kata odoko ni weche ne chalo kamano. Nikech sa ing'e ni jomoko biro teno gini gi rule mar tonje. Tonje. To adier mantiere kende Victor en ni en e wi jatend piny mondo oyier ng'at modwaro mondo obed jatend jolweny. But obedo advice gi Defense Council. Gi Defense Council. Defense Council ni bende ing'eyo ni kata mana jok manie iye kanyo, nikech king'iyo jok ma constitute Defense Council, jok Oting'o manie nyaka iye Duale. kanyo, oting'o nyaka Duale, to Duale no ng'ama oyiere kanyo mokete kanyo en jatend piny. Yes. Koro e Kenya ka e jatend Kodhi piny kucho, odhi gi paro mar jatend piny. Yes. Nikech ng'at manyalo riembo bende Duale no gokinyi sani kolando ni Duale onge tich, en jatend piny. Yes. Koro miyo jatend piny king'iyo weche osewachore mang'eny nikech kata mana sama ne wach tonje ni biro ne nitiere mbaka ni samoro General Opande nonego bed ni yudo gini. Aya kochako biro kanyo tibiro ng'iyo kata mana kinde mar Kibaki. Wasebedo gi jotend gi janel mapek kaluo ka e mak mana ni ok gisenwang'o thuoloni. Koro mae to en achiel gima aparo ni jatend piny William Ruto dinje bedo kata ng'ata ng'ata ne nyalo neno ni a kaluwore ni kata odoko ni Ogola koda notimo koda ne ok otimo kaka nye Duale wache to bedo ni nodhi kanyo no noseketo to kuome. Ma iparo ni bang' yiero no kata ji mang'eny kata mana e oganda Luo mbaka bende mane nitiere ni a Ogola to koro ok dhi mi gini to bang'e nyomiye gini. Koro bedo ni rule mar tonje no nyotiyo to jatend piny William Ruto ema nyoketie tim. Koro aparo ni mbaka ma nyo nitiere gi weche mag Bomas go, Duale nyo otemo gima kowacho weche mag SMS ka gi mamoko ka. Aparo ni en gima koro noyiengi kamowinjore mondo mi nyo kik ik general kapod nitiere weche mamoko gi to. Weche mamoko gi to. Dibed ni neno ka gima Duale nodhi ataro gi wach mar jatende. E twak mare mokwongo gi ute mag fwambo, President William Ruto nowacho ni General Ogola, Nyasaye oket chunye kama okwe, en achiel kuom joma nodhi loko ataro lochne. Ing'e ni seche ka Duale ne katemo ne temo yuoyo wiye ka gima ni adier ni nodhi kucho, to notamore. Jakombe nowacho ni ooyo, ok en gima kare wach mosebedo ka wachore no. Nyo odwa temo nyo king'iye maber dhoni ne otemo yiero wechege kaka ng'ama riek mondo mi kech kiwinjo e liel kacha neno ka sama jatend piny ochako wuoyo to nitiere koko moko ma nyo nitiere tokema gi nduru moko ma nyo nitie. Mak mana ni notemo balance gicha kong'iyo kama nyo entiere gi weche bende mosebed ka luorore ka e. To komachielo bende nyo temo balance gini gi gima ne jatende ne owacho jatend piny. Ma bende en lesson Victor ni kisebedo jatelo to nitiere weche moko ma samoro nyaka idhi yie mos. Kata inyalo goyie mbaka e hema, lakini ok igol gi oko. Nikech machacha ne odwa miyo ema king'iyo kata mana ute mag fwambo to immediately godhiambo no nyocha ne clip kata mana video ma jatend piny nyowuoyo ewi wach Ogola cha. Nineno ka jofwambo notemo kelo. Koro maka ne nyalo teno gik moko ma samoro iwinjo ga kata mana e gweng' iwacho ga ni ka ng'ato osiemi to samoro kata idhi itho mathoni tiwacho ni in mani ikone ni ok ichamni. In ema koro miyo ang'o? Iwacho ni gini oya kuomi. Koro miyo bende en gik mapuonjowa ni jotelo nyaka rit lewgi. Kendo kopogore gi mano, jotelo nyaka bed joma nigi horuok kendo joma dhi mos. Nikech samoro inyalo po ka koro samoro ajali to en ajali, samoro timore atima kaka ne Nyasaye ochano, to samoro nikech samoro lewi moro nyo okier, inyalo yudo ka koro ji wacho ni ok Ken ema nyocha nowacho ni Ok ocham. ogweno to ok cham. To kare ogweno bende ne aa kae ma bende samoro romo kata mana goyieyo moro mabe ba ba e yore. To kineno tineno ni ok ine kowacho na e oyieyo ya gino romo romo goyieyo marateng' ka. To yieyo be nyo ba baya dhi ma e yore. Koro omiyo magi gin gik ma aparo ni miyowa puonj mopogore opogore. To ka ok kamano to gima duong' ma nyo neno en ni jochiende mag Bomas ka pod gintiere. Maparo ni samoro yueyo mar General Ogola nyalo biro miyo gik ma kamago koro dok chien nikech nwanwang'o clarification kowuok kuom Duale. To bende wach ma nyo youth leader Oburu Odinga bende owacho ma bende nyowacho ne nyathi nyowacho ne wuod General bende nyowach makare nikech nonyise ni kaluwore gi gik mosetimore gi mamoko gi ne onego we aweya thuolo mondo mi investigations otimre nikech sama gigi timore Wabiro ka timo nonro kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana piyo piyo kapok wakawo break nikech saa 3 odong' dakika moro 3 kama Ken Muga. Yes. Wach mar jachien kaka Fred temo kele mar Bomas of Kenya ni endi otemo pime gi sigand Mbura gi nyithinde. Ing'e ni William Ruto noyudore kama tek e tho mar General nikech lep samoro nitie inyalo wacho gimoro kapod wadu ngima to ka koro kiny okier to gini itiyo godo koro samoro e tieli piny kata bed ni samoro in owuon ok intie achiel kachiel e kelo tho mare. Koro jatend piny noyudore kama tek kendo kama lit nikech king'iyo kata mana kaka nowuoyo gi body language mare nyisi ni samoro dibed ni ne koro ne gin osiepe mana kaka ne ineno kitemo nyiswa Ji ni nosewe en weche owuon nikech odgi nokojoko ng'at achiel. To koro gimoro ne chamo chunye nikech koro jo Kenya paro chien gima ne lewe ogolo cha. Koro apani en lewe ma koro ne use kanyo. To lewe no use kendo mokete kamoro ma koro nyaka ochiw ler ne jo Kenya. To ei chiwo ler ne jo Kenya ni bende lewe pod nochako kier. Ma ochuo yudore kama ng'eni wan jofwambo gi keyo wan waonge ok wang'uon ne ng'ato. Koro kamokier ne ema wan wadil go. Koro kowacho kata ni kata list manomiye mane kuku cha omiye mondo mi oyier ng'at achiel kuomgi nying jamadar mosenindo ne onge. Koro kelo samoro japiny machielo e penjo ni to kare jogi nok dwa jogi mamoko gi to nok dwar jamadar nang'o? To koro bang' kosebedo to ne gitiyo nang'o? Ne gitiyo nang'o? Koro mago gin penjo ma koro ne pod biro. Koro en bende noyudore kama tek ni otemo luoko e weche to seche moluoko weche ka to mamoko bende chak kierore iye kanyo ma samoro kelo penjo mathoth. Koro penjo mathoth gi ma koro ineno ka chuno ni timuru nonro mondo wang'e ni samoro ne midhiero ne nitiere kod ka ndege mane okelo masira ni to ng'ane nochuo kelore obedo e ndege ni nang'o chik mage mag wuoth chalo nade jomage mane en go koro weche ma kamago mondo mi ler obedie nikech gikone itemo ng'i ni tang'o mosebedo katimore chien ahinya to ne oganda Luo mosebedo kadhi mako lewo madito e pacho kaendi king'iyo historia mar Kenya. Koro mage mane iwinjo ka Dr. Oburu Oginga gini wacho ing'e ni Oburu tinde onge lenye kama ochope cha jaduong' tene atena kama tembe nosewacho ni en nyathi kich en gima ochune Oburu nyathi kich gima ochune onge. Koro omiyo ineno ka nochung' kacha mowacho ni onge gima rach tho nyalo bedo notimore atima maber to mak mana nikech nitiere weche mosebedo katimore chien to gi mosewachore chien awadoguru adoga to watim nonro to pedhe to be Kenya ong'e adieri. Ji ni mana maber. Erokamano ahinya. Ing'e ni thuol kosekayi, thuol en gima roch. Kiseneno saklo mag thuol e bungu kamoro, nyaka iringi. Nikech ing'e ni onyalo bedo ni en alwora. Onyalo bedo ni en alwora podi. Nyaka rom ga saa 3 mar okinyi wakawo ywe matin ka waduogo to wanang'i anena wach mar komiti moro madundo ma jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen yande ogoyo chape oboke moyidhe ma piny owacho ma bende tijgi biro bedo bende mar nono wach ma masira mar ndege mar manoting'o General Ogola kod jolweny mamoko kanyakla kod ndeke mamoko ma bende osebedo ka yudo midhiero e Kenya ka mangima. Omigi thuolo mar dweche 3 mar golo nonro margi ne oganda jo Kenya. President William Ruto kane loso nyoro bende nosingo ni nonro ibiro pedhe lela ne oganda jo Kenya duto mondo ng'e adieri makende manitiere bang' ka jotelo ma e pacho ka bandho ng'eyo tho mar wuodgi kaachiel kod jo Kenya moko bende e masira maket kod mano. Kite mana ka. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? 50,000. Asante sana. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi wach. Software developer. Ajarangi, agoga rangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass to oko kae en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni ibiro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Gisemona wendo simoringo weya. Kik od belo bai. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mgajwang', ma en kinde ma bende koro abiro somo ote magi kaka pile. Weche nitie kama thoth ahinya nikech Nyasaye nosekawo chuny jenerali kama kaka ne Nyasaye otimo dwache kendo nosekane nyakwar Mgajwang'. Ji nitie gi penjo moko ka ma waonge thochwa mar duokogi. Koro ji nyalo tiyo gi spaces mag mag ndiko mag Facebook gi X. Kata kamano nitie mamoko ka mabiro chuno ni mondo wachung gi nyakwar Mgajwang'. Ing'e ni tijwa mar fwambo gi keyo ni nitiere chike marite kendo ing'e ni mokwongo nyaka ibed dhano mokwongo mar kuyo gi joma oyudo lit kod kuyo. Weche ok muomruok go. Akwayo akwaya jowa mandiko weche ka nikech ji keto weche ka mang'eny. Ing'e ni liel ka kare mayudo ni ji puonjore ndi. Ji temo dhi e liel ok dhi ywak. Ji dhi, jomoko dhi puonjore, dhi ng'iyo ni makosa nowuok kanye. Nikech ji aneno ka weche mag neno ni jomoko ne ok ogolo neno, jomoko ne ok owuo kuomgi ahinya, nowegi oko e program. Mago te nitiere ka. Ramogi TV ler kendo mora aduwa ma ka juma. Wuod Luo ni de pacha Dine omiye thuolo mar kowe obi kata mana sports ground Kisumo ogone oriti mogik gi oganda jokanyanam mano ogeno wuodgi manodhi e lweny e yore mag menyo. Alan Otieno Opondo mawuok kama iluongo ni Gul Konambaya Ugenya Ligega. Imbi penjo ni odonjo ka maber ahinya. Derrick Erikson imbi penjo penjo ni ka General Ogola noyudo thuolo mar donjo e lweny mana ka ochuo gi tim mar Air Force noseywe te. Okay. Nitie gik miluongo ni speculation ma ji pod nitiere go e chunygi kinde ka kinde. Joma dongo awinjo maler ndi an jiru twak mar golo dok e it ogandawa. Amor ahinya kodu ndi. Wach liel gi iko e piny Luo to onge yo achiel kende ma iloso godo liel nikech mano luwore gi weg liel. Dwaro margi kod nyalo gi bende. Wach mar iko ng'ato kaka en no kaluwore kod dwach ng'ato to nyalo mana timore mak mana ni oganda Luo nyaka luw kitgi gi timbegi. Okay. Victor oyawore ni President William Ruto nye riambo nyoro. Stanley Ogada, President William Ruto noriambo. Onge kaka ne onyalo yiero ng'at ma board 1, board which promotes army officers, ne ok okete list. Nyaka noyier mana nyinge mane nitiere list kendo kaluwore kod Atonje rules. Nyinge en Stanley Ogada janyando nene kamano e ote mare ka. Maka joma nyaka walok kitwa kaka oganda e Luo e wach mar tedo e liel. Adagi wachno kabisa, an Obiga Kalausi Jarodi Kopany. Victor, ayie kod gima uwacho kanyo Fred kaachiel kod Nyakwar Perez ni ka jomoko ne ok oyie kode ne onge listi mag ji 10 mane ochwal ne jatend piny Kenya. Nobedo nade? Notiyo gi jogi nade? Penjo to biro bedo mang'eny ahinya kata un Ramogi FM gi Ramogi TV kutamowa ni ok wawuo e wachni to wan apenja penja penjo gi te. Oyo ok rach penjo, en gima long' kabisa. Okinyi ma kawuono nitiere bwana moro ma apani iluongo ni Yogo. En bende nowacho ni kata tim nonro to adieri ok bi nenore nikech gik ma osebedo katimore Kenya ka mangima. Koro chalre to romre. Gin mana weche mag kowo ndalo. Koro nawacho ni ooyo, we general oywe gi kwe, osetieko wuodhe. We ne jotim nonro ma jorieko ong'iso ni to ang'o manotimore. Ing'eni, akia ni To kata kamano ing'e ni jo Kenya nigi ratiro mar penjo penjo gi. Yes. Nikech mokwongo mopogore gi bedo wuod Luo, wuod jaduong' oyeyo. Ngas mar kata lemo manyo makoni. Ichule gi usuru mara gi mari gi mar jo Kenya mamoko. Koro gin gi ratiro mar gombo ng'eyo adieri makende ni ang'o manotimore. To kata kiwe mano, ing'e ni adieri no biro konyowa e kidienje mathoth. Nikech macha ne en masira mar ndege. Ndege mokaw, en ndege okaw ni en gima ringo mapiyo mokalo, ichopo piyo. Kendo mondo oyud masira ok en gima yot Gima ahinya yot. kamano. Koro ja Kenya matiyo gi ndege, tiyo gi kalapapla. Kata mana jatend piny, kata mana jatelo moro amora, kata mana ja Kenya moro amora matiyo gi ndege biro bedo kod yot mar ng'eyo ni dibed ni samoro ndeke ma wantie go e Kenya ka gi sani ema richo. To koso dibed nang'o marach e lwasi malo ka. Samoro lwasi wa ema samoro rach, rude moko ma samoro gitiyo go ok beyo. Koro nonro ok en mana mar yango ni to ng'ama no oketo twe injin marach ma samoro ndege olwar. Kata samoro dibed ni samoro mauta nokikore gi gima chielo ma e ndege olwar. To wadhi ng'eyo ni to wan gi ndeke machalo nade ma jolweny magwa tiyo godo kata ma jo Kenya kanyakla tiyo godo. Nikech weche osewach mathoth ahinya kata kaluwore kod kit ndeke ma samoro jolweny go nigo. Sirikal be biro bedo kod yot mar ng'eyo ni to kare koro watim lokruok e yo mane. Nikech ka koro jatelo e rang'iny machalo kamano mosewito ngimane e masira mar ndege, koro nyisi ni kata mana jalweny ma piny ma samoro pod onge lemo mamalo ahinya cha ngimane ok ni kama ber. Ma kata ka ang' koro owuok gi ndege ni samoro odhi e lweny, to en ndege ma samoro jasigu nyaka kata baga sere to osefuong'o to ndege lwar piny. Koro en nonro no en gima ber nikech odhi konyo piny Kenya e kidienje mathoth mar ng'eyo ni to koro wadhi kanye e bang' ka. En mana ni samoro iwacho ni ok ber kitimo ranyisi gi ngima ng'ato. To kapo ni osetimore, to onyalo bedo kaka ranyisi nikech koro mano to osetimore. To inyalo ng'e ni to koro ji go ondama mane kadhi nyime. To bende nonro ni be gima biro konyo ahinya En ni koro wabiro bedo ka wantiere kod ng'eyo ni samoro to ang'o gini matimorega mondo mi ng'ato mak kata lew machalo kamano. Siasa mage matugo e iye to chik wacho nang'o e gik ma kamagi. Koro nitiere gik mathoth ahinya ma nitiere e iye nikech samoro kiwacho ni lwet dhano moko nitie to wabiro ng'eyo ni ah gicha kare kata kimanye to pek moro nitiere ga samoro nitie ywaruok moko ma samoro jabedo achiel adek kapo ni nitiere gima inyalo tud godo dhano. To wan gi weche mag maundu mosebedo katimore e nyandwat mar Kenya. Mineno ka koro sani ema koro kelonwa midhiero ni. Ok wawacho ni samoro jo maundu go ema notimo gima kamano, to mak mana ni otimore e kinde mane idhi rakruok kod jo maundu, kata be ok obedo ni en rakruok machiel kachiel, to jo maundu osekelo kethruok ma kocha ma koro nochuno ni jolweny nyaka ter kono mondo mi odhi okele e yo ma kata jopuonjre nyalo dhi e sikul, inyalo gernegi skunde, inyalo ketnegi arita kuonde ma gisomego. Koro ma masira ne yudore ka koro ne watemo kedo kod jo maundu ma osetimo tama. Kenya biro bedo kod yot mar ng'eyo ni to koro ere kaka waore ji ma keto arita, to waoro ng'a gi ng'a, to waoro gi nang'o, to ndeke adi madhi, nyamburko machalo nade manyalo dhi kuonde ma kamago e rakruok kod jo maundu ma samoro nyalo bedo ni gin jo wasik oganda. Koro en nonro ma ok en mana mar ng'iyo ni nitie ng'ama nowuok oko ma okawo ngima jamadar. En nonro ma owinjore bed ni konye kidienje mathoth. Chike nitie ma samoro pod ok oketi e tim. Ineno ka sani koro Kipchumba Murkomen mane jatend migawo mar wuoth nosechapo koda ka nyinge jogo mowinjore bed ni timo nonro ni. Ang'e ni weche biro bedo mathoth ma samoro kata ng'ato biro dhi chungo gini iwacho ni Murkomen nyalo chuogo nang'o komiti matimo nonro ni. Koro wabiro bedo kod yot mar ng'eyo ni to gik ma kamae kotimore nyime to nonro itimo gi ng'a, titime e yo mane, tipedhe nang'o, to bang' kanyo to en okang' mane mikawo. Koro gigi iwacho ga ni gi set precedence. Emomiyo ok diling' aling'a, nikech kiling' aling'a to onge dongruok mar piny. Dongruok mar piny biro kaluwore kod gima otimore. Lweny mane obedogo higa mar gana gabiriyo nomiyowa chike mathoth ma samoro koro sani gayo gik mang'eny ma mondo mi wachak wadok kacha ok en gima yot mana ka koro ng'ato ochuno achuna ni nyaka to koro ji dog gi thuon. To nikech nosetimore to wang'iyo ni bang' nonro noyang ni ma gi ma gi ma ema nokelo wach. Koro wadine ka, walor ka, walor ka, walor ka. Mochuo okelowa gi katiba manyien ma koro sani oketo rageng' ma koro midhiero ma kamana chacha bedo matek mondo wachak wadogi kendo. Erokamano. Fred, jopiny oloso. Ji pod nigi penjo mang'eny malo duoko. Adier mantiere. Ng'ato be openja kae kapok idhi nyime ni to joma ne Duale wacho ni nitiere kama nooro gola Bomas of Kenya. Ne gin ng'a gini kung'eyo kaka jofwambo? Oyo. Duale mong'egi. Duale mong'egi. Ni moko kuomu ni e chokruok ka. Mano Duale emong'egi nikech en emong'eyo gima General Ogola nowachone. Wan ne ok wanyal ng'egi. Koro gimachielo Victor mantiere mana kama iwinjo yienge godo no. En ni jopiny ni kare kuom penjo penjo. Kendo penjo duto te ma jopiny penjo ni kare. Kamoro amora ma gintie. Nikech ing'eyo ni kata mana ka ng'ato nindo to chik dwaro ni itimo ne ng'ato bero. Sama itimo ne bero miluongo ni postmortem ni, kata en ng'at mana mane otho e ajali, to nyaka laktar ndik lipot mare. Po nono samoro kare nitiere ng'ato nomiye gimoro omadho sum moro eka odhi e ndara modhi owilo pache. Koro iyudo ka gini kare ne nitiere e rembe. Samoro piny owacho ok kaw akawa gik moko ni nikech koro ng'ato oa e gorofa malo olwar piny ni koro iike aika. Kata mana ng'at motho manyocha tuo pod nyaka timne bero ma laktar non kendo chiw report mare mondiki ni gin ka ging'iyo to gineno ma gi ma gi ma e gima gineno. Omiyo sama lipodni pod ok owuok to nyaka koro jopiny penj penjo mang'eny. Penjo ma jopiny medo penjo Victor nikech nitiere moko ma ok wanyal donjie matut. Lakini gima gimiyo gipenjo penjo nikech general kaka wasewacho ne ok en ena general. Ne en jatend jolweny. Koro mondo mi jatend jolweny ndege lwar godo ok en gima yot. Nikech en ng'at monego bed ni safety mar ndege moringe ni malo moloyo safety kata mana ndeke mo obila ringo godo. Safety mare nikech king'iyo sama gini otimore tiyudo ka ng'aka jotend pinje mamoko nyo ooro ote mag kuyo ne jatend piny William Ruto to kod family mare. Tiende ni en gima omako piny mangima. To bende en gima nyiso ni security mag ndeke ma watiyo godo kae chalo nade ka jatend jolweny ema nyalo lwar piny gi ndege. Ajali to en gima timore ng'ata ng'ata Gik ma kamagi timo. Inyalo paro kata mana higni 10 mokalo, ndege moro nitie mane owuok gi jowuoth mane oting'o dhano ma kwan gi dirom 370 mane owuok Kuala Lumpur, Malaysia, mane olal nyaka sani pod ok onwang'. Gi dhano buora manie iye, en olal, weri gima olwar to oyudi. Macho olal e bwo nam ma nyaka sani jogi pod ok oyudi. Koro miyo penjo gi nyaka bed mang'eny. Gima miyo penjo gi bende nyaka bed mang'eny en ni rang'iny mar ndege manyo Jenel ringo godo ni, ber mare gi rang'iny mare mamalo ne romo nade? Magi gin gik ma nyaka ji penjre. Mar ariyo, kama penjo chak bedie maduong' ni kama ncha Jenel ne chalo gima noseneno thone ni. Gima family nye ok wachnwa ni to nochako bedo gi luoro kata chako neno thone ni karang'o. Nyamin gi bende ne ok owacho ni to en higa mane mane odhi osiemo negi kama onego ikie. Nosiemo gini tok Bomas, koso gicha nosiemo chon. Mago gin gik ma ok wang'eyo. Nyocha nochako bedo gi luoro karang'o. Nikech Victor, ing'eyo ni e history mar Kenya, jatend mane onge jatend jolweny mosetho ka nie apisi. To kata mana mose retire gi bende thothgi ngima. Achiel kende ema osenindo. Kata nyaka Tonje owuon pod ngima. King'iyo Jeremiah Kianga gini pod ngima. Kibochi gini pod ngima. Mathethe pod nitie. Mathethe pod nitie. Jogi bende gin bende ne gidhi gisiemo kama onego ikgie. Be nyocha ne gin gi luoro. Koso jolweny mamoko e ngas mamalo be osesiemo ne jogegi. Nikech kaka jamadar nyamin gi ne wacho ni nong'iso ni lweny en kama ng'ato nyalo tho e sa. En kama ng'ato nyalo tho e sa asaya. To mamoko gi waneno kotieko ma giretire kendo gi ngima. Moko med nyaka thuolo mar Moko med tich. nyaka thuolo kendo moko nie board mamoko gi. Koro magi ema miyo penjo bedo mang'eny maloyo duoko. To piny owacho eman gi duoko gi. Duoko gi moko piny owacho ok nyal duoko sani. Moko nyalo biro, ginyalo biro duoko bang'e. Nikech en adier ni kama ng'ato othoie to penjo gi nyaka bedi. Penjo mamoko ma bende nyaka giduoki en ni king'iyo operation ni en multi agency operation. Tiende ni oting'o jo GSU, oting'o migawo mar obila, sama nyo odhi yawo classes. Ing'iyo ni to support mane ma bende nyo gin godo. Sama nyo odhi e ground kucho, jatelo migawo mar obila bende nyo ni kacha. Koro miyo gin penjo ma pod ji biro goyie mbaka kaka gibedo, nikech masira en masira. Ajali en ajali. To kata otimore mana ne ng'ato ang'ata, kata mana mar ndege, kata mana mar apaya, kata obed mana mar apiko, to ji nyaka penjre ni to tiegruok manyocha en godo e apiko neni. Notiegore kama kama chalo nade. Gik ma kamagi gin gik ma nyaka ji dhi mbele ka goyie mbaka. Kibiro e wich mar kamiti mano ochuogi ni, mana kaka nyo ja youth leader jo kwayo wuoda general ni mondo oyie mondo otim nonro. Ohore mos. Ohore mos. En adier nyaka ohore mos. Mokwongo nyaka ohore mos nikech king'iyo kata mana jogo ma igi budho, bende chairman margi nyo joywak. Nosiemgi. Chairman mar iluongo ni Vitambi Men Association. Bende nyo ywak ni gimed weche moko ma nja nodirore negi. Ma nyo girito mondo mi dhano oke oa e liel monde eka gibi gilosie, nikech ne giwacho ni koro weche manyocha ne owach kacha. Jaduong' noting'e timo orako, mano omiyo en gi flat tummy. Ni jaduong' nong'e timo orako, to jok ma igi budho be koro wacho ni jopiny koro ng'iyo gi mana ka ngoch tiang'. Ma samoro rang'iny ma kama nyocha oketgie. Mondo ka in e lweny gi polis, ichodhore. Nitie tabu ahinya. Adwera ywak. Nitie sabu. Nitiere kaka ja adwera neno ni Adwera gino en kelo. nyadhi. Ni gino en nyadhi. To koro ji neno adiera ka ng'ama lazy. Koro gin be giwacho ni gibiro issue press statement bang'e ka ji oseke mondo giler weche moko ariyo kanyo Victor. Gimomiyo gibudho gi. Gimomiyo nikech giwacho ni mondo ibed ni inyalo piro ijno mobed kamano, ok en gima yot. Otamo ji mang'eny. Koro miyo iwacho ni lak chogo Victor, kata min wi motho inyalo obie lak. Koro gin bende pod gin gi wach gi kijana cha. To Erokamano kwaduogo e ahinya. chuny wach Victor, en ni mbaka go kaka biro medo gore, wabiro geno piny ngima neno ni sama ajali ma kama otimore to lipot owuok. Lipot ok wuog mana nikech wach General Ogola ni kende, to lipodni itiyo godo mondo okony geng'o masirni mamoko ma samoro nyalo biro bede. Diped ni en kinde ma koro onego wapenjre ni kit ndege ma watiyo godo gi nolos gi karang'o? Dipo nonego wa face gi out mondo wakel ndeke ma nyasani mondo mi masirni matimore kamagi kik med timore mana kaka nchi winjo ogai mar Azimio Jakom cha wacho ni nyaka koro wang'i ane mashinde mwatiyo godo gi. Nineno ka kinde moko ncha migawo mar wuoth ncha ne wacho ni nitiere kiwango mag geche kata mana maa oko moseti godo ma ging'iyo ni hikgi ok okalo Adika ma mondo kik adika ring e ma pacho mondo no. kik giring ka en nikech king'iyo weche mag masirni magi bende sama lipot ma kama owuok to ok en ni lipot madhi wachonwa ni ng'ama kama ema nonego gola kata ni nyocha nonege aa lipodni nyaka wach ni to yom yom nyocha ni kanye nikech en wich kuot ne piny ka CDF mangima nyalo ruombore piny gi ndege e yo ma nyo oruombore godo cha mano nyiso ni kare kata mana kerwa kare kata mana joditowa mamoko ok ni e yo makare to king'iyo sani Victor nitiere piem bende madhi nyime mag jotelo ahinya mag siasa mag ringo gi ndekni malo kae ma tinde iyudo ka ndara giweyo ma kata samoro nderni nigi bugni to ok ginyal ng'eyo gin bende mae lipot ma kama konyowa nikech wang'e ni to jotendwa arita margi e sama giwuoyo gi ndekegi chalo nade Erokamano ahinya. Komiti ma kamano motele kod Captain Peter Maranga. Nyocha Kipchumba Murkomen otimo gazettement mar jogo. Kata kamano okil kamaloka ma bende nie piny Canada. Aneno koke kode okinyi ma kawuono. Ni oyo, ni waziri onge gi teko machalo kamano. Nyaka ing'e ni kata mana CDF no duong'ni. Ng'ama nyalo loso aput ma kamano en mana jatend piny kende. Apani gima mora gi Kenya ni Kenya dongore korka weche mag chik gi kaka owinjore bed ni iluwo ratiro ma oketi. Ahinya to kaluwore kod weche matayo kaka owinjore bed ni watayo chenro magwa. Ing'e ni watemo fwenyo gik mathoth nikech gini ne chalo gima opoyo jo Kenya pok ne wachopo kama chalo kama. Ni jatend jolweny jamadar koro nindo e yo machalo kama. To apani koro ma wadhibiro bedo ka wang'eyo. Nikech king'iyo rang'iny ma entiere en ng'ano mantie malo kucho kata kiwinjo kata ka isomo kata ma protocol cha nyisi ni entiere gi malo kucho. Okil kamaloka Miguna Miguna luongore ni barista. Wacho ni Kipchumba Murkomen en jatend migawo. Oonge kod teko moro amora mar chuogo aput manyalo nono midhiero ma kama. Ok wan jolony e weche mag chike, wan bende waketo wang'wa kendo wachiko itwa, wawinjo ni to piny ringo nade. Nikech ang'e ni okinde nitiere ga gi paro mopogore opogore ka itemo many mondo mi iyud duoko achiel machal. Emomiyo giwacho ga ni the law is very clear. Chik ler kendo chik wacho kama. To anyalo yie kode ni nikech en okil to an ok an okil. To mano kaluwore kod bedo ni jatend piny ema wang'eyo ni emane bedo kod teko mar katiba mar yiero jatend jolweny. Koro ok apar ni samoro Murkomen nyalo bedo kod teko marom gi mano mochako yier aput manono gima kama. To mak mana ni korka nonro ma kamano pok waneno ka itimo, ahinya to ne ng'ama nie rang'iny ma kamano. Koro samoro dibed ni chik ochiwo thuolo ma kamano, mano biro bedo mana ng'eyo, bedo ng'eyo kaka ji medo goye mbaka. To kweth mane oyier kanyo, bende samoro de ipenjri ni to oyier gi e yo mane, to kawgi e kidienje mage. Nikech kacha wantiere kod Captain Peter Maranga, wantiere kod Engineer Frederick Agri Opot, ne joma ne pok owinjo. Wan gi Captain Ndwati, wan gi Herman Njama, wan gi Colonel Mike Mulwa, wan gi Ephantus Kamau, wan gi Captain Valentine Wendo, wan gi Captain Martin Lunali, to gi jagoro margi ma koro bobedo ka kawo ndiko ma ka gi kacha miluongo ni Brenda Mwangu. Mago gin joma koro ne Murkomen ochapo nyingegi mondo mi obed ka tayo chenro mag nonro ma kamagi. Thuolo mar dweche 3 report margi osewuok. To ang'eyo ni e migawo mar lweny nitiere kidienje ma omi ting' bende mag timo nonro ma kamago. Kenya Air Force ma gin jolweny ma ng'iyo weche mag arita e kor lwasi koni kokalo kuom ndeke ma gitiyogo. Ok nyal bedo ni en bade jolweny mane ochuogi to ne ok ochuog ne bade moro machielo matimo nonro kata mana mag masira mag gigo. Koro ang'eyo ni gin bende nyaka gibedie kod kuku margi, aput margi mowinjore bende timo nonro go. Koro mano be nitiere. Iwinjo ka jatend piny owuon ne owacho nyoro ni KDF ma gin jolweny ma Kenya gin ma gin ne gilit moloyo kata mana samoro jo Kenya ma wan ma wawuoyo ni. Koro gin ma gigombo ng'eyo adieri moloyo kata wan ma wawuoyo ni. Gin bende ang'e ni gintiere kod nyalo mar samoro bedo kod aput margi manyalo timo nonro ma kama. Nyicha wantie kod jalony e weche mag arita Eric Okeyo ka, kendo nyicha notemo lero maler ni chik nyalo bedo ni nitie, to seche chopo seche ma iwacho ni nitiere gima iluongo ni compromise. Ma samoro jatend piny owuon nyalo yie wacho ni a jopiny chal ni koro gini nigi liet, jopiny dwaro ng'eyo wach e lela. Inyalo kata mana tim nonro e yo ma oyanga kane itimone mar Saitoti gi Ojode gini cha. Ma koro ji obedo piny kacha cha to imenyo piny tipenjo penjo. Ni to gini no ndege nowuok kanyo kochomo kanye? Nowuok saa adi kochomo kanye? Inyalo time kata mana e yo ma adhara kamano ma jopiny te luwo. Nikech en gima koro iwacho ni en of public interest. Koro aparo ni pod wadhi go mbaka ahinya to kapo ni aputni ema dhi bedo katimo gini nyaka oko, koso samoro gweruok mar weche mag chike nyalo biro bedo e iye ka, machak tim lokruok mar ni taput ma koro ichuogo ni ichuoge to en gi ng'a gi ng'a gi ng'a gi ng'a e igi matime. Kata en kweth mane ma chik oyiene ahinya nikech ng'eni weche mag chike mag lweny nitie moko mopondo ma raia ok ong'eyo. Koro sani ema samoro nyalo biro fwenyo ni samoro nitiere chike moko ma gintiere godo ma kata mana joma moko ma josiasa gi ok dibed ni samoro ong'eyo ka gitayo chenro mag gi. To gima duong' ni gima jopiny dwaro ng'eyo ni to be wan kama ber ahinya to kaluwore kod arita marwa e wechewa mag wuodhe mag ndeke, jomoritowa gi be gin kama ber. Higni 2 mokalo inya paro ka nitie ndege mar no opiyo gi Raila gwenge mag Siaya. To bang'e koseloro Raila to chako odhi olwar mana thuolo machuok bang' ka noselore. Kendo kata manyocha ko penj North Eastern kocha. Nomiyo jopiny obedo kod buok ni kare onyalo mana bedo kama. Koro wasebedo neno ka ndeke gi lwar mang'eny. To nyaka koro wachak penjore mana kane Fred wacho cha ni to walok kitwa e yore mag wuoth mar kor lwasi ka koso watim nang'o. To ahinya to timore kaluwore kod helicopter kata chopper mineno mabiro kagi. Dibed ni samoro nitiere jo hand chumbu moko kata ma jo oringi moko ma koro sani manyo ndege moko ma ndalo gi osekadho to biro use nengo moro moyweyo ne jo Kenya to jo Kenya nyiewa ng'iewa. Koro apani wantie kod penjo mathoth mwanyalo penjore. Ndeke mag mitumba. Ndeke mitumba. Samoro nyalo bedo ni ndeke mag mitumba ibiro idhiro pacho ka. Victor, achiel koro walokore chiro mar biwo gik moko. Mar biwo gik moko. Ma koro gik ma oseringo kuonde mamoko ikelo nikech Victor nitiere information mawacho ni e ndeke manyocha ne obiro gi machiel kuom gi nyo jatend piny, no, ok jatend piny but CDF olwar godo ni nye gibiro 2018 to kane gin 8 tiwacho ni kuom ndeke go thothgi oselwar machalo gima koro odong' mana 3 kende. Giwacho ni 2018 higa mokalo nitiere ndege mane olwar higa mokalo ya iwacho ni 2020 nitiere ndege mane olwar ok 2020 but 2019 2019 nitiere ndege mane olwar Boni Forest kocha. Aya. Kendo ichak iwacho ni Chemolingot Baringo kocha bende nitiere ndege mane olwar 2023 kata mana higa mokalo ma 2023 no bende nitiere ndege mane olwar. Koro magi gin gik ma nyaka wapenjre to jotendwa arita margi chalo nade. Mar ariyo, Murkomen bende en jatend migawo mochung' ne weche mag ndara. Aparo ni kama odonjie maber gi wuoth mangima. Gi wuoth mangima. Kama odonjie maber en ka samoro ne en ndege kaka manyocha nineno olwar Wilson mane opodho Wilson kacha omo ni picha. Nikech kacha koro nitiere e bwo Civil Aviation Authority. Authority gi weche mamoko mag ndara gi. To kama gini nitiere to koro e Murkomen. Kama koro gike mar CDF nyaka koro wawach ni awacha nikech ka Murkomen ema koro chuo commission ni to nyiso ni commission no kende ok omiye pek. Ok omiye pek. Ma en commission monego chuogi gi jatend piny owuon kaka ka nyiso kaka osumba maduong' mar kaka osumba mar jolweny nikech ing'iyo ni ka koro gike weche mag arita to mae ne en ng'at ma ni machiegni ahinya gi jatend piny. Ma gimomule en gimomulo jatend piny kata king'iyo lit mane jatend piny ni godo cha. Koro aparo ni mondo mi jo Kenya ne kaw gini serious kata gi pek monego bed ni ikawe godo jatend piny owuon ema ne chuogo commission ni. To bende king'iyo nyinge ma Ken kwanogo bende ineno rang'iny mag captain kanyo ka ng'eny to king'iyo rang'iny mag jotend piny mag jotend jolweny gi kech malo iyudo ka nitiere general, kaeto ineno ka nitiere lieutenant e general, tibiro kanyo mibi nyaka igigi e rang'iny. King'iyo captain to en mana gimoro namba 2 3 piny kae. Kia kanyo tibiro e meja, tibiro e meja general, tibiro kiidho kamano. King'iyo captain gimoket mang'eny gi, magi gin jok mantiere e rang'iny mapiny ma samoro ponono ni lwet dhano ne nie gino, wan ok wang'eyo. Nyalo bedo negi matek mondo gisamon bosses mag gi ka gidwa luongo jok man malo, nikech jogi bende mochung' kaka giidho malo. Koro kidwa siemo ng'ama duong' ni malo kucho, kata idwa luonge, kidwa siemo jodongo. Ing'eyo ni nitiere kata jodongo ng'ama boss, kata ki nitiere idwa kwere gimoro to ok ikwere tir. Nitie kaka ibadho ni jatelo gineno koti ni to kawuono aneno ka bet odwa bedo marabuor. Ok iwachne ni koti olil. Ka kawuono odwa bedo rabuor matin. Ok ichome tir. Omiyo mae king'iyo to nyisi ni jatend piny owuon William Ruto nonego bed ni chuogo commission machalo kamae, kaeto gichamo muma e yo mowinjore, nikech teko mimiyogi romo gi teko mar High Court ni godo. King'iyo commission mamoko, tiende ni gin gi ratiro mar luongo ng'ato ang'ata pacho ka. Ma samoro opogore mana gi jatend piny kende. Nikech ka gin gi teko mar High Court to wacho ni jatend piny ok nyal luongi kapod ni e telo. Ng'at moro amora pacho ka e ginyalo luongo. Koro mae ne nyisi ni ng'at ma onego bed ni winjore gi telo ma kamae, nikech wan ok wan e lweny, to bende kaka jofwambo Ken wacho ga ni nyaka wasuo tumwa koni kod kocha mondo wang'we manitiere. Wang'we mantie ma kata ka chiendi kanyo inyalo mana po kwa suo to umwa ma ong'e ni to lewni ka chiendi kanyo ing'awo ga nade. Koro Victor, kapok atieko mano, en nonego bed ni rang'iny mar kata mana retired general, rang'iny kata mana CDF mose retire, ma samoro nigi lony mosebilo kom CDF ni, kata mana jatend Kenya Air Force moro mane osedhi retire, mane osedhi retire, mong'eyo kaka peace no nitiere. Nikech ing'eyo kata mana e fwambo kae, ok inyal bedo e jikon kata ok inyal bedo jatend Ramogi kaka koro in kapod ok idhi e field ming'eyo challenges ma reporters ni godo e field kocha. Kisea e field kocha ma kata ka reporter odeko, kata ka nyo olawo mheshimiwa moro mondo oda dhoge to ok omiye wach, to kokelo ni report ni to in iwuon gi experience ma in godo ing'eyo kaka gik moko timore e field. Koro aparo ni jatend piny owuon nonego bed ni take charge. Koro kaluwore gi wisdom mare kata gi jok mamiye advice, wan to koro ok wang'eyo, samoro nyo gineno ni gini oromo mana gi kama okete e Simba mwalo kanyo. Erokamano. Mano emomiyo waluonge ni kaka wanene nyakwar Ramogi Ajwang'. In kaka ja Kenya inene nade? We omed uru mana go mbaka. Nitiere mbaka mamoko ma wabiro goyo mana kokalo kuom X kod Facebook. Nitie mamoko mag pap bende ma ji goyo e thuolo mamoko ma bende gin go nyakwar Ramogi Ajwang'. Kata kamano, tho mar Ogola olit. Wiwa kik wil bende ni wantiere kod yawuot piny moko ma bende nyowewa kamoting'o Brigadier Swale Saidi en nyocha osekowe, Colonel Duncan Keitani, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magondu mane tayo ndek kalapapla Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi kod Sergeant Cliffons Omondi, Wuod Aleo Kaugagi kod Sergeant Rose Nyawira. Wamedo kuyo kodgi ka bende Kenya dhi nyime kod kinde mar kuyo. Mopogore kod mano, nyakwar Ngojwang', bura ma bende Fred Governor ne orade kuom thuolo mokwongo aching' kod mosenindo General ne en romo manobedo kendo Bomas of Kenya mane jatend piny Kenya ne dhi dwaro romo ayanga manoluong kod SRC mar poro wach ni to dang' waduok wach mar osigo ma osebedo ka tero sirikal nade mar osara mag jotich mag sirikal. Romo no nyocha orumo juma mokalo chien ka nitiere weche moko mane owachi Fred. Adwa mana chako kodi ni in e bura ma kamano. To neno ka gima sirikal nowuok matek ahinya ni mae midhiero maduong' mosebedo ka miyo sirikal ok nyal chopo dwache mar dongruok ne japiny. Wach mar wage bill, osigo mapek mar osara mag jotich mag sirikal. Wan kanye? To gin ang'o mane bura ma kamano nong'ado ni nyalo konyo? Victor, ncha ne en romo maber, anyalo wacho kamano nikech no okelo jodito mag piny owacho ka oting'o kod ka bede piny owacho mopogore opogore mondo piny owacho jogo ane mbaka ni to ere kaka pek mar chudo mar osara masani nie pasent 46 pacho ka e inyalo duogi nyaka pasent 35. Koro miyo ne gitemo ng'iyo ni to osara ma ichulo ma piny owacho chulo, piny owacho mamalo to gi piny owacho ma county, ere kaka inyalo duoge e percent 35 mano kowuok kuom omenda ma piny Kenya jochoko. Nikech gineno ka thoth omenda dhi ne weche mag gik mwaluongo ni recurrent expenditure, to ahinya ahinya weche mag salaries gi. Ma bende mbaka manogore kacha ne otemo kamulo koda ka jotije ma nyawawa to gi jotije ma wawacho ni support staff, kata jok ma samoro tije ma ging'iyo, king'iyo ka samoro wawach kata mana office governor kuom ranyisi, to nitiere advisors ma gin godo ma samoro jok ma sumo gi paro, iyudo ka ng'eny moloyo technical staff kata moloyo technocrats mondiki monego bed ni chamo osara. Koro nyicha ne liekore ni samoro magi gin kuonde ma jok mamoko oloso godo tuchi ma samoro gipowo godo dero mar sirikal. To bende king'iyo wach mar wage, wach mar ghost workers ni en gima nyicha ne oliekore ni entiere e apisi mathoth. Entiere county government, entiere bad migepe, State House, State House nitiere, entiere nyaka e bunge, entiere nyaka e bunge. Koro miyo mbaka cha nyocha ne ogore ma nitiere recommendations mane ogol mang'eny ma ok anyal somo details gi. Nikech sa to nitiere targets ma nyocha ne gimiyore ni ka gidok to gidhi ging'iya ni payroll margi ni to ere jotije ma gin godo ma samoro timo tije ma onuoyore. Ne nitiere mbaka bende mane ogore ni nitiere tije ma county government tiyo to national government bende tiyo, to tije gi duto te ichule osara. Koro ne ging'iyo ni ere kaka ginyalo streamline tije gi, nikech governors bende nyocha ne ywak ni nitiere tije mamoko ma sirikal odong' godo mondo mi ginyodh godo omenda. Sirikal mamalo odong' godo mondo mi ginyodh godo omenda deliberately mondo mi kik gichwal tijegi odhi e counties. Koro nyicha ne en mbaka malach. Gimachielo ma bende nyicha ne wuok kanyo en ni king'iyo tenruok mineno ka tije jotije ma nyawawa gi otenore moko nyicha ne wuok ni mulo gi tek. Nikech kacha cha nyicha ji noyie adier ni nyaka dhi yang' mbura. Mak mana ne giluor ni to ng'ama dhi yang'o mbura ni En ng'a? en e ng'a. Mano e penjo maduong'. Kare gin Rigathi Gachagua ne owacho ni jatend piny kata idwa timo tijni to aneno ka nitie kamoro kama odhi bedo matek dware. Odhi bedo matek nikech gimachielo manyicha ne wuok kech Victor kineno gimoro gikie rang'iny ma jatend piny olosie to tie ni gino en gima pek. Jogo matiyo e sirikal man gobok ma bandia ma jo nyodha nyodha osara ka e to samoro oboke mare kata sombe kata tiegruok mare ok oluwore gi tijno. Koro mae manyicha ne nyiso jatend piny ne wacho ni ing'e ni jogi gikelo pek nikech ok giti tich monego bed ni otiyo. Koro chune ni sama en jatelo to en goboke ma bandia nyaka odhi oaya ng'at machielo man goboke mowinjore mondo obi oti tijni. Koro ng'ani ema biro kae kaka support staff to tiyo tijni. Koro en tich ne mana tich keto koke ma samoro oketo koke kata mana e gima okia. Koro sama oketo koke e gima okia ni ema miyo ineno ka kata mana cases mang'eny bende dhi e doho. Koro an gi pacha to aparo ni nyocha en mbaka maber. Mak mana ni kama nyocha nodhi ogikie en ni mae nyocha ne en bura mar adek. Mar ng'iyo rango weche mag wage bill ni. To gima nyocha nochija ni nyocha nok aneno wajumbe ei bura cha. Nikech ing'eyo ni wajumbe gi ema keto chikegi. To kata mbaka cha gore nikech jopiny be nyocha tin, riwruoge mag civil societies nyocha ne watin. Ting'eyo ni ng'at manie ofis kata komiye thuolo ni mondo odhi o implement resolutions ka, to implement lakini o make sure ni en safe. Ong'iyo kare komondi. Ong'iyo kare komondi. To bende kata ka en ema nokelo jotije ma nyawawa ka nikech ing'e ni mano ohande. Kiweye kende ni en ema odhi owar nyawawa ka, to ong'e ni nyawepe ka oloko godo. Ong'e ni nyawawa go konye yot mondo mi en ma nyo oketo nyawawa ka odhi ogolgi. Samoro jakwath makwayo ne dala ni e payroll mar sirikal. Emomiyo ni e payroll mar sirikal. Emomiyo ok ibar buri kendi. To joka no owenegi ni bur to nitie kendo remo to dhi uru udhi ubar. Ochako mi jotend CEOs ka omi chairman gi jok mamoko ni ema odhi obar bur. Ting'e ni buri ka in godo Victor en gi rem. Emomiyo ng'ato nyaka tieli piny mi samoro iyudo ka ng'ato tielo badi koni eka barni ma kata ywak to bang'e ang' ninind gotieno. Ok ibaki ni ka jirani dhako e od kiyo. Mano kaka Ken wacho ni. Koro aparo ni gicha cha nonego bed ni gicha duogo e od bura. To jood bura gi bende waseneno ka sama gimanyo kombegi to gimuol, to ka gisedonjo ni gin be osachgi tin, gin be gidwa ni mondo medgi. Koro en bura maber mak mana ni ng'at mabiro timo gini kata biro keti e tim ema dhi bet matek. Koro en aena mbaka ma samoro nyalo biro dhi mbele, nitiere kuonde ma ginyalo duokie matin. Nikech adier mantiere no omenda mwatiyo godo e osara thoth. Ng'eny, King'iyo kata mana geche ma kawuono we awe gavana nikech kono koma betie. King'iyo kata mana geche geche ma mawaziri ringo godo kende. Gin geche ma lokruogi dongo kendo modho omenda mathoth. Ma samoro king'iyo kaka giriedo gidhi to nyisi ni omenda mathoth dhi e gigi ma ok dhi e development. King'iyo kata mana gavana ma Nairobi kae kata ka ok adwa mulo to anyalo kawo kuom ranyisi. Ng'i kuma gavana ma Nairobi kende ochomo. Mtokni modhuro. To kawuono Victor kiwuok e ndara ma Kenyatta Avenue, e ndara ma University Way no kibiro kasto idonjo gi Nyerere Road. Bugni mane e ndara kende kibiro mondo ichwe Serena ka kende. Mano pok idonjo Jogoo Road. Nderni gi nigi burni lakini king'iyo geche ma gin giringo go en gari ma kata ogo bugono to ok owinji. Ok owinji. Koro magi gin gik ma nyaka ng'i. Ok owinji. Koro gin mbaka manyogore maber taparo ni keto gi e tim e kama koro wantiere. Erokamano ahinya. Mano ema dawach mondo awene nyakwar Peres bende Ogo e wiye ogo matin. Erokamano. Nyakwar Peres, ywe wiye. Ang'e ni nyo in e mesa mar kawo weche manyien sama ne weche timore Bomas of Kenya, weche mane omulo piny. Romo mokawo ndalo maromo na 3 kendo en romo mar 3, matiende ni ok en romo mokwongo. En mbaka ma osego nyaka kod loch kata sirkande ma osekadho chien. To kata kamano olemo kata keto gik moko e tim kaka Fred wache no, osebedo gima tek ndwari. Ang'o madhi lokore wang'ni mane pok otimore? Gima dhi lokore wang'ni to ok anyal wacho ni nitiere maduong' ahinya. Nikech kata king'iyo winjruok mane oketi gi, thuolo mochiw mondo mi ketgi e tim en thuolo man mabor. Nikech iyudo ka nitie achiel kuom weche manyicha ni iwacho Bomas of Kenya kacha, en ni pod nitiere pek kaluwore kod chenro mar chulo osara ne jotich mag sirikal. Nikech nitiere okenge manyien mane oseketi mag yo manyasani mowinjore bed ni iloso godo kwan mar ji matiyo to gi kwan mar omenda mimiyogi miluongo ni payroll. Koro register mar jotich ni pod nitie ji kata apise mag sirikal kata sirikal mag counties ma pod tiyo nyaka kod register manyachon. Ma onge kaka owinjore bed ni kapo ni ichulo osara ne Victor, to owinjore bed ni jatend migawo mar omenda jatend migawo mar omenda nyalo neno ni Victor cha ochul pesa maromo kama, Fred kama entiere cha onyalo dhi mong'i to Fred, Victor cha ochul pesa maromo kama. Joma nitiere kod lony kata mantiere kod thuolo mar donjo e mbui ma kamago, ma chik oyienegi, nyalo neno. Koro en gima ok en gima opondo. Koro chenro manyien ma nyasani ni nitie apise mag sirikal ma pod ok ti kode. Tineno komigi thuolo ni karom dwe mar 6 higa manyien, owinjore bed ni chenro mag register mar jotich okete gima iluongo ni Human Resource Information Management System. Mano en yo manyasani ma koro iketo godo register no. Kik obed e yo manyachon ma samoro igo nyingi tik ticha ikawo pesani, igo nyingi tik gi kalam tikawo pesani. Iwinjo? Ing'e samoro koro ni oumo nyango ikwano ni tidhigo. Momino e mari, ok ing'eyo kata ni ng'ama kwani nodong' gi moko. Koro e mano e mari. Koro idwa ni mondo ji owuog kanyo. To thuolo mochiw mar wuok kanyo kine ochop nyaka higa manyien mar 2025. To lony be nitiere ga korka kuo mag pes sirikal. Thuolo michiwo ni nitiere jarieko moro ma bende en bende obiro so riekni ge moko ma kata mana e system onogo ma kapo ni daro ji tidaro nyaka joge mane nitiere godo manyawawa ka. Gidaro mana ka gichomo kuro gi te. Koro nitiere thuolo kichiwo malach ahinya to bedo matek. To en mana kaka ne Fred wache, to nikech joma owinjore bed ni loso chike chal ni ok oket machiegni ahinya. Nikech nitiere ng'at achiel ka migo gi kidi gi machiegni gi jodito duto mag sirikal ma en SRC. SRC ni okawe ka adui ma kiwinjo ka mbunge En goye jasik ka, ng'ato kiwinjo ka ang'ata. MCA goye ka, kiwinjo ka lakteche goye ka, nikech SRC ema nowuok oko mar chako nduso. To ko SRC otemo nduse mondo mi kik wabede ni wanyalo kalo atamalo 35, mar omenda mar sirikal ni ichulo godo osara. To nyisi ni SRC en ema koro sani ing'iyo kaka dui. Ma samoro mondo mi gibed e piny mondo mi giwinjre kata gi jood bura los chike motegno, apani winjruok ma kamano pod ok obedo. Kinde moko ne ka jood bura moko ne go kwan mar ni to ere yo minyalo gol go SRC ni oko. To mak mana ni katiba ogure motegno. Ogure Chapter motegno. 15 mar katiba otamogi. Ogure motegno. Koro apani pod pogruok biro bedo nikech ng'ama owinjore bed ni loso chik mondo mi chak keto gigi e tim e yo makare kata mondo mi ochiw thuolo mar ni to owinjore bed ni ma kok otimore to ang'a timore. To ema samoro dibed ni oywa ng'ich. Koro onyalo bedo ni wago mbaka kama, samoro joma ne ochul omenda mag bedo e bura osechamo, joma ne oloso ma kacha oloso kendo nying gi odhi e rekod. To mak mana ni keto gige tim nyalo bedo matek kaluwore kod bedo ni onge chike motegno. Nitie gima chielo ma bende iywago ka ma osekelo midhiero ahinya to ne omenda ma sirikal tiyo godo mamiyo sirikal kalo atamalo 35 mar yuto mare ma kichulo godo osara. Ma koro sani ochal ni koro kapo ni sirikal oloso siling 50 to 25 kata 26 dhi ne osara. To owinjore bed ni mana atamalo 35 kende ka ng'eny ema dhi ne osara. Nitie wach miluongo ni duplication of roles mane iwinjo ka Fred temo ka gima olieko cha. Kendo en gima osebedo ka chendo mokalo. To sama ing'iye to ing'e ni ing'iye yore mathoth. Nikech ing'iyo ni mana kane wawacho ni kik inyalo ba kidi to samoro in idak e od glass. Kiyo, Matiende ni ka ang' idhi ipondo matin kama tin ma koro idwa goyi nyaka tung'. Kendo mari dhi holore piny te. Koro apani kata joma inyalo mi ting' mar mondo mi one ni weche mag duplication of roles, matiende ni tich achiel itiyo kata gi ji 10. To gin e joma pod yudore e thuologi. Ma kapo ni en bende kotemo nonyolo tie ng'ato to en bende idhi nyon tiende mokalo. Iyudo ka lemo achiel, tich achiel itiyo kata mag ji 3 to en tich machal. Matiende ni To en tich inyalo mana ng'ato nywande achiel nyalo kanyakla timo. to obedo tij ng'ato achiel. Tichako ing'iye niya, sama ang' igolo ng'ani kata wach ni kind ji 9 mane tiyo tich achiel ni, kigolo ni koro iwe ng'ato achiel matiyo tich achiel no, ji 8 mamoko gi Idhi tero kanye? Idhi tero gi kanye gin bende. To sani timore ka singo mane sirikal nosingo sama gi campaign, wadhi loso thuolo mag tije. Both direct, mag andika chieng' gi, gi indirect. Nikech iyudo ka seche moko mag duplication of roles, matiende ni tich machal, ok ni gin gik ma samoro itimo e ataro mar chik. Mak mana ni nitiere lemo moko mane ochuogi, ma be chik be nochuogo. To duogo fwenyore bang'e ni kare gima jogi timo chal inyalo nywand gi kanyakla itimo gi ng'ato achiel. Koro en ng'ama ni kacha cha chik oyiene bedo e thuolono. To chik oyiene ng'ama chielo cha bedo e thuolo ma entiere cha. Chik oyiene ng'ama chielo cha bedo e thuolo ma entiere cha. Mak mana ni tije ma gitimo to chal ka gima dwa ket. To idwa golo moko to idwa weyo achiel. Jogi koro dhi dhi kanye. Koro mago gin gik ma pod chendo e iye kuonde ma kamago. Pod odhi chendo nimar ing'eyo ni kata mana lemo mag CSS mane ochuog ka nokelo fwere de onge kot dikoro ok wang'eyo ni wan kanye nikech SRC be pod ne nitiere. Ochalo liel mamit ka ni ka ng'ato kendo iwuok irwaki e sudi idhi iwinjo kaka itimo neno kendo iwacho ni neno no to ok otimo maber ahinya lakini chieng' ma ochopo iri kata mana dho wach orumoni. Erokamano. Lakteche dhi nyime kod ng'anyo Fred. Bura nyo oluongi nochok bura juma mokalo chien kendo kawuono neno ka gima bura moro pod nitiere. To neno ka gima winjruok pod onge to en mana wach achiel achiel nogo niendi. Gima SRC nogolo ma bende kod lakteche wacho ni chal gi gima nochayogi e winjruok margi mar tich mane giketo gi sirikal. Victor, ing'e ni wiya pod ok owil gi penjo mokwongo mane ipenja to gi kaka naduoke. Ka wach lakteche ni ochakore. To nanyisi wach moro maparo ni kare chalo gima ne ok iwinja. Nawacho ni Victor ni kech aparo ni an gi korka kora natiekora gi wach lakteche. Natiekora ni nyaka chieng' ma thoegi odonjo e od Farao. Nikech ineno ka koro sani wachomo ndalo 40 gi wiye. To nikech thoe gi thagruok ma jopiny neno ok omulo jotelo, ok omulo jodito pacho ka. Victor, kinyalo nyisi kwan jok ma josewito ngimagi kaluwore gi samoro gomo mar laktechegi. Kwan jok dhano mosethagore. Ka dini inyalo kaw gigi te tikawo video moro tikete kae tikawo jatend piny to ikawo jatelo mochung' ne weche mag thieth tikawo wajumbe tikawo governors gi tikawo jothieth gi te tiloro negi e ot achiel kasto inyisogi ni koro neuru kaka jopiny thagore. De gomo ni orumo. To kichak ikawo Farao gi te bende, ma bende pod oting'o governors gi te, pod ochako oting'o wajumbe ma wan godo, pod ochako oting'o jotend piny, to ochako oting'o jotend migepe gi jodito ma ok dhi e osiptende mag piny owachogi. Dine be ni tho moro osemulogi. Ma iye wach mana awachoni. Ni sama ne Musa odhi golo jo Israel e piny Misri, ne hono mogik en ni achiel wuod Farao maduong' bende notho be gini nomulo. Dine jotelo gi owinjo pek mar gini, kaeto ng'anyo ni dorumo. To as long as ni japiny ma kawaida ema pod hinyore, to osiptende gi jotelo gi ok dhiye. Gin ka gituo to gidhi e osiptende mok wadwa luongo nyinge gi ka, kendo gin gi cover ma gin godo. Koro miyo gini kawo thuolo malach. Emomiyo kata ka nyocha doho nowacho, kech ing'e ni chieng' tich abich gi chieng' ngeso kanyo, weekend kanyo, nyocha ne nitiere paro ni kamoro gini nyalo dhi rumo. Ka nwang'iyo ka koro, ka nwang'iyo body language margi, kata ka wang'iyo twak moncha ne nitie KICC kacha, ne nitiere geno ni samoro jotuo nyalo yudo fuong'ruok. Nikech gima jotuo dwaro sani, en osiptende molor gi ma lakteche gi onge, ji okuong odogie mondi. To oduoki mana ni nikech pek ma jopiny neno ok ochuno jotelo. Pek ma jopiny neno, nyicha nawacho ni lakteche ing'e ni samoro gin ginyalo yudo kaka gikonyore, kata odoko ni ok gite, nikech samoro nitiere moko ma koro oyudo kaka gikonyore e osiptende mag ji giwegi gimago. Gin gik mwasegoye mbaka. To jopiny hinyore. Ma kata mana ng'at achiel ema owito ngimane. To ngimane otenore gi gweng' mangima. Kendo gweng' mangima nitiere kuyo. Wedege, nikech ing'e ni ngima achiel Victor samoro oteno dhano buora. Koro aparo ni en pressure monego bed ni koro jopiny chako dhiro ne jotendgi piny. Ni to sani koro ka mjumbe obiro e liel kanyo to koro nyaka penje ni to in ang'o misewachie e gomo, nikech koro nyaka mi lakteche pressure kendo mi sirkal be pressure gi jotelo ma jo mondo gibedie mesa mondo mi gitiek gini. Nitiere moko nikech aparo ni sani onego bed ni giwak e gimiluongo ni return to work formula. Bang' ka nyocha doho nose direct gi mondo mi moko ginyalo loso ka gisedok, mondo mi piny owacho okaw pek ma jopiny neno, achiedh nade ma jopiny neno kendo kalie kuom sechegi mosewito jowetegi, to bende moko ma kaka yud thieth mosedhi e private hospitals oriembi, kaka nwang' konyruok onge gi pek mowinjore kawe godo. Erokamano ahinya. Ken, mana mapiyo piyo, gini chak luore kanyange podi. To koro mulo mana wach mar wage bill achiel ma sirikal wacho ni gionge gi nyalo mar biro chulo lakteche pesa ma gidwaro ni. Winjruok koro neno ka gima pod mbaka pod dhi nyime mar winjruok, to neno ka gima iro marachar madhurore mar Vatican cha pod onge e wachni. Fred owacho ni nyaka chop chieng' ma nyathi Farao biro tho e ot, kata nyaka chop ni ng'ato biro tho e od Farao, eka koro omuga mamalo nyalo tiyo kuom jomoko. Mana ka ne Fred oduoki Misri e wach mar lakteche ni, ambe waduoki chien e gima ne wawacho mar ng'anyo madhi nyime ni. Nang'isi ni chik gimoro ka osekete tim, kusekete winjruok musekete koku, to koro en gima tek mogik ma nyaka to imuolri amuola eka weche nyalo bedo maber. Nyoro naloso gi jodito mag riwruog lakteche nikech wawuoyo mang'eny chenro marwa ni step ka step kapo ni gintie e bura to wang'eyo ni tang'a giwacho tang'o modong'. To gima nitie kacha pod nitie kod ywaruok ahinya to kotenore kod wach mar chudo mar lakteche maraga miluongo ni interns. To nitie geno ni gibiro bedo kod winjruok. Gimomora ni jogo manitiere lemo mag thuolo mag kanisni gi dinde be oluongo bura kawuono kinyi, kendo gi sani gidhi nyime kod rado gi riwruoge mag jochiw thieth KMPDU, girado gi clinical officers to gi mago mag jo laboratory Ufungamano House kama gitwake ni to en ang'o minyalo tim, nikech ochopo kama koro samoro jochiw weche mag chuny dibed ni samoro nyalo loso kod chunygi mondo mi giyie gikete tenge samoro dwaro moko ma gin go, kata samoro mondo mi giyie gi mbeke e tol matin. Koro wan gi geno ni bang' twak mar gi jochiw gi jodito mag kanisni, aneno ka Jackson Ole Sapit gi Bishop Anthony Muheria gini nitiere kanyo. Bang' kanyo to kapo ni gichak rado gi sirikal To samoro dibed ni winjruok moro nyalo bedo, nyalo mienjo. Jatend migawo mar thieth nyicha ne osechalo ka gima ogo bade piny kowacho ni wadhi nyime gi twak kendo wan gi geno ni wadhi winjore e thuolo ma ok okalo ndalo 3. Mano ne chakre gimoro tich ang'wen mar juma mokalo. To gima duong' en ni sirikal bong'eyo ni ok ginyal chuno ahinya nikech nitie ogirimoto moro mane oseketi e kogno. Ma kata iring malo, iring piny, iring tung', iring mana kuchako bedo piny muwinjoru muchako keto ogirimiti machielo mugoye sei morucho machielo moro cha. Eka koro unyalo go mbaka ni koro to inyalo go agogi. To sani to nitie ogirimiti manitiere. Ma kata bed ni samoro weche mag pesa omenda onge, to gikone nyaka ukete e tim. Kapo ni ok uloke muchako keto sei e machielo. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' sani ok aringo matek ahinya, wadong' gi dakika moro 5 kende iparona kaendi mondo walung' chenro ni endi mar kaka wanene okinyi ma wuok tich ma kawuono. Kata kamano midhiero pod nitiere e piny Luo kod piny Kenya mangima. Nairobi kaendi koth maburore nochwe mapek mokalo ma okelo midhiero kendo okelo piny mathoth ma duoko ni nyalo bedo ni wechewa mag odundu makowo pige ema nitie kod nyawo moro to e piny Luo osekelo midhiero mapek mapok onene. Ne wagoye mbaka juma mokalo chien to kata kamano en wach maneno ni pod ni kodwa. Fred, kuom dakika achiel kende. Nairobi kaendi neno ka gima gini kore kochako sieko nde. Kendo koro lich ahinya. Oboyowa oko. Kata ka waywago gwengewa ma Kaluo, taparo ni adier mantie ni gavana ma Nairobi jonindi e tich. Kendo en achiel kuom gavana ma okelo wich kuot ne joma tindo. Nikech nyicha ne iparo ni samoro yiero joma tindo, miyo gi lemogi nyalo konyo. Ginyalo biro gi riekni manyien ma nyasani. To aneno ka samoro kare mana kaka jakom ne wache ni inyalo yiero ng'ama tin, to kare kit mare mar tich pod chalo kaka mang'ongo. Nikech gik matimore gi rach ni boma ma Nairobi pod oula ywero nego ji kendo ywero mwandu ji kendo wuoth bedie matek. Nikech ka noseneno gigi to nyicho nonego bed ni unblocking kata golo loso ywero chuodho momoko e odundu mag oula e boma ma Nairobi, boma maduong' machalo kama ni konyo. To kopogore gi boma ma Nairobi to bende kata mana e gwenge wa Kaluo gi kuonde mopogore opogore nikech waneno koth mathoth, koth maduong' ma podhi nyime. Ka nitiere oulni moko ma samoro inyalo ywer manyalo miyo koth baro kendo kelo kethruok malach gi ngima ji. Mana kaka wasego yie mbaka nikech ma en thuolo mar apa ni mar 3 ma wawuoye wach oula ni. Iwacho ni chako chon loyo dhi kajuoga. Tang' chon bende ber. En thuolo maparo ni onego bed ni watang'ie chon, en thuolo monego bed ni wang'i mana kaka juma mokalo nyicha ne wadoye iye malach Victor. Ni to ere kaka wanyalo geng'ore nikech koth en gima Nyasaye makelo ma ng'ama ong'eyo ni to odhi biro mang'eny odiochieng'ni kata odhi biro machalo nade. Koro aparo ni gik ma wasebet kwawacho nyaka koro waketie tim mondo ne ni dhano ok owito ngimagi kendo ne ni mwandu bende ok okethore pacho ka. Erokamano ahinya. Nyakwar Peres. Ang'e ni gima Fred osewacho apani koro ok abi medo ahinya nikech juma mokalo ne walose. Gima da amed nyiso jopiny ni gini pod nitie kendo apisas mag sirikal ma samoro nitiere kata mana e kor gwenge midhiero pod nitie mapek kaluwore kod report manyicha ne ochiw kod Kenya Meteorological Services mang'iyo weche mag koro mar chal mar kor lwasi pod koth nitie. To ok en aena koth akotha, ineno ka midhiero mane otimore Baringo cha nyisi ni kata yamo mapek nitiere kuondewa mag nam. Ineno ka nam nolo, yamo noloko koda ka yie. Jolupo wa malupo e chula mantiere e gwenge mag Kaluo nyaka to wabed motang' nikech koro kodhni chal ka gima ok obiro gi chuny moro mar mang'iyo go mapile moro mar biro mos to ikwe piny kaeto ichak iwuok kaka in koth. To ma en koth mobiro gi yore mang'eny gi gik mang'eny. To king'iyo nonro mane ochiw kod Kenya Red Cross kachopo odhiambo manyoro nyisi ni counties maromo 22 e pacho ka oseyudo midhiero mar oula kendo pod gidhi nyime gi yudo midhiero mar oula nikech kodhno mapek. Udi ma kwan gi ok tin 23,168 gin mago moseyudo kethruok nikech koth. To familia maromo 14,000, 10,000 to kod 4, mana 10,000 gi wiye ose yudo midhiero kendo gisedar ka gidhi kuonde mamoko nikech pi odonjo koda ka e mieregi. Nderni moriwo koda ka apeyni madongo gin 13 mosekethore ma koro sani ok nyal luwore nikech koth. Kuonde mag ohala, madukni mag ohala madongo maromo 206 e pacho kae osekethore nikech oula gi koth mapek machweno. Jamni ma kwan gi romo 3680 oselal nikech koth madhi nyime gi chwe gi oula ni. Wantiere kod eka maromo 27,711 ma oula oseywero kendo cham osekethore, mano kech makiny. Wantie kod skunde maromo 18, ranyisi mar skul ma nyaka e Mincha primary gi secondary ma Nyamira ma nyocha Nyamira. ni ka nokethore nikech koth. Kanisni maromo 7 sani koro ji ok nyal dhiye nikech koth omuomo mochopie. Nairobi ka kende mana ka Fred ne wacho, nyisi ni midhiero osebede ahinya. Ndalo 2 mokalo ne wabedo kod pek. Ka koro sani wantiere kod udi ma kwan gi romo 6456 ma koth osedonjo eigi kendo oseketho. Ji maromo 248 kuma nyalo dhiye onge nikech koth osedarogi kuondegi. Koro nyisi ni kwan no nyisi ni ok wan kama ber. Koro en ting' mar joma nitiere kod nyalo, ting' mar sirikal, ting' mar japiny owuon. Mondo wang'e ni kapo ni pod entie, to nyaka to wachik itwa kendo wabed akicha kik wayudre kama rach. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo ma jowetewa go osewacho nyakwar Mgajwang'. En saa 4 mar okinyi ma kono. Fred, wach mari mogik mapiyo piyo. Victor, kapok awacho wach mara mogik, nitiere gima Ken owacho to wiye owil go matin manyalo medone. En ni sama ineno ka oula opong' kendo pi ringone, pigegi gin pige molil. Nikech bende nitiere kuonde ma iyudo ka sewage ma bende okikore gi owuoyo mar dhano ma bende ringo. Nyoro ka nya aneno pich Gor Mahia Nyayo Stadium kacha, koro ka across ndara mondo adhi kuma nyo wawe gari mondo akaw, tiyudo ka oula mar sewage popni. To sama opopni mowuok oko nitie nopong', to sa koth chwe to ochako riwre gi jok moko. Koro ineno ka yot mondo mi tuoche mamoko bende chak medre. To kata mana e gweng' bende ing'eyo ni nitiere kuonde ma samoro pigni koringo aringa kamae. Koro nyaka wang'i ni unlogging, unblocking mag hotogoro gi chalo nade mondo ji kik yud kit tuoche moko mok owinjore. Mogik tenore bende gi gima Ken ochako godo kanyo owacho kaka wa break news. Mae puonj manyalo miyo jopiny mogik ni kineno gimoro otimore to wan gi kinde mag mbui ma samoro kata ikalo tiyudo ka nitiere masira moro otimore to bang' dakika matin ineno ka ng'ano osekwanyo gino e mbui. Nitiere kaka itemoga mondo mi ng'i ni to jo family mar jogi bende osenwang'o wach mana kaka kama Ken tene godo, nikech ing'e ni nitiere challenges ma wan go e lony manyasani ma samoro bende chuno ni piny owacho be nyaka rit mapiyo kata ka ne en jatend obila. Emomiyo ineno ka Ken kama entie kata in kama intie ibiro ringo mondo imany OCS mapiyo piyo kata ruoth ma gweng'no mapiyo piyo mondo igochne confirm jogi mondo oyud wach kaka inyalo yudi cho dalano. Gima nitiere en ni wachal joma bedo gi horuok matin ma kata kiyudo e gweng' ni ng'ato kata mana jirandi kata nyuondi moro onindo ting'eyo wuode moro, ing'eyo nyare moro, kuong igone simu mondi kapod ok ireto mondo mi iketo gini e mbui mondo en be kik one aneya ni mos dhi mbele e mbui kacha. Magi gin gik manyalo puonjwa mondo ong'e. To mogik en ni Ramogi TV gi Ramogi FM en achiel kuom kama ka ok iyudie gino ting'e ni gino onge. Koro kiyudo ni gimoro chalo notimore to inyalo dhi e Facebook page mar Ramogi kata kapok idhi e radio kanyo to ng'i ane ni to bende ineno gino kanyo. Ng'i temane chik iti kata ing'i breaking news mar Ramogi, gik machalo kamagi, nikech jofwambo ema nigi lony mar ariya ma by the time migole kanyo tiyude. To kotami ahinya to kata mana e Facebook page na mar Frederick, dhi gi Frederick Ogweno kanyo kaka jafwambo, kata mana ka Ken kocha, kata mana ka Victor Juma koni bende inyalo wuothie mondo ing'i ni to kapod ok ichako fuong'o wach, nikech emomiyo iwacho na fuong'o budho ga dalau, nikech giminwang'o koni kendo ichako itero koni. Atieko. Erokamano ahinya. Joma rokni kalodh gembe. Koso ka ng'ok ng'ano, piny pod okinyi. Piny pod okinyi. Piny pod okinyi. Ken. Apani ne waparo mana machal gi Fred. Adwa mana temo kendo jaso e wiye. Amayo wach. Ang' mana jase ajasa. Nawinjo ka Rabuku ma en wuod Mosendo Jamadar ne oloso ka nyiso jofwambo ma wan gini mondo wateme puonjo joma bende gin jofwambo mag kor mbui ni to gini itime e yo mane. Nikech king'iyo kata ka nyicha ne masira otimore, ni masira otimore saa 8 gi kare dakika ma 18 gi dakika ma 20 kanyo. To karomo seche ma jatend piny lendo ma olando ni koro ng'ane onindo, to iyudo ka Ramogi TV ka ne wantiere kod sigana mage duto te moseikore. Koro ng'ato ne nyalo penjo ni to dak nung'iswa chon. Nitiere ikruok minyalo keto. Ng'ato osenindo, isewinjo report. Inyalo timo ikruok ma korka kori gi kaka inyalo biro wacho wachno ka ang' oseyudo iseyudo thuolo mar wache. To ikwong ng'iyo ni to anyuola mare oseyudo report. To kidienje duto mowinjore bed ni yudo report oseyudo report. To in gadieri ni ng'ani dibed ni nyalo onyalo chopo e osiptal to kichopo osiptal to samoro idhi itielo kata mana kore kaka iwacho ni gimiluongo ni resuscitation cha. To ochako ochier kendo. Samoro en gimiluongo ni en a coma. Koro omiyo ibudho, wabudho ga kabisa kapok ichako wacho ni ng'ane onindo. Inyalo timo ikruok. Wan watimo ga ikruok ma ji wacho ni to kare Joramogi noseng'e ni ng'ane dhi nindo. En mani mano to koro kit lony ma watiyo godo. To koro nyaka ikaw thuolo mari, iwacho ni take time. Ikaw thuolo mari mondo kik ihiny ng'ama chielo. Ikruok ne yudo wach. To mogik en wach mar ohula ma koro waa lose niendi. Ineno kaka Rachuonyo pek pod nitiere. Koro wabed abeda jomoko moherore mondo kapo ni nitiere gi kari moro ma samoro inyalo konyo go ng'ato jotie to en machiegni kodi kare samoro nomuomo. To wamakre uru amaka mondo wakony ji. To ahinya to kuonde joma nitiere kod lony mar weche motenore kod ohula manie kor gweng' kuchocho. Kisefwenyo ni kama ng'ato odake cha, kacha nitiere piny ma samoro ohula nyalo biro muomo ka kodhni medo chwe, chak miye jip chon mar mondo mi many yore minyalo bar godo pi chuth kata minyalo tim godo achiel adek manyalo konyo mondo kik midhiero ma kamagi jokwa matung' makonya geng'o. Victor, miya 30 seconds kende nikech ang'e ni director kasi. Mogik aparo ni tenore gi puonj ma nyo wayudo kuom ngima mar General Ogola. Ok wiya ok dang' watiek mok awacho mae. E humility mare, bolruok mare, gi konyruok ma nyo okonyo godo oganda. Aparo ni en gima ber kendo nonyisowa ni mwandu mag piny gi kata ibed godo machalo nade to ok iki godo. Koro wabedie jok ma ka samoro Nyasaye ogwedhie gi gimoro masanja to ng'ama nie bathi kik nind kech to in gi mathoth mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tiyo gi lemo ma wan godo mondo bende waber godo ngima jowa. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Ken Muga kaachiel kod Fred e puonj manimba mokalo kendo weche mawacho mogik go gin weche ma bende onego bed ni koro donjo kendo osekne it oganda Luo ni wan joka ng'ato achiel nyakwar Mgajwang. Konyruok en gima osiko. Ka ok kamano riti ma kawuono mano Nyasach kwe bed kodi wi kik wil mbaka oromo biro bang' kinde manok kendo riti ma kawuono nyaka juma manyien kwe mar Jehova Nyasaye oyie obed kodi. Lo producers mekwa kaachiel kod bende director ma kawuono Bob Wafula gi jogo picha te. Erokamano ne in bende michiko iti kiwinjo chenro ni endi kata kinene e tipo mari mar Ramogi TV pod wageni mokalo. Pod waikoni mathoth odiochieng' mangima kaachiel kod odiochieng' mamoko ma bende biro kete mana ka. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Shabiki na nade kuplace tena. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Lakini mzee, siende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma gi ma. Abiro timo. Ok notimo. Jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wach to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa adek otieno. Kik bayi. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, Kantuth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa abich okinyi e Ramogi TV. Oh no, I E ohala gi mwandu. Wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyoni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oyawore nyakoromo gi jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono wantiere kae chenro mar mbaka oromo chenro mamedo puonji gik mopogore opogore ka wan bende wapuonjore kendo wabedo kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo katimore e alworawa nyaka sani. Kaluwore kod nonro nyakoromo gi jwang' koth mapek medo mana chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Koth makelo midhiero ne oganda mago mantiere e konde mag piny Kenya, gwenge mag Kaluo, bombe matindo kod mago madongo. Koth osebedo ka goyo ahinya giko dira mane wantiere kare chieng' tich abich otieno chieng' ngeso ma piny orugo godo nyoro bende chieng' Jumapil koth nogoyo moko kuom gwengegi. Gwengegi oweyo ka oganda mathoth nitiere kod lal. En lal mosekelo nyaka lal mag ngima, lal mag mwandu, kethruok mag mwandu mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wadabedo kae warangane ni gigi bedo kaka gibiro kaluwore kod ang'o. Mano kaluwore kod chenro gi duto mago mag neno ni adieri oganda oyudo resruok madwarore. Kaluwore kod nonro mano mabende ogol kanyo kod Kenya Red Cross yangore kar kae nyakoromo gi jwang' ni nitiere anyuola mohewo 300 mago mantiere kaunti ma Homa Bay kod kaunti ma Meru mabende osebedo ka onge kuondegi mag jot. Magi oseketogi gidak kuonde mopogore opogore. Nitiere mago mane nitiere gwenge mag Obuya, nitiere moko mantiere Karachuonyo Central. Wawinjo sigana ma kamago odiochieng' manyoro. Kuomgi bende iwacho ni 255 nitiere Simbi Dispensary mano mantiere Karachuonyo. Ka Red Cross bende koro yango ni nyalo bedo ni tuoche nyalo muoch kaluwore kod koth ma kama medo chwe kendo oganda medo mana dar kawuok e miechgi. Familia maromo 50 bende koro mago mantiere Tigania West mano mayudore ei Meru County bende osekale midhiero machal kod magi. Okinyi ma kawuono wadabedo kae kod jal mochung' ne chano bombe. Wawinjo bende mantiere kacha alwora ma Athi River kata mago mantie county ma Machakos. Nyaka sani nitiere aora, mana aora miluongo ni Athi. Aora ma Athi bende koro kane obarore kendo pi ne odonjo kuom mieche mopogore opogore. Yangore ni nitiere ji 19 mano mantiere Kinanie mano mayudore Machakos County ma bende kuomgi wacho ni 14 54 oseresi ka achiel 10 kuomgi gin joma chuo, gin joma dongo hikgi okalo 18, ka 4 kuomgi gin nyithindo. Iwacho ni manyo podi ji 5 mamoko mantiere counties mamoko bende manyalo bedo kacha ni oyudo hinyruok ma opogore opogore kata lal. Iwacho ni sani ka gigi duto timore nyakwar Ramogi Jwang' en mana mar ng'eyo ni ere kaka ichano boma e yo mopogore opogore. Mokwongo motelo ne chenro ma kama, wanuo ane sigana mane wawinjo kanyo kolosno kod Ali Abich, kaeto bang'e ang' waduog ka wachak twak kod David ma en town planner kata jachan boma. Mokwongo wawinj ane sigana. Koth mane ochwe otieno ma piny owuok kawuono ne omedo kelo pek ne jodak mawuok Central Karachuonyo mane pi oula omuomore madonjo e mieregi. Familia go ne ochuno mondo ores kod yiedhi e utegi ma sani koro pi oluoro ma oketo diere kaluwore kod koth mapek mane ochwe e alworano. Ka jogo mane oresi e miechgi okinyi ma kawuono ne oter Simbi Dispensary kama koro gijote, ka kwand jogo ma sani koro ojot e kambino ohingo 300 bang' oula darogi e miechgi. To pi osetemo ka chandowa kabisa. Gweng' mar Kogembo wan mana Simbi, kata sani pi opong', mon igolo mana gi yiedhi, mon igolo mana gi ngai, onge kaka gibi, onge kaka gitim. A wasayou kendo wakwayo gi Roho mar Nyasaye ni konywa uru, konywa uru, wan kodu nwagonu kura. Lepwa dhi, chambwa mane wan go matin bende odhi, kaka watimre onge, an chi liel, oda bomukore, konywa uru, waonge rieko mwanyalo gedogo. Ogandago ma koro medo dhungore e kambino bende sani odong' nono ka mwandugi mag udi kod jambgi bende pi oula mane omonjogi e mieregi ne oyweyo ma odhigo, ka thoth utegi mag dak bende pi oula oseruombo piny. Wan gi chandruok mar pi. To e wakwa sirikal gibarnwa pi. Ka gibaronwa pigni to wanyalo konyore. Nikech kata bed mana ni ne gimiwa chiemo, to chiemo mwabiro chamo sano to rumo. Ka sirikal oyie gibarnwa pig cha kadonjo nam, nikech sani gwendwa odhi, dhoko, rombe odhi, rombe diek odhi, onge kaka wakonyore. Mattress gini mag ji odhi te, onge kaka gini mine nindo, supiechegi odhi te, onge gimoro amora, puothewa odhi te. E kambi kama koro gijote ni luoro nitie ni tuoche mikelo kod alwora ma ochido gi mago ma ikelo kod ng'ich nyalo monjogi ahinya to nyithindo matindo ma sani koro gijotgi e kambino, ka dwaro nitie mondo sirikal komakore kod migepe mamoko ochwal ne familia go eko kony. Puothego ema wakonyorego, puothego e gimoro amora mwalowa Kogembo ka. E sama wan godo ni kata nyithindo dhi yawo skul, waonge gimoro amora ma nyithindo nyalo dok godo e skul. Nikech genowa te nokethore piny mwalo ka. Wan gi nyithindo matindo e kamp ka, tuoche nitiere. Wachandre kodgi sani ni kata kaka giyud yedhe, joma dongo be tuo goyo to gi ng'ich. Kaka Homa Bay sani sub county mar Rachuonyo North, jowa osehinyore gwenge mag Bala, Simbi Kogembo, ka wadhi nyaka Osodo gi Kobuya. E kinde ni nitiere jowa mosewuok modhi nyaka e kambi, gidakie kembe kaka Simbi Dispensary, Osodo Primary, Kobuya Primary, kendo gidwaro gik mopogore opogore machalo kaka chiemo, gik mamoko mopogore gi chiemo machalo kaka ongede, matrese, gige tedo ma ginyalo konyore godo e kambi. Kumachielo bende kaunti ma Meru, familia maromo 50 mane pi oula odar e miechgi e gweng' ma Kianjai e kar chud bura ma Tigania West ne oyudo kony ma opogore koa kuom riwruok mar Kenya Red Cross. Today we are here in Tigania West supporting households that have been displaced by the ongoing MAM rainfall. We received a call from the community with support of the ACC that the area has been greatly affected, and indeed when we came to do our assessment we realized that that was the fact. We identified a total of 50 households that were totally displaced. Wakiona dalili ya mvua, wakiona kuna mahaba yanaendelea kuwakabili, tunawaomba waweze kuondoka na kuhama waendelee mahali ambao ni salama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mana ka nitie kanyo winjo mano matimore e kaunti ma Homa Bay. Akoni gino matimore e kaunti ma Kisumu. Gin gwenge mage mosekalo e midhiero mano mar oula. Nitiere Riat, Kombewa, nitiere Siriba, nitiere Kamuga, kaachiel koda ka gwenge Madunga Beach e kaunti ma Kisumu. Nyamuare nitiere kar ka, Miwani nitiere kar kae, Papunditi, Kolweny, Kusa, Asawa, mano ma Osao, kama gintiere kar ka. Magi gwenge moko mosebedo kar kae. Kiwacho bende nitiere kar thieth moseyudo lal machalo kama. To e boma ochal nade nyakwar Ramogi Ajwang'? E kaunti ma Nairobi, jomoko nyalo nene ka gima en, en mana koth mane chwe. Kare olokore ochalo mana kumoro manya bedo ni pi ogudore mathoth ahinya. Gavana moting'o gavana ma Machakos Wavinya Ndeti bende nitiere gi ote ne jogo modak machiegni ahinya kod kuonde ma pi kadhe mano machalo aoche mopogore opogore. Wawinj ane sigana ni bende nyakwar Ramogi Ajwang' kaka osebedo kanyo mano kethruok mag mwandu kaachiel koda ka apeyni mopogore opogore mano mano aluora ma Syokimau mayudore e kaunti ma Machakos jomoko bende wacho chiegni gi Nairobi aya entiere kar kanyo. Nyamburko ne omoko mana kuom kuonde mane gintie. Oganda iting'o kakalo kuonde mopogore opogore. Inyalo mano kar dak. Wawinj ane jodak wacho nade. The water level started coming up. Tukaamushwa, tukajaribu kutoa magari but it was too late. Magari yote yameingia maji. The biggest problem we have is drainage. The road construction that was being done at the back there has blocked the water, ndio maana tuko na hii maji. Ila harakati mimi nimelala, tulikuwa na mtoto kwa nyumba, mama bibi yangu alikuwa hapa nje, alikuwa anafanya usafi. In that process nikasikia akaniita, toka toka, nyumba inaanguka. Mimi nikatoka kwa kitanda, nikabeba mtoto wangu, nikamweka kando, tukatoka nje tukatoroka. Mimi nilikuja tu asubuhi, nikakuta nyumba imeangukiwa. Bahati mzuri sikukuwepo. Kama ningelikuwepo sasa saa hii ningelikuwa maiti. Wale ambao wanaishi pembezoni mwa mto wanafaa kujitahadharisha ya kwamba kipindi cha mvua kinapofika, ikiwa uko kabisa pembezoni mwa mto, inafaa uanze kujiondoa mapema. So some of these things zinafanyika ni sisi wenyewe we are the ones who are causing some of these things to happen. So for me as the governor of Machakos, and I'm here, I would really like to tell my people, not even in Machakos alone, to move away from the rivers. Nyokoro Ramogi Ajwang' mano e chal mar wach. Mae makela e twak kod jachan boma David Omolo oyawre ahinya ka entie studio ma Kisumu. Ichiwo yo machal nade e kaunti ma Kisumu? Tiwinjo chal mar wach kama gintiere. En chano boma marach ema kelo chenro ma kamagi. Koso chung' kama chal nade kaka jochan boma? Erokamano. Masira mar oula kendo en masira ma chando jowa mang'eny e boma ma wantiere, kendo gin kuonde mang'eny, ok kata e boma ma Kisumu kae, kata e boma ma Nairobi. Wacho ni waneno kanyo ka oula ni chando ji mang'eny kabisa. To wach oula ni ok en mar chano boma nyalo kelo oula ma chando ji e boma, kapo ni boma ok ochan maber. To gima be nyaka wang'e nati ni oula nitiere gik mang'eny makelo e boma, nikech nitiere gik mang'eny ma nyaka wachak godo ni ang'o mamiyo oula ni timore e boma kae. Mokwongo wanyalo ng'iyo ane ni jok ma oula chandogi gin jok mantiere kuonde machal nade e boma ka. Nikech e boma ibiro yudo ka ji odak kuonde mopogore opogore, to sama ichano boma nitiere gima watimo research, nonro matut mang'iso ji kuonde ma ji onego odage, kuonde ma ji onego bed ni time gik mag uso, commercial areas. To chano boma biro miyo oula ni wageng'e, nikech mano e gimomiyo mano e gima wachano boma mokwongo, nikech gik ma watemo geng'o masirni manyalo timore e boma. Koro gimomiyo wanyalo wacho ni boma ma Kisumu, ma Nairobi, ma mantiere Homa Bay go nigi masira mag oula gi en ni nitiere gik mang'eny ma watemo weyo oko. Ji dak kuonde machal nade. Iyudo ka osetim research moseng'is kuonde ma ji onego odage kaka wang'o oula. Wang'o oula kaka mondo iyudo ka ji odak e wang'o oula modhi odino kuonde ma pi onego oluw. Mano en gima rach kabisa ma biro miyo jok ma odak kuondego hinyogi, oula hinyogi. Mar ariyo, e boma nitiere gik ma nyaka wang'i ni kaka takataka mantiere e boma, kaka gibedo itiyo kodgi mostly gige plastics. Plastics gin gik ma hinyowa kabisa e boma kae nikech plastic kapo ni itiyogo e boma to dino wang' oula kuonde molosi. To mago kosedino wang' oula to biro miyo ka koth chwe to pi biro ok bi yudo kuonde ma giluwo. Omiyo biro miyo oula chando ji e boma. To mano tere e gimar adek mabiro nyiso ni ati ni nitiere be manyalo chandowa e okelo boma ma iluongo ni management mag bomawa. Ere kaka takataka mane boma kae bedo managed mabiro miyo wang' oula kuonde ma pi luwo ler. Nikech ibiro yudo ni kapo ni wang' oula mantiere e boma kae kaka ndara ibiro yudo ni kuondego kolos maber to oula ok pi ok bi chando ji e boma kanyo. To but gimachielo ma nyaka wang'e ni ati ni oula kata pi machando ji e boma gini chakre kuom kuma wadake kaka wan owuon. Ibiro yudo ni ati ni an owuon an ema adhi adake kuma is vulnerable. Ma yudo ka koro ok bi miyo konya mayot nikech ok en kuma ok kikonyowa to onego bed ni ing'isi kuma onego idage. Omiyo koro kaka wan jochan boma wan wang'isou kuma ji onego odage. Koro ji onego bed ni luwo kuma onego bed ni gibete kaka kong'isi ni onego wuog e tie aora. Nitiere gimoro ni riparian reserve. Riparian reserve gin kuonde moko onego bed ni ji odage. Tibiro yudo ka ji odak e riparian reserve, ji odak e tie aora, ji odak e tie kuonde moko ma thidhnia nitiere ma pi nyalo chandogi. Koro kuondego onego bed ni ji wuoke. Omiyo koro oula ok nyal chando ji. To gimoro mogik monego bed ni wachako wang'iyo en ni boma kaka ochane. Boma onego bed ni ichano ma be nitiere kuonde moyweyo godo. Mano waluongo ni ati ni a sponge city. En boma mantiere gi green spaces ma kuonde ma pi nyalo donje. Ok boma mantiere gi ndechni ma onge gi kuonde ma pi nyalo donje maber. Mano ing'eyo ni boma kapo ni nitiere gi kuonde ma green spaces go to biro yudo ka pi donjo ei kuondego ka koth ochwe to pi nyalo donjo e green spaces go, pi nyalo donjo e swampy areas go. To mano emomiyo boma ma wantie go ka onge kuondego. Ibiro yudo ka ji odonje kuonde ma pi onego bed ni bete. Koro kuonde ma pi onego bed betego chandowa kabisa, miyo ji hinyore, pi kethogi. Erokamano ahinya. David Omolo, ilero e yo makare. To wanyalo wacho e yo machal nade ni gini ma walosi okinyi ma kawuono ka otenore kod chal mar oula e bombe ma opogore opogore. Gimilose e boma ni, ma kisungu luonge kata ni ideal city kata ideal town. Gima diher ni boma ni obede ni ochal nade. To gima timore sani un kaka jochan bombe, uchano bombe mopogore opogore. Debed ni uchano gi oko mar Kenya, koso uchano kata mantiere Kenya ka. To kuchano gi boma ka Kisumu, waneno matimore Nairobi ka, ka pi oula odonjo, onge kama gini donje. Kama iwacho ni sponge kata moro ma iwacho ni green space ni, entiere kanye? Manyalo bedo kacha kiwacho Nairobi, nochane higni machalo nade e kinde mokalo. Bende onego bed ni iloke kaka ochane mondo oromre gi gima timore sani e piny Kenya. Boma kwachano nitiere kaka iwacho maber ni ati ni en ideal city ma onge. To ok ni oonge, en gima wanyalo yudo e boma wa kae. Nikech green spaces gi gin kuonde mantiere. Anyalo mi example achiel kaka kibiro e boma ma Nairobi, wan gi Uhuru Park. Wan gi Uhuru Park ma sani nitiere kuonde ma ji yweye. Tibiro yudo ka jotelo biro dwaro ni mondo olos gik moko mopogore opogore e Uhuru Park kanyo. To Uhuru Park no okete kanyo nikech mondo obed kuma nyalo pi nyalo onyalo absorb pi kendo onyalo konyo ji e kuonde ma yweye Kasto yiende mantiere kanyogo be nyalo konyowa e environment mitigations. Koro ibiro yudo ka gik ma ntiere gi gin gik moko mane oselosi to dok mani ok waluwgi kare. Gin gik mok waluw kare. Ibiro yudo ka kaka nochan boma mar Nairobi higa kata 1947 opogre gi kaka gik mantiere sani. Abiro miyi example kaka boma ma Kisumu. Boma ma Kisumu nitiere kuonde moko ma ne obedo kaka green park to ji ne tiyo godo kaka chichni. Kuondego ibiro yudo ka ndalo mane itiyo kodgi ka chichni, oula ne chando ji kuondego. Sani koro oula ok chand ji kuondego nikech nogol ji modogi kaka green park. Omiyo en ni kaka timbewa mwatimo e boma kae ema biro miyo ideal city ni ok wayude. En gima wasechano to ibiro yudo ni ati ni ideal city ni en biro miyo ni timbewa ema miyo ok wayude. Abiro miyi example moro kaka tiyo gi plastic materials. Tiyo gi plastic materials en gima watiyo godo e utewa. To chike nitiere ni ok onego wati gi plastic materials. Ibiro yudo ka plastic materials nitiere kaka pod ibiro yudo ka idhi nyiewo soda to soda ni olose gi plastic material. Then ibiro kawo takataka ni iwite somewhere. Ok in responsible kaka ida wito takataka ni. Kasto takataka ni idhi iwite bath odi, pi ochako tere kumachielo mochako odhi odino oula kumachielo. En gima wan mwakelo chakre kochakore e utewa kasto biro dhi nyaka ei boma. Boma koro chalo kaka ot maduong'. En koro ot ma koro oting'o ji mang'eny. Isegole e odi michak itere ei boma. Koro ibiro yudo ka en gima ochandi koa e ot koro ei boma. Koro ideal city en gima nitiere. Kendo en gima ji admire kendo inyalo yude. Lakini kaka wachano boma gi emomiyo ok waluwgi kaka nochan gi. Mano omiyo pod wabedo gi shida mwabedo godo pile ka pile ni. Ibiro yudo ka Nairobi ne en kuma en city mane nitiere e swampy area. Ibiro yudo ni gik mane nitiere e Nairobi ne en kuma ne nitie swampy, and a swampy area en kuma onego bed ni pi settle maber. To wan kaka wadhi wagede e kuonde mane pi onego bed ni betegi. Koro pi chako duogo mana kuma ne onego bed ni gibete, giyudo ka ute mantiere, omiyo gigi chandowa. Koro onego bed ni waloso ne boma gi kuonde ma pi onego bed ni luwo, kuonde ma pi onego bed ni betie, sponge areas, green areas ma nyalo absorb the water. Ma mago onge e bombe, bodo kata ka gintiere to gitin. Erokamano ahinya David. Dipo ni wadhi neno ka wadok kama kata Nairobi kata boma machielo Kisumu chiegni kod nam, mano nam Lolwe. Gino motimore Dubai kata juma mokalo, gineno pi oula mabiro mathoth ahinya e thuolo ma higni malach maromo kata 75 mokalo. E thuolo ma higni 75 mokalo pok gineno kit oula mane gineno ma bende ne oketogi kamoro marach machalo kamano ka gintiere kod midhiero mar oula. Mondo mi dhano olok timbegi, gitim ang'o mondo mi wadog e chenro machon kama ne piny nitiere? Sani ero iwacho ni Mother Nature duogo, odhi chalo nade? Nitiere gik ma watimore mang'eny e boma sani waluongo ni smart technology. Ibiro yudo ka achiel kuom gik matimore e kata e Dubai, ing'e ni nitiere gik mang'eny mosetimore e Dubai. Dubai en kuma ne oger e desert, kuma otuo. Tibiro yudo ka sani gin gi chandruok mar oula nikech nitiere technology mane gichak gikete ei town nie. Ne gichak gidhi e extent ma koro gin ema giloso microclimate mondo pi otim ang'o? Obed mang'eny e iye ka. Ibiro yudo ka ne gidhi nyaka extent ma gidhi e yamo. Nitiere chemicals mane giketo e yamo mondo pi otim ang'o? Ochwe koni. To gini aneno ka pod wabro bro chandowa e bombe wa nikech kata wan be nitiere extent ma wagedo godo e boma. Boma bedo jungle, boma bedo a jungle of concrete. Yani en aena kuma opong' gi kuonde ma onge pi kuma pi nyalo dongo. Ing'e ni kapo ni wadhi gi mano to aneno ka shida mwayudo kata kuonde mantiere Dubai go pod wabo yudo gi e Kenya kae. Ok ok en ok en ok obor en mano machiegni nikech kwaneno kata sani kaka jotendwa wacho ni gidwaro ni boma sani obed gi gorofa madhi nyaka malo chiegni 48. Mano ing'e ni mano ing'e ni e kuma wachomo nikech kwachomo kuma boma dwa bedo gi gorofa mamalo ahinya go moko olu gi research nikech ing'e ni onego bed niya kichano boma ki waketo paro kumoro amora to onego bed ni nitiere reason moro momiyo wacho niya ka onego bed gi gima kama, ka onego bed gi gima kama. Iyudo ka waketo gik moko manyien e gik machon. Boma nie nobedo planned in 1947 to waketo gik manyien 2024 sani mondo ti godo. Mano ing'e ni ok nyal timore. Idwaro keto gimoro manyien e wi nyathi. Mano ing'e ni en gimoro ma ichalo ka ibiro hinyo boma ni. Koro gik ma kamago aparo ni pod biro miyo bomewa hinyore kabisa nikech ok wabor. Gima timore Dubai no ibiro yudo ka en aena gima biro timore kata e Nairobi wa kae. Ok wabor kode nikech ibiro yudo ni development kaka wamedo timo e boma gin development mwatimo ma waketo aketa boma en kumoro amora concrete, tarmac and waonge gi green spaces go. Ma kapo ni mago watimo to onego bed ni maber. Lakini gima nyaka wang'i be ni chikewa nitiere ma konyowa. To chikegi Kamano. gin chike ma onego bed ni waluwogi. Kwaluwogi maber to nyalo miyo bombewa bedo maber kendo bombewa bedo maler. Kendo bombewa bedo ni onge gi gik ma kaka oula ma sani chando ji e boma ni. Erokamano ahinya. Nitiere jochan bombe mopogore opogore kata mabende nitie pinje maoko kata mago manochano kata Dubai onogo kama bende koro pima kama bende omonjo oganda mathoth ahinya. Penjo maduong' mantiere ka, oganda ka nitiere oula maduong' ahinya kata Nairobi Expressway Nairobi ka pi ochopo ikoni drainage onge moromo. Kata ikoni kanyo ni ero pigni biro nikech onge drainage, onge olalo ma pigni nyalo luwo kawuok. Boma kata kamano ka chalo Dubai, gik ma kama nyalo bedo ni olos chon kata gintiere. Drainage marom nade manyalo konyo e weche gi duto? To bende en mana drainage kende ema nyalo kelo resruok ne weche mag oula masiko bedo e bombe mopogore opogore. Nikech pi oula waneno nyaka e gwengewa. Pinje kaka iyudo ka ni ji biro wacho ni drainage onge, kuma oula nyalo luwo onge. To gima wanyaka wang'e ni ati ni nitiere lokruok matimore e ng'we yamo. Ibiro yudo ka climate change nikech gik mang'eny timore e boma kae. Ibiro yudo ka drainage manolosi ndalo moko mabiro mbele kae ibiro yudo ka pi mang'eny koth biro chwe mang'eny mohingo kata drainage go nikech kaka climate lokore. Mano en e gimomiyo onego bed ni koro wabedo mbele, waparo mbele ne gik manyalo timore. Omiyo koro kaka jopang boma, kaka jo Dubai nitie jopang boma manoloso Dubai, to nitiere paro moko ma seche moko watemo ignore, watemo weyo gi chien to wang'eyo ni gini watimo marach nikech sama wapango boma to waweyo kuonde ma boma nyalo yweyo godo. To mano ing'e ni wan kaka jopang boma watimo marach kata wamiyo advice marach ne jok ma timo gigo. Koro oula ni en gima nyaka wapange chon, yani wang'i mbele. Sama wang'iyo mbele, wang'iyo ni pinie onyalo luwo kanye kapo ni obiro mang'eny. To pinie kapo ni obiro mang'eny, jok mage monyalo hinyo. Watimo gima iluongo ni flood planning. And flood planning en waloso disaster disaster plan manyalo miyo wang'eyo kuonde ma safe ma ji nyalo bete. Wang'eyo ni pi ni onyalo bedo marom nade monyalo kale oula ni. Koro kuondego research go ema iboyudo ka ng'enywa ok watimgi sama waloso sama wapango boma go. Iboyudo ka Dubai en kuma very unique nikech gin to ne giloso nyaka microclimate. Koro en ing'e nyalo bedo ka en unique. Lakini kwabiro e bomawa ma Kenya kae, iboyudo ka wan nitiere gik ma koro watimo mopogore opogore. Yiende ong'adi ma koro kuonde ma pi nyalo bete ma retain the water onge. Iboyudo ka lo en aena nono ma ka koth ochwe to oula dhi adhiya nyaka e ute ketho gini. Oula ka pi wuok kata e aora to kalo akala ma chop nyaka e ute. Mano mokwongo. Mar ariyo, pi wanyalo timo rain harvesting. Mano be ok timre. Apart, kopogore gi mano, pi nie onego bed ni wanya kata loso ne kata dam moko ma pi nie nyalo bedo retained. Mago onge. Koro iboyudo ka paro ma mbele monego wabed godo ok bed implemented mondo okony kata kowuok kopogre gi e boma to konyo kata jogo mantiere ei dele dele go. Erokamano ahinya. Nyakoromo gi jwang'nwa koni kanyo ka wachako chenro ni inyalo oronwa ote mari achiel kachiel kikonwa kanyo ni iyudowa e yo machal nade. Kinde mwantie sani wamedo mana twak kendo wabed ane kod ng'eyo ni ere kaka wanyalo yudo resruok kaka le gigi duto. Nitiere ote madonjo kokalo e Facebook, nitie makalo e YouTube marwa mar Ramogi TV Kenya kama iyudogi kanyo achiel kachiel kaachiel koda ka mathoth mantiere kar ka ang' ayud thuolo mar somogi achiel kachiel mondo mi ang' abed ane kod ng'eyo maber. Iwacho ka Duncan Maruai wacho ni wan wayudo matek kendo omonjowa odonjo nyaka e udi wadar. Wayudo ane ote achiel ariyo adek moko mantiere ka mago ka warango gi achiel kachiel mago ote mar Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni oluoch Nairobi kae to dwaro mana robust physical planning mano jomoko gedo nyaka e aore mag sewer line wacho ni kendo kelo blockage e drainage system. Wacho ni Sakaja koro nyaka koro kaw pach jopiny ng'ama nyiego mag negativity tamo kawo pach jopiny odhi nyime kanyo kowacho nade ero mondo ok mor gi jopiny owacho ni nyaka koro iwene jok moko space mar play their part iwacho ni ero ok inyal bedo alpha and omega e gigo duto erokamano ahinya ote machielo mantiere kanyo mar Jackie Nyarmodi wacho ni wacho oula gi gin mana campaign tricks ma josiasa tiyogo mondo oyud kombe onge jatelo moseyudo telo kasto duogo e ground keto dikes en mana ywak left right odhi nyime kanyo kowacho nade county government onego bed ni kapok koth ochako onego bed ni gitimo gimoro kunyo dikes gi will help a lot man, remember Budalangi chon ne en ga mana ui every long rainy season to sani tinde muomo gi mana matin sana. What of kaluowa wahero ignore gik moko erokamano ahinya Ruth nyathi Ochieng wacho kamae jotend bombe olos drainage gia e siasa manono Valentine Beka wacho ni nitiere chenro kendo nitiere Oyugis Kasipul erokamano ahinya Nyamoche ber pile nyinge to nie Facebook wacho ni yawa ma to koro tek sirkal mondo mi osaidia Morris Otieno wacho ni jothurwa goyo mana siasa e liete masiche to sando ogandawa sani pes calamities ni emitimogo tich timo tich mane erokamano ahinya kuom ote mari Ruth nyathi Ochieng wach pod adhi nyime kar wacho oula ma bende osechando jopiny ndi ji obed akicha kik gidepend kuom sirkal jogi ok odich gi ngima dhano arita chakore gi in gi an awuon Awinjo twak kan umoja. Erokamano ahinya. The Kiteng The Kiteng gi nying moro mopogore kanyo owacho ka ni pesa El Nino cha to notim godo ang'o? Mano nitiere kar kanyo. Brother Kuku George mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni ok kata bombe kende nyaka e kor gwenge achia osewuokie. Penjo na en niya, pesa mar El Nino cha to ne orumo koso nodhi kanye? Mana kamano. Norumo mana kamano. Nyakwar Nyasia, Nyasiyo wacho ni jogi wacho ni jogi yierore yawa. MPs ni kure? Oganda hinyore. Immaculate Nya Sudan, Cleophas oyawre. Oula ni to onego tieke nang'o? Jopiny hinyre, jomoko tuoche mako, kaka ginyalo chiemo onge. To Cleo, pesa moro mane sirkal ogolo ne jogo mane pi tero ka ne gin kure? Awuoro gik ma Kenya kale. Eric Oburu, aluwo chenro kantiere Saika Nairobi. Erokamano ahinya. Elijah Otieno, aneno maler ahinya kantiere dala mar Miara ei Asembo. Erokamano ahinya. Oluoch, Oloo Jalambwe, kik pigno dhi nono, watim kod pigno gimoro. Paro maliw mantiere ka, tere kaka inyalo chan boma mondo gigi bende ochop e yo makare. Akoni kane antiere gi wendo mano David Omolo, wabedo kode kar ne wachak chenro nyaka sani. Adwa miye thuolo mondo wach wach mare mogik. Pi oula saso bombe nyaka e kor gweng'. David, e kinde ma wantiere sani ka oganda nigi paro mopogore opogore manyalo bero ngimagi. Iwinjo kanyo ywak mantie, kwayo mantie, jotelo ni kanye e thuologi duto. Un kaka jochan bombe, debed ni uchano gi mana e kitape, e buge, ugo mana chapa, to idhi kan gi buru ema mako gi e apise mag jotelo. Koso ka usechopo to jotelo koro nigi teko molou. Gi wach mari mogik ote ne nyakwar Ramogi Ojwang' nyabedo mane okinyi ma kono kwatieko chenro mar Mbaka Oromo. Koro gima nyaka wang'e ni ati ni nitiere chike ma be waluwo ka wachano boma. To gimitemo wacho kanyo ni ati ni wachano boma to gidong' mana e kitape koso gin gik ma koro inyalo timgi nade ma gibed implemented. To gima nyaka wang'e ni ati ni chano boma nitiere gi politics be iye. Nikech en gima affect ngima dhano directly. Kendo affect dongruok mar boma directly. Omiyo sama wasechano boma to nitiere kaka jotendwa be nyaka ne ni gigi otim ang'o olosi. To gima chandowa e kaka wan jochan boma en gimoro achiel ni interest mag jotendwa oingo interest ma waketo negi mag jopiny. Nikech wan kwachano boma to watimo nyaka nonro ma jopiny, gima jopiny dwaro. Tibiro yudo ka interest mago mag jo ma jotendwa loyogo. Ibiro yudo ka giketo margi mbele mondo gine ni gikgi ma gidwaro emotimre. To mano e makosa ma timore e boma wa ma e boma moro amora mantiere ei Kenya kae. Ibiro yudo ni gimoro amora matimore mipango e boma gin gik monego bed ni luwo chenro ma waseloso. Kapo ni ndara iloso to wan jopang boma waseketo ni ndara iloso gi drainage kendo capacity mar ndara onego bed ni bedo kamano. To mano ibiro yudo ka ok timre. Ibiro yudo ka ndara waketo kata ni obedo marom kamano gi drainage be to mano ok losre. Ibiro yudo ka drainage seche moko ok olose. Koro bang'e ibiro wach ni jopang boma ok otimo ang'o? Ok otiyo. To kara en interest mag jotendwa ema otimo ang'o? Ema koro ni malo. Koro wan jopang boma, wan wapango boma lakini nitiere gima iluongo ni resources and implementation. Implementation koro ogol e lwetwa. Implementation nie okete e lwet jotelo mamalo. Koro gin ema gin gitimo implementation. To koro sama gitimo implementation to gitimo mopogre opogre. Ema ibiro yudo ka oula chando ji nyaka e kor gwenge iye kono. Kendo ibiro yudo ka ok giluw kaka jochan boma noloso bomano. Kamano. Omiyo koro an kaka jachan boma, an dakwan ati ni jotendwa oyie mondo oriw lwedo gi jochan boma sama gitimo implementation. Wan gi paro maliw manyalo konyogi e chano boma maler mamiyo boma dongore kendo wageng'o masiche machal kamae. Ok kata e boma kende, ka nyaka e kor gwenge. Nikech wan watimo gima iluongo ni urban and regional planning. Regional nyiso niya, e pango i gwenge. Ok koro pango boma. Wapango boma kendo wapango gwenge. Wang'iyo kaka jogi onego bed ni gidak kuonde machal nade. Kuonde mag Kamano. thidhnia gie. Nitiere monego bed ni bedo conserved, conservation areas. To ginyalo inyalo timgi nade. Koro kapo ni jotendwa nyalo riwo lwedo gi jochan boma, ok nyaka implementation ni to nyalo miyo gigi timore maber kendo nyalo konyowa Erokamano. ma wageng' masiche gie. Kamano. Agoni erokamano David Omolo, ilere e yo makare. Gigi duto mosebedo ka ka walero. Erokamano kuom thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV kendo ka ipuonjo oganda wa kotenore kod weche gi duto kaka onego bed ni watiyo kendo waketo alwora obedo e yo makare kata kuchano boma ubedo kod tich mayot. Nyakwar Ramogi Jwang', mano ema kelowa e giko. To daher mar somo ote moro achiel ka modonjo. Owacho ni Cleo, mine gi wuone ywak malit. To en ywak achiel e rescue camps gi nyithindo matindo. Ywak en achiel. Barnwa uru pi. Bende governors ma kaluo winjo ywagegi? Bende gineno nyithindo e koyo e kembego? Ote mar Morino Kal. Penjo maduong' ahinya. Bende governors neno gigi? Governor ma Homa Bay Gladys Wanga bende neno jok mantiere e dispensary mano ma Karachuonyo kama gintiere sani. Jogo mantiere Kobuya be iwinjogi? E kaunti ma Kisumu kapo ni pok gichako dhi e kembe, bende gavana Anyang' Nyong'o oikore e yo makare? To Chila Yak e kaunti ma Migori timore e yo machal nade? Kaunti ma Siaya gavana wa James Orengo en bende owinjo ywak mag nyithindogi. Tere kaka inyalo resgi. Mano ema kelowa e giko. Natayo chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch. Ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango oriti masani.